Nyako mane kawuono. Kik imadhi wena osiepe, madhi wena. Kawuono awinjo aol. Osika aol. Salame Chenam, wuod Nyaera. Unyanja City, Lambwa, Lambwa, Lambwa yawa. Hallelujah. Mapiko zako Papa na Paulina Yangoyo. Kila siku makofi makofi, kila siku magume. Kila siku makofi makofi, kila siku magume mama. Mama kafunga mizigo kaondoka, amesema amerudi nyumbani. Ale mama kafunga mizigo kaondoka, amesema amerudi nyumbani. Mama rudi, mama rudi nyumbani. Ale mama rudi, mama rudi nyumbani. Ezalaka nde boye, eza majona bendi président Madaji perimeta kuna matokei nyata simba kojanango. Hey, aletatate wanafuga rasta pia na chawa. Pesa ninazo, ukinichuna naona sawa. Tatatatate wanafuga rasta pia na chawa. Piny rumo, piny rumo, hera mar owete oserumo, piny rumo, e piny rumo. En ang'o isiko kigalori e piny maricho to rumo. Be ung'eyo piny rumo adier, piny rumo, piny rumo, hera mar owete oserumo, piny rumo, e piny rumo. En ang'o isiko kigalori e piny maricho to rumo. Oriti piny gi gombone duto, asedonjo e garino marudho, garino koro osewuok. Analu chutho bang' jawarna, kik idek idonjo e garino. Biuru Yesu emotelonwa. Oriti piny gi gombone duto, asedonjo e garino marudho, garino koro osewuok. Analu chutho bang' jawarna, kik idek idonjo e garino. Biuru Yesu emotelonwa. En ang'o ma pod irito adier? Piny rumo, piny rumo. Biuru mugangoru kod richo moche mag pinyni duto rumo. Ng'wono mar Yesu ohingo duto, biuru duto, Yesu luongo. En ang'o ma pod irito adier? Piny rumo, piny rumo. Biuru mugangoru kod richo moche mag pinyni duto rumo. Ng'wono mar Yesu ohingo duto, biuru duto, Yesu luongo. Oriti piny gi gombone duto, asedonjo e garino marudho, garino koro osewuok. Analu chutho bang' jawarna, kik idek idonjo e garino. Biuru Yesu emotelonwa. Oriti piny gi gombone duto, asedonjo e garino marudho, garino koro osewuok. Analu chutho bang' jawarna, kik idek idonjo e garino. Biuru Yesu emotelonwa. Oriti piny gi gombone duto, asedonjo e garino marudho, garino koro osewuok. Analu chutho bang' jawarna, kik idek idonjo e garino. Biuru Yesu emotelonwa. Oriti piny gi gombone duto, asedonjo e garino marudho, garino koro osewuok. Analu chutho bang' jawarna, kik idek idonjo e garino. Biuru Yesu emotelonwa. Oriti piny gi gombone duto, asedonjo Yesu ma jawarwa osegolowa e lwet jawasikwa kama ngimawa ne nyalo rumo chutho oduogo chunywa kendo kaw ngimani imi Yesu be igeno kuom Yesu ma jawarwa osegolowa e lwet jawasikwa kama ngimawa ne nyalo rumo chutho oduogo chunywa kendo kaw ngimani imi Yesu en kende ema onyalo resi kata obedo ni ikalo e tipo tho temne noloyo mago duto wagen kuome chutho en kende ema onyalo resi kata obedo ni ikalo e tipo tho temne noloyo mago duto wagen kuome chutho. Nam nogingore e nyimgi, jolweny ne lawogi gi geche. Gode madongo oketo gi diere ne giywagore ahinya. Nam nogingore e nyimgi, jolweny ne lawogi gi geche. Gode madongo oketo gi diere ne giywagore ahinya. Nam nogingore e nyimgi, jolweny ne lawogi gi geche. Gode madongo oketo gi diere ne giywagore ahinya. En kende ema onyalo resi kata obedo ni ikalo e tipo tho temne noloyo mago duto wagen kuome chutho. En kende ema onyalo resi kata obedo ni ikalo e tipo tho temne noloyo mago duto wagen kuome chutho. Musa nolamo Jehova sama piny nobet malich. Ruoth Jehova ne owinjogi ma oresogi e lwet wasikgi. Musa nolamo Jehova sama piny nobet malich. Ruoth Jehova ne owinjogi ma oresogi e lwet wasikgi. En kende ema onyalo resi kata obedo ni ikalo e tipo tho temne noloyo mago duto wagen kuome chutho. En kende ema onyalo resi kata obedo ni ikalo e tipo tho temne noloyo mago duto wagen kuome chutho. En kende ema onyalo resi kata obedo ni ikalo e tipo tho temne noloyo mago duto wagen kuome chutho. En kende ema onyalo resi kata obedo ni ikalo e tipo tho temne noloyo mago duto wagen kuome chutho. Be igeno kuom Yesu ma jawarwa osegolowa e lwet jawasikwa kama ngimawa ne nyalo rumo chutho oduogo chunywa kendo kaw ngimani imi Yesu. Be igeno kuom Yesu ma jawarwa osegolowa e lwet jawasikwa kama ngimawa ne nyalo rumo chutho oduogo chunywa kendo kaw ngimani imi Yesu. En kende ema onyalo resi kata obedo ni ikalo e tipo tho temne noloyo mago duto wagen kuome chutho. mago duto, wagen kuome chutho. Nam nogingore e nyimgi, jolweny ne lawogi gi geche. Gode madongo oketo gi dierene, giywagore ahinya. Nam nogingore e nyimgi, jolweny ne lawogi gi geche. Gode madongo oketo gi dierene, giywagore ahinya. Nam nogingore e nyimgi, jolweny ne lawogi gi geche. Gode madongo oketo gi dierene, giywagore ahinya. En kende ema onyalo resi, kata obedo ni ikalo e tipo tho teme noloyo mago duto, wagen kuome chutho. En kende ema onyalo resi, kata obedo ni ikalo e tipo tho teme noloyo mago duto, wagen kuome chutho. Musa nolamo Jehova sama piny nobet malich. Ruoth Jehova ne owinjogi ma oresogi e lwet wasikgi. Musa nolamo Jehova sama piny nobet malich. Ruoth Jehova ne owinjogi ma oresogi e lwet wasikgi. En kende ema onyalo resi, kata obedo ni ikalo e tipo tho teme noloyo mago duto, wagen kuome chutho. En kende ema onyalo resi, kata obedo ni ikalo e tipo tho teme noloyo mago duto, wagen kuome chutho. En kende ema onyalo resi, kata obedo ni ikalo e tipo tho teme noloyo mago duto, wagen kuome chutho. En kende ema onyalo resi, kata obedo ni ikalo e tipo tho teme noloyo mago duto, wagen kuome chutho. Yeah. On my way, on my way. Dear fam, N-O-K-K-K. Africa. Yeah. St. Pee Wee that beat. Step in the place, we a take over. Jamaica back to Africa. Omari tear from the boat. Tell them we are not push over. I did devil we are run over. Yeah. With them little dirty bad odor. Yeah. We no fear who I won't go there. Enemy can get kick over. Everybody just wave your hands and just wave your hands and just wave your hands and just shout hallelujah. Wave your hands and just wave your hands and just wave your hands and just shout. Everybody dance with off the glasses and everybody move shake off the glasses. Everybody just wave your hands and just wave your hands and just wave your hands and just shout hallelujah. And inna the ear if you know you got God. And inna the ear from you know you can down. And inna the ear if you know you got Jesus. And inna the ear for you know you can't fail. Give thanks and praise to the King of all kings. Jesus Christ, him and the truth and the light. And inna the ear to the left and right. Everybody mad, every, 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 everybody mad. Wave your hands and just wave your hands and just wave your hands and just shout hallelujah. Wave your hands and just wave your hands and just wave your hands and just shout. And everybody dance with off the glasses. Everybody move shake off the glasses. Everybody just wave your hands and just wave your hands and just wave your hands and just shout hallelujah. Every hands up, every hands up, every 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 hands up, every voice up, every voice up, every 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 voice up, every foot stamp, every foot stamp, every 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 foot stamp. Everybody rock, everybody rock, every every every. Kenya to Jamaica, everybody must wave. The whole of Africa know everybody must wave. Boy and the girl them, everybody must wave. Kingdom representing everybody must wave. So give thanks and praise to the King of all kings. Jesus Everybody just wave your hands and just wave your hands and just wave your hands and just shout hallelujah. Wave your hands and just wave your hands and just wave your hands and just shout. Everybody dance, we off the glasses. Everybody move, shake off the glasses. Everybody just wave your hands and just wave your hands and just wave your hands and just shout hallelujah. Yo, Omari, you want the one, yeah, brother? Jay from the long way, the kingdom representing. Yeah, man. Yes, you never know this. We rule. Yo. Wave your hands and just shout hallelujah. Hallelujah. In emiwinjo Yesu. Oh, winjo ri jatelo, winjo ri. Kata sani pod iwinjori, iwinjori, Yesu iwinjori. Kata sani pod iwinjori, iwinjori, Mesia miduo. Oh, kata sani pod iwinjori, Baba. Hallelujah. Iwinjori jatelo. Iwinjo ri Yesu. Oh. Yawai masiche pod iwinjori, Yesu. Oh, iwinjo ri. Oh, iwinjo ri. Yawa kadong kenda Yesu aluongo i Baba. Ine maluongo i. Oh. Baba katucho donjo ine maluongo i. Oh, iwinjo ri. Ine miwinjo ri, Baba. Yawa weche matek ma minyalo tem. Oh, Yesu. Oh, iwinjo ri Yesu. Yesu ine siro na masira. Eh, odungani gi ludhi ema kwang'o ya. Oh, iwinjo ri. Baba ine tipo na mayweyo eh. Iwinjo ri Yesu. Oh, iwinjo ri Yesu. Amiduo. Miyo makibana itela lubangi. Oh, Mesia. Kata sani iwinjo ri. Oh. Baba yangu, kwa mazuri yote, kwa mabaya yote, bado unastahili. Iwe hali gani Baba, utapewa sifa na shukrani kwa ajili ya ubadiliki. Pokea sifa na shukrani Baba, nitakuinua mfalme. Oh, nitakuinua Baba yangu, wewe waweza. Wastahili Baba, na mwingine kama wewe. Hata sasa wastahili we Mwokozi. Oh, laitora washika na masaka, laitora masaka. Oh, rivizika, laitora makoka. Ikiwa. Hallelujah. Unastahili Baba kwa mambo yote, unastahili Yesu kwa mambo yote. Twakupa sifa na shukrani. Yesu akulorani kawachi winjori. Ah. Mama ting'o bada kawachi winjori. Yesu. Oh, kata sani pod iwinjori. Yawai masiche na iwinjori. Yesu. Kata karwako donjo pod aluongo e Baba. Timo pod anyalo e Yesu. Baba iwinjori, Yesu iwinjori. Iwinjori, inemiromo. Iwinjori, inemiromo. Iwinjori, inemiromo. Inemiromo baba. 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 Kaonge chiemo inemipidha, kawuotho duk inemirwaka, kane koth goya inemaniuma ibedo kar buokna. Kaonge chiemo inemipidha, kawuotho duk inemirwaka, kane koth goya inemaniuma mibedo kar buokna. Iwinjori, iwinjori, oh, iwinjori, Uma, iwinjori, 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 oh no, iwinjori, iwinjori, ah. Kapodho pi ng'wono ni chunga, kaonge geno timiya geno, e sama chunya lit tibedo morna, ere machalo kodi. Kapodho pi ng'wono ni chunga, e sama onge geno timiya geno, e sama chunya lit tibedo morna, ere machalo kodi. Oh, iwinjori, iwinjori, hallelujah, okumba iwinjori, onge machalo kodi. Oh. Iwinjori, inemiromo. Iwinjori, inemiromo. Iwinjori, inemiromo. Inemiromo baba. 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 Kaonge chiemo inemipidha, kawuotho duk inemirwaka, kane koth goya inemaniuma mibedo kar buokna. Kaonge chiemo inemipidha, kawuotho duk inemirwaka, kane koth goya inemaniuma mibedo kar buokna. Oh, iwinjori, iwinjori, oh, iwinjori, umba, iwinjori, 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 oh no, iwinjori, iwinjori, ah. Kapodho pi ng'wono ni chunga, kaonge geno timiya geno, e sama chunya lit tibedo morna, ere machalo kodi. Kapodho pi ng'wono ni chunga, e sama onge geno timiya geno, e sama chunya lit tibedo morna, ere machalo kodi. Oh, iwinjori, iwinjori, hallelujah, okumba iwinjori, onge machalo kodi. Oh, onge moro machalo kodi, oh, iwinjori, hallelujah, wuono ni oromo chunya. Ah, iwinjori, baba. Omiya pako nyingi Nyasaye majakony, ating'i malo Nyasaye marahuma, adendo nyingi Nyasaye majarit, inemirito jogi. Omiya pako nyingi Nyasaye majakony, ating'i malo Nyasaye marahuma, adendo nyingi Nyasaye majarit, inemirito jogi. Iwinjori, yeah. Iwinjori, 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 hallelujah. Oh no, iwinjori, iwinjori. Yesu na. Timona maber wuod Nyasaye, timona maber yaye jawa, timona maber wuod Nyasaye, timona maber ahero Yesu, timona maber ahero Yuda, timona maber ahero Baba iberna. Timona maber yaye jawa, abi timona maber ahero iwe, timona maber apako iro, timona maber ageno Yesu, timona maber ating'o ibalo, dwaro ngimana ahero Yesu, rito ngimana ahero ibala, tayo ngimana ahero Yesu, ine miwaro ngimana ahero ibala. Toyo wasikana hero Yesu iberna. Eh. Iloyo sefena mawanda kare. Iloyo sefena mawanda kare. Japuonj iloyo sefena mahoyo gi pesa. Iloyo sefena madenda gi nyinge. Iloyo sefena mawuonda kare. Babiloyo sefena mawuonda taleo. Wanyiloyo sefena maringa kaleo. Ilemiloyo sefena mapuodha kaleo. Timona maber wuod Nyasaye. Timona maber wuod Nyasaye. Timona maber yaye jawa. Iwaro ngimana ahero Yesu. Abichango ngimana ahero Ruodha iberna. Hallelujah. Gik mitimo e ngimana Ruoth, tamo e ng'eyo. Isebedo jakora kinde duto. En amiyi ang'o Baba? Kang'iyo ngimana taneno i Ruoth. Kang'iyo ngimana aneno i Baba. Kang'iyo ngimana taneno i Ruoth. Kang'iyo ngimana itime madongo. Kang'iyo ngimana itime madongo. Ang'iyo ngimana itime mabeyo. Baba ang'iyo ngimana itime madongo. Kang'iyo ngimana itime mabeyo Ruodha. Eh. Uma kod ng'wono mari Nyasaye. Kik iwe jachien oloya Ruoth. Kang'iyo ngimana taneno Yesu. Kang'iyo ngimana itime mabeyo. Kang'iyo ngimana taneno Ruodha. Kang'iyo ngimana itime madongo. Kwe mikele ngimana adiero ya Baba. Toche michange ngimana adiero ya Yesu. Kwe mikele ngimana tamo ya ng'eyo. Tembe migeng'e ngimana adiero ya Baba. Itimona maber ahero Ruodha. Otimona maber alamo i Baba. Itimona maber agendo ga nyingi. Otimona maber ageno i Yesu iberna. Ah. Timona maber kinde duto. Timona maber kata kawuotho jawar. Timona maber in miumo kit ngimana. Igola e lwet jachien. Ka wasigu nonamo ni nyaka lal koda. Onge jalo madino resa. In e Ruodha mang'eyo machungo kinde duto. Nyasaye Kigola e kind wasigu kiwara Kireso ngimana kendo kiluonga gi nying manyien Wuoro. Aparo ng'wono manimiya Baba, aparo hono manitimo Ruodha. Apare ng'wono manimiya Baba, apare hono manitimo Baba. Iwaro ngimana imiyo yayweyo, igolo kuonge te mane luwo Ruodha. Ne mirito ngimana ahero Yesu, ile miduogona kwe ahero i Baba. Orita gi oda ahero i Baba iberna. Pare jotich ni Nyasaye kumoro amora ma gintie. Pare Bishop Ken Atieno kumoro amora ma entie. Pare Bishop Osam Ruoth. Ume kit ngimagi kinde duto jawar. Agoni erokamano. Amiyoi, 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 amiyoi Ruodha, amiyoi, Nyasachwa, oh, ngimawa. Oh, hey, Baba iromo. Hey, Nyasaye, Baba. Oh, Baba. Yesu iromo, hey, iromo, Nyasaye iromo, hey, Baba, oh, iteyo piny Yesu, ngimawa ni e lweti Baba, oh, iromo. Iromo Yesu, omiyi gigo duto nikech iromo. Iromo chunya Yesu, amiyi ngimana Baba. Iroma, iroma, oh yeah. Hey, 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 hey. Iromo ba. Ina miromo baba. Hey, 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 hey. Ah, iromo, iromo ya. Ah, iromo, iromo na. Pak Jehova yaye chunya kendo kik wiyi wil gi konyruokne ma ochiwo kuomi. Hey, en yo moweyo richo duto kendo chango tuoche duto, oreso ngima kendo sidhi gi hera. Ae, oromo chunyi gi gigo mabeyo, omiyo tinni osiko ne nyien machalo gi ongo. Nyasaye timo gigo makare kendo kowacho to oluwo. Nonyiso Musa chenro ne kuom jo-Israel manotimo. Omiyo onge Nyasaye moro kawuono. Wapako nyingi Baba. Hey, yeah, yeah. Waonge Nyasaye moro kawuono. Ine miromo Baba. Ine miromo, eh. Haya, iromo Baba. Okisiki manyo ketho, mirimbi be ok ikan chutho. Kaka wuok chieng' bor gi podho chieng', ipogowa gi kethowa. Okisiki manyo ketho, mirimbi be ok ikan chutho. Kaka wuok chieng' bor gi podho chieng', ipogowa gi kethowa. Kaka wuok chieng' bor gi podho chieng', ipogowa gi kethowa. Kaka wuok chieng' bor gi podho chieng', ipogowa gi kethowa. Kawuono onge Nyasaye moro, hey, yeah. Ine miromo Baba. Ine miromo, eh. Kawuono ine miromo na osiepi chunya. Ine miromo na Yesu. Hey, yeah, yeah. Onge moro machalo kodi jalimbe. Ine miromo. Ramogi, kar chuny Jaluo, Radio Ramogi. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Ber makende. Chak okinyi e yo manyangafu gi kogwen. Kogwen. Pako Nyasaye machako ne odiochieng'. E kogwen, e kogwen, e kogwen, e kogwen. Tielo mokwongo. Ng'wono mar Nyasaye. Chak odiochieng' gi gweth. Chok gweth. Winj ng'wono mar Nyasaye. Kinde duto ka waneno lihude polo malo waparo ng'wono Nyasaye. Kinde mwaneno lihude polo malo waparo. Kinde duto ka waneno lihude polo malo waparo ng'wono Jehova. Kinde mwaneno lihude polo malo waparo. Seche duto ka waneno lihude polo malo waparo ber Nyasaye. Kinde mwaneno lihude polo malo waparo. Ndalo duto ka waneno lihude polo malo waparo ber Jehova. Kinde mwaneno lihude polo malo waparo. Ndalono kane Nyasaye oketo singo ne nooro lihudu. Kinde mwaneno lihude polo malo waparo. Ndalono kane Nyasaye oketo singo ne nooro lihudu. Kinde mwaneno lihude polo malo waparo. Jogo duto maneno dagi gero yiegi duto ne githo. Kinde mwaneno lihude polo malo waparo. Aketo singo ka singo rani ok anachak akethie piny gi pi. Kinde mwaneno lihude polo malo waparo. Dakika ma osekalo kaendi tok sa 11 mar okinyi nyakwar Ramogi en dakika 3 kende. Tich abich majaber ahinya, Nyasaye oyawonwa piny nono kendo wadande kendo wapake okinyi niendi majaber kokalo ni e radio number 1 Radio Ramogi kar chuny Jaluo kamoro amora ma intie rwakini machiegni koda mor mogundho kaachiel koda ilo mar mondo mi watare kendo e chenro ma kawuono niendi nikech oyawonwa piny nono oyienwa mar mondo mi wachopi watim tije mopogore opogore kamoro amora ma intie oyawore machiegni. Yesu paki. Wayude ng'atno endo manyalo lamo kodwa mar mondo mi oket chenro ma kama endi kaachiel kod odiochieng'ni ndi duto te e lwet Jehova Nyasaye. Wadwa ni lamne piny Kenya kaachiel koda kata mana jawinjo mar Radio Ramogi e okinyi ma kawuono ni endi. Nyinga en Solomon Atito. Hera Nyasaye kosewacho onge dhano manyalo tamore. Miyo gima Nyasaye ogwedho onge dhano manyalo kuong'o kendo Nyasachwa kogwedho onge dhano manyalo kuong'o. Hera Nyasaye kosewacho onge dhano manyalo tamore. Oyawore, oyawore, oyawore. Eh, ng'wono ma Nyasaye obed kodi ma oh, Solomon. In bende obed kodi. Elder John Ogolo Rero. Elder ketwa e lwet Jehova Nyasaye. Eh, mondo olem. Ruodhwa kendo Nyasachwa manyalo gik moko duto. Wabiro e nyimi okinyi maberni ka wagoyoni erokamano kuom rit miseritowa godo kuom ndalo mokadho chien jawar. Kelowa e ndalo mar ikruok e chieng' tich abichni. Ruodhwa wamiyo nyingi duong' moloyo. To kata kamano jawar wasebedo kod gik mopogore opogore. Waneno ber kuonde moko to kuonde moko wanene malit nikech waluwito jowetewa. Okangni jawar e odiechieng' ma kawuono ni jowar. Winjo duto te mantiere nitie jok ma koro lewo. Gin e arita mar sandugegi mondo ang' kowgi godiechiengni jawar. Anyuola machalo kamaendi jawar kete e kwe makende ahinya kitim ibedo jahocho kuom nyathini ka nyathini mowito nyawadgi mane gigenore godo. Bed kodgi e thuoloni jawar kimiyogi hocho machalo kama. Ipare e Kenya wa ni bende ikete e kwe makende mondo ichak malo e sirikal maduong' kichopo kodwa nyaka piny kaendi e sirikal mar gweng'gi mondo kwe makende ni obedi e chuny nyithindi hera maber kod jowetegi kik dhano lokre le kod jowadgi jawar yie mondo itimnegi hocho moro makende mondo ji obed moherore koni gi kocha bednwa kodwa Solomon e osewuok ochako kodi sani to mamoko bende ikore mondo owuogi mondo odhi omeny jawar ka ng'ato owuok oliero lwete e mbeleni yie mondo ka ng'ato odok jawar iketne gimoro matin ma ang' okonyore godo bednwa kamaendi kawuononi itimonwa maber e okinyi machalo gi ma Wuoda, migawo ni e koro chakore sani. Migepe duto ang' noluw bang'i nyaka ang' chop midhiambo. Yie moro ka moro ibedie to iparo jowinjo duto te kamoro amora ma gintiere nikech asayo e nying Kristo ma Jawar. Amen. Amen. Erokamano. Kasaya. Erokamano ahinya. Kaw thuolo mondo iore ote mar ng'wono ne jomoko abich. Eh, aore ote ne jo-Kristo duto te mokwongo kaeto yiena mondo ago mos ne nyar nera magolo jaode kawuono e Kisumu. Ng'wono ma Nyasaye mar dhina ne Pastor Enoch Andoke mar Ludi SDA. Ng'wono ma Nyasaye odhina ne jakwath jakwath Elijah Odera. Ng'wono ma Nyasaye mar dhina ne o Pastor Nelson Omolo kama entiere gowadgi o koma entiere Misambi Oyangwe kocha. Ng'wono ma Nyasaye odhina ne o ji duto te, Mama Nerea, Mainga kani Kadongo. Ng'wono ma Nyasaye odhina Martha Sondo kod Sophie Homa Bay to kod osiepna mawagenore ga ahinya o Peter Onyango Puro. Ng'wono ma Nyasaye obed kodi in bende kanyo Safaya, kik idong' nyathiwa. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Nera gi e kinde ni endi, erokamano ahinya Nyakwara Mogi. Kawuono en chieng' tich abich. Thothne watamalo maduong' ahinya mag thumbe mwagoyo okinyi ni endi ng'uono mar Nyasaye biro bedo mago eko mag kwaya. Koro ka nitiere kwaya moro ma samoro gwedhi, los koda, los koda kokalo kanyo e Facebook page marwa mar Ramogi FM. Aseketo gimoro amora nitiere kanyo endo ma live, kata bende inyalo tiyo koda kokalo kanyo e WhatsApp line marwa kaachiel koda SMS line mar mondo mi ane kaka gwedhi okinyi ma kawuono ni endi koda thum moro amora kata wer moro amora ma pako Ruoth Jehova Nyasaye ma ing'e maber ni nyalo miyo chunyi duogo kendo miyo ibedo jago nendo mawinjo mor kama nitie e okinyi ni endi. Ang'e ni ji ochiewo mapek, gik moko thoth, lakini duto te ka ikawo ma iketo e lwet Jehova Nyasaye to biro bedo kare, nimar gima nyaka wang'e en ni gimoro amora ma samoro timore ma samoro nyalo bedo ni itimo gi jogo eko mamon kodwa, gikone to gibiro bedo koda wich kuot to do nying Nyasaye biro yudo duong'. Maendi e jipo marwa ma bende wachonwa kaendi ni koro neuru jogo duto mamon kodu wigi biro kuot mi gidhier nono. Adier jogo duto makedo kodu norum mi lal nono. Maendi yudore e ndiko mar Isaya 41 matindo 11. Mayawonwa pap kaendi en Nyandema Central SDA Choir ka giwero kaendi seche moko. Mana kaka wacho ni seche moko gik moko nyalo lokore, gik moko nyalo bedo ma ok ni kare. To gima nyaka ing'e, wang'i e msalaba to chongi e lo. Sawa sawa, chiedhe muma duogo ma bende muma mar juma ni endi duto te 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 osirnwa kaendi kata ibiro chiwnwa kaendi koda iluongo kanyo endo ni Wuod Rongo ma bende en ogaye mar ojende, ogaye mar rowere, bwana Peter Otiang'a ema osironwa muma juma ni endi duto te. Nyanderma donjo ka seche moko. Haya. Seche moko an gi kuyo kod paro mang'eny chutho bende chandi sama kale malit ruok sama lami abedo gi kiawa kabeni wich kwayona lit makale tamo wang'a wuora winja sama lami hera e koro abiro gi chuny motur Kia iwinj kwayona wach gimoro e wi ngimana abedi motegno kalando wachni hera e koro abiro gi chuny motur Kia iwinj kwayona wach gimoro e wi ngimana abedi motegno kalando wachni en ang'o mapok atimo Ma momiyo Ramogi Radio. jawana ipandona wang'i richo mane mapwoga kodi momiyo kalami to dwoko onge en ang'o mapok atimo momiyo jawana ipandona wang'i richo mane mapwoga kodi momiyo kalami to dwoko onge winji ywakna sama lami geno duto aketo kuomi kik ikuod wiya winji ywakna sama lami geno duto aketo kuomi kik ikuod wiya. Seche moko Nyasachwa bedo gi kuyo korangowa ka walame bang'e wadok e richo golo kuyo waduoko ruodhwa e msalaba nyadiriyo yie ilokri duog ir Yesu en owinj kwayoni duto hera e koro abiro gi chuny motur Kie iwinj kwayona wach gimoro e wi ngimana abedi motegno kalando wachni hera e koro abiro gi chuny motur Kie iwinj kwayona wach gimoro e wi ngimana abedi motegno kalando wachni en ang'o mapok atimo momiyo seche te ilokona pachi Be ing'eyo ni ji mang'eny bende gombo chopo kama icheno En ang'o mapok atimo momiyo seche te ilokona pachi Be ing'eyo ni ji mang'eny bende gombo chopo kama icheno. What a song. Wer mamit ndi. En ang'o mapok atime bwo piny niendi ne dhano momiyo seche te ji lokona pachgi. Kendo ji bedo mamon kodi. Winjo koro tie jipo cha. En ang'o mapok atimo mamiyo an samoro inyalo bedo ni itimo ne ji maber. To kochopo kari to ji lokoni ng'egi. Kata kamano duto te e bwo ng'wono mar Jehova Nyasaye gin mago eko te ma ibiro weyo kendo Nyasaye biro yweyo pi wang'i. Gie kinde ni endi, gie kinde ni endi achiel kachiel adwaro ni mondo mi wadhi e chiedho e muma. Ng'atno endo manyoloyo muma nyoro ma jakatito cha adwa ni orna nonro magi sani mar mondo mi aketi e system iyud mumbi sawa sawa. Koro ok adwa wacho ni en ng'a mondo ang'i anena ka bende en ng'at ma antiere godo manyoro noendo nikech sani ing'e ni ibiro yudo ka nitie jok marito arita obiro oro aora ni an e ng'ane manyolo muma to samoro nye ok oloyo. Koro kamoro amora ma intie gi e kinde ni endi adwaro ni mondo mi wayud kaendi chiedho e muma ma bende anyisi ni juma niendi duto te muma osirnwa kanyo endo koda ogai mar rowere bwana Peter Otiang'a wuod Rongo. So sawa, kwa hivyo gie kinde ni endi mana mapiyo piyo adwaro ni mondo mi ayud kaendi ni to en penjo mane ma omakore koda weche mag muma mabro miyi muma okinyi ma kawuono ni endi. Sawa sawa, ma en chiedho e muma. Ma en chiedho e muma. Chiedho e muma. Mi ng'eyo muma matut. Ei muma achiel achiel noendo muma wacho maler ni Noa ema nokwongo pidho mzabibu. To en rach mane ma wachni endi nokelo? Noa ema ne okwongo pidho mzabibu. To en rach mane ma bedo ni nopidho mzabibu ni endi ne okelo? 0 7 2 2 noendo kata 0 7 3 3 losane koda mondo mi inyisa ni to en duoko en mane to oyudore e ndiko mane nyaka isirnago gi ndiko. Maramogi. Yesu opaki. Oyawore. Oyawore ahinya to ma iluongo ni Zedman kawuok Uge Masundi. Zedman machiegni. Eh, agota kaluora mar gol Kagembe kaendi. To adonjo gi chadi ojijo ka wuok Watimo mos. Maramogi. Wuon ma Nyasaye obed kodwa, Tito Kafaya. In bende obed kodi. Na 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 Owino Kowino mar Karungura Valley. Owino Kowino duokona en mane? An en no nobedo japuto no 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 noloso divai ka nopidho mzabibu to noloso divai mane manomere. Noloso divai omadho momere. Omadho momere. Kasto Nikech nyaka bed ni bedo ni nomadho divai ni endi momere nokelo richo moro kata ne okelo ne gimoro marach. Hello? Mos ahinya, mos ahinya, walalo kanyo endo jamano endo. Kata kamano ne ok otieko kanyo endo ler mar duokono endo. Ler mar duokono. Maramogi. Ng'wono mar Nyasaye. Ng'wono mar Nyasaye. Yes, obed kodi. Akwedi iwuoyo gi Meja Ochieng' ka Mombasa. Noa opidho mzabibu. Simbi nong'adore. Noa nopidho mzabibu Duok duond nyakalondo piny. mo momadho maere monindo ka en duk. Duokna duond nyakalondo piny mondi. Aseduoko. Noa nopidho mzabibu mo omadho momere monindo e hema ka en duk. Nopidho pod awinjora kendo inyo ita tafadhali yawa. No no mzabibu Noa no. momere Mhm. Monindo e hema ka en duk. Monindo e hema ka en duk. Ka ma wuod wuode nonwang'e ka en duk. To nok oduogo duge. Maendi yudore ndiko mane? Oyudre e chakruok 9. Ma matindo 18. Matindo 18. 20. Kadhi nyaka 20. Iluongi ni ng'a? Mary Anyango Chieng. Mary Anyango Chieng. In kanye? An Mombasa. Mombasa. Erokamano ahinya Mary. Kik ing'ad simo mondo mi akaw nonro mari. Erokamano Solomon. Erokamano ahinya. Kik ing'ad simo. Sawa? Mae kuongo nadonjo. O mae kuongo nidonjo. Me oseji ariyo moko yawa. Amos wa Samuel Ochieng en aluoka ugali. Achako amoso nyamera Karen Atieno ka en e dala mar Gem Katumo. Achako amoso pastana Ager ka en Mombasa Bamburi. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Erokamano Solomon. Kik ing'ad simu akaw nonro magi nikech iyude. Duoko en kaka iwacho ni endo ni Noah noloso divai mi nomadho momere kendo nonindo duk kower kendo okiare. Mano yudore chakruok 9 matindo 20 nyaka 21. Erokamano. Kamano. Erokamano ahinya. Nyakwar Mogi aduogo kanyo bang' kinde machuok kende chak miya ote mag ng'uono mar Jehova Nyasaye. Madonjo kaendi en ACK Cathedral Bondo Main Choir. Winjane Sara Nyaroganda ma wer mwane waolo kwa tindo ndi. Sara Nyaroganda wapohi kuom rwako welo. Sara Nyaroganda wapohi kuom rwako welo. Waneno ne ni rwako oganda maduong'. Sara Nyaroganda wapohi kuom rwako welo. Sara Nyaroganda wapohi kuom rwako welo. Sara Nyaroganda wapohi kuom rwako welo. Waneno ne ni rwako oganda maduong'. Sara Nyaroganda wapohi kuom rwako welo. Waneno ne ni rwako oganda maduong'. Sara chung' tedo. Waneno ne ni rwako oganda maduong'. Sara chung' tedo. Irwako malaika ji oneno. Sara chung' tedo. Ibrahim ogwedhi kawelo donjo Sara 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 tedo. To mano mor manade. To mano mor manade. To mano mor miwuoro. Samirwako wendo. Wan dalawa, wan wayie gi Yesu Lwanda, jawar nie dala chunywa opong' kod mor. Lima Yesu bi mondo ilima. Ka ok ilima Yesu ng'ama nolima. Bi mondo ilima Yesu, bi mondo ilima. Ka ok ilima Yesu ng'ama nolima. Bi mondo itaya Yesu, bi mondo itaya. Ka ok itaya kawuono ng'ama nolima. Bi mondo ilima Yesu, bi mondo ilima. Ka ok ilima Yesu ng'ama nolima. Arwako wendo, apako Lwanda, awero kuma jatelo yie ilima. Arwako wendo, apako Lwanda, awero kuma jatelo yie ilima. Arwako wendo, apako Lwanda. Iwinjo Ramogi Radio. Kuma jatelo yie ilima. Arwako wendo, apako Lwanda, awero kuma jatelo yie ilima. Olo wana Jerusalem. Polo malo wanawerie. Polo, polo, wanawerie polo Jerusalem. Polo malo wanayongie. Polo, polo, wanawerie polo Jerusalem. Polo malo wanayongie. Polo, polo, wanawerie polo Jerusalem. Jahera Jehova Jalime. Jahera Jehova Jalime. Jahera Jehova Jalime. Jahera Jehova Jalime. Yesu Jahera. Jahera Jehova Jalime. Jahera Jehova Jalime. Jahera Jehova Jalime. Jahera Jehova Jalime. Limo dhano we Yesu nyiso wahera. Hera nogo mane Saro nyiso oganda. Jahera Jehova Jalime. Jahera Jehova Jalime. Yesu Jahera. Jahera Jehova Jalime. Yesu Jahera. Jahera Jehova Jalime. Jahera Jehova Jalime. Jahera Jehova Jalime. En gi chiwo Yesu Mero kado mondo irwake dhood chunyi wuon ngima. Jahera Jehova Jalime. Jahera Jehova Jalime. Yesu Jahera. Jahera Jehova Jalime. Jahera Jehova Jalime. 107.1 Ramogi FM. Jahera Jehova Jalime. Rwako wendo. Wendo, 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 Wendo. wendo, wendo. Ramogi FM. Ramogi FM. Kar chuny jaluo. Ramogi FM. Hey. Haya. Mani iluongo ni St Gabriel's Karungu Catholic Choir. But dalagi luoche jakiranda. Hey, wero kanyendo kik ikadha ma ok igwedha. Asante sana, asante sana. Ote donjo ka moro bang' moro. Kokalo kaendi e Facebook Live. Shu, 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 shu. Iluongo na Jego Kulo wacho kaendi ni ng'uono ma Nyasaye obed kodi kanyo endo ka Fire John Ouma Chief Coordinator mar Power of Jesus Around the World okowe chien Dan Odhiambo Jamba gi jaduong' Amos Nyaluo japuonj Elisha Obadha kaachiel kod Aranen Semete Arina Wuod Asumbi Nyakwaro Ketho ng'uono ma Nyasaye obed kodi e studio kanyo Solomon gi jodalawa joka japuonj Denis Oketho 10 erokamano na Steve Baraka wacho ni entiere Ng'ope Roriza ah? Roia Tanzania tupo pamoja sana kaka asante sana Steve Baraka Eric Dwaro wacho ni Naramogi kaendi Eric Dwara ntiere Ragama Oyugis ng'uono ma Nyasaye odhine kanyo jaoda Olivia Okelo kaachiel koda Nyagongo Injinia Lazaro Kanyamboka neni kanyo endo maber kabisa en bende ntiere koda ote ka mopogore opogore maneno ka koro ote nini chak lalna ka Oliver Wauka Ukunda erokamano ahinya Ukunda Diani wacho ni tupo pamoja sana ng'uono ma Jehova Nyasaye ng'uono ma Jehova Nyasaye Ng'uono ma Nyasaye in bende obed kodi aloso gi ng'a Ng'uono ma nabi kingo wuod wacho mogonga paw nyaboro ka machiegni nabi Waore ng'uono ne omboro kum wuod wuod kopany Kaso keno buo kane magonga agoga ka kabol kane magonga gwase ka Bela fundi ka wan go gwase magonga ka min pilot mandowa Polycarp mwa Polycarp lore asante Kaso wago e mos ne joka mara kane family ng'atanya to mar min oko mago joka dike Nyasaye mondo obed kodgi. Erokamano ahinya ng'uono ma Nyasaye ng'uono ma Nyasaye Uno bed kodi kaka in bende obed kodi Martha an Nyasakwa. o Nyasakwa to duondu chal manade hawa Nyasakwa Duondo chal gi ng'a? Martha Malele Oh, adonje go sosi mar Homa Bay. Sare kane changa yudo mbidi ni sosi mar Homa Moi Buda Daudi Otiaro chieng' dala. Kaachiel kod Ouma Japolo mogik. Yes. Adonje gi Yuora Solomon Otieno gi min gino kane Bondo to ng'eni kane Spika Matrana Glass Mat Homa Bay. Gi Lera gi Jackson erokamano. Erokamano ahinya ng'uono ma Nyasaye Asoya yawe. Oyawore ahinya Baga ni yudo kado to yudo ne ok okero gi kod Boniface Oguta wach ja council minister ne Boniface. Machiegni ng'uono ma Nyasaye Ng'uono ma Nyasaye wuone Francis Omolo gi yore ma wasambuka gi nawacho ng'anga. Investo kana grupo Charles Agunya kenda kane kauso kane kod ma kod jaduogo riti kod win pilot kane ndiwa winjo winjo tema winjo sama ka winjo ko winjo kod In e apiko? Koso awinjo ka alafu gima pod amedo kwayo ma pod amedo kwayo nitiere ji ma gombo gomba ma bende diyo adiya line endi to samoro ng'ato diyo mosedonjo to isemoso ji abich owinji kisemoso ji abich idhi adhiya ichomo ng'at moro 11 ing'e ni ibiro chwanyori gi ng'ano obiro chuki ai kayiem ok obi chuki a jalendo in ema obiro chuki ai Chopo wacho ni dino ne line erokamano ahinya jakwath Duncan Owino kantiere got kelo kanyo endo SDA erokamano ahinya owacho ni Sophie kantiere Homa Bay Edward Onano Chief Simon Onano kaachiel kod Abona Ndiwo erokamano ahinya japuonj Karo Nyaburi owacho ni ng'wono ma Nyasaye odhine kanyo Benta Wafula Sophie Homa Bay Frank Machoine Mama Wendi aneni kanyo endo mano Lilian Akoth Owino wacho ni Evelina Tino Kowe chien Sofia Homa Bay kaachiel kod Arandi. Erokamano ahinya. Bishop James Otieno Ouka Jauyoma Kafaya Kaung'wono mina Mother Vicky Nyagendia Nyakwara Pastor Madam Lucy Alando kod japuonje William Obila mar Bondo koda Josafina Roho Israel duto te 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 te. Alafu kaendi bende aneno kanyo wuod Ahero Luth, erokamano ahinya ka entiere Nakuru kacha cha wacho nowinja maber kabisa, oyawore ahinya. Erokamano ahinya bwana Te Peter Otiang', mano endo ogai mar rowere, wachona kanyo endo ni amosne mama Dr. Mama Ida Odinga min piny. Erokamano ahinya Otiang'. Kasto bende kwayo kaendi ngolo moro ka mar John iluongo kaendi ni okay, iluongo ni Matagaro, Matagaro Women Ministry. Donjo kaendi mokwa kanyo endo koda Peter. Imbe inyalo kwayo kwaya moro amora ma idwaro sani mar mondo mi atugni kapok sa orumo. Sawa. Ramogi FM. An asungora tego, okumba to nyalo duto, kuonde duto manyono, osiepo siko kanyono koda. Seche mayudo tembe, Nyasacha biro to mako bada. Arapa kinade nina ting'i malo yaye in ratego. An asungora tego, okumba to nyalo duto, kuonde duto manyono, osiepo siko kanyono koda. Seche mayudo tembe, Nyasacha biro to mako bada. Arapa kinade nina ting'i malo yaye in ratego. Wacha to mama biro ne uru kaka piny duto winje. Mano mano ratego, Jehova to nyalo duto. To sende osimbo e Kalwari maloch nobiro gi nyinge. Wacha to mama biro ne uru kaka piny duto winje. Mano mano ratego, Jehova to nyalo duto. To sende osimbo e Kalwari maloch nobiro gi nyinge. Odong' kinde matin kende, to ratego en oduogi. Obiro mana ka oting'o ban keyo be inibedie. Mano kaka agombo bedo achiel kuom jogo molocho. Wana wera nwanyona nyona ka wapako ratego. Odong' kinde matin kende, to ratego en oduogi. Obiro mana ka oting'o ban keyo be inibedie. Mano kaka agombo bedo achiel kuom jogo molocho. Wana wera nwanyona nyona ka wapako ratego. Wacha to mama biro ne uru kaka piny duto winje. Mano mano Kalwari maloch nobiro gi nyinge. Macha to ng'ama biro neuru kaka piny duto winje. Mano mano ratego, Jehova to nyalo duto. Nosende osimbo e Kalwari maloch nobiro gi nyinge. Macha to ng'ama biro neuru kaka piny duto winje. Mano mano ratego, Jehova to nyalo duto. Osinde osimbo e Kalwari maloch nobiro gi nyinge. Macha to ng'ama biro neuru kaka piny duto winje. Mano mano ratego, Jehova to nyalo duto. Osinde osimbo e Kalwari maloch nobiro gi nyinge. Macha to ng'ama biro neuru kaka piny duto winje. Mano mano ratego, Jehova to nyalo duto. Osinde osimbo e Kalwari maloch nobiro gi nyinge. Macha to ng'ama biro neuru kaka piny duto winje. Ramogi FM. Ramogi FM kar chuny jaluo. Ramogi FM. Ramogi FM kar chuny jaluo. Madonjo kaendi iluongo ni Maria Mama maiwero koda St Daniel Hamas Owich Lejo Maria kwaya makende. Oyawore Father Milton. Kanibiro e piny ka ne timo honni. Mano bed karapar, mano bed karapar, ma wapari godo. Maria, Mama, Maria, Minwa. Maria, Maria, Mama, Maria, Minwa. Wadeni ni kod nyigo, wadeni ni dusido, wadeni ni sulwe, marokinyi wuon Kanibiro gi wuode ne okelo mesa. Kanibiro gi wuode ne okelo mesa. Ma wakwaye hawi, ma wakwaye hawi, ka watero chunywa. Maria, Maria, Mama, Maria, Minwa. Maria, Maria, Mama, Maria, Minwa. Wadeni ni kod nyigo, wadeni ni dusido, wadeni ni sulwe, marokinyi wuon Kanibiro gi wuode ne okelo kanzu. Kanibiro gi wuode ne okelo kanzu. Ma nyithindi rwako, ma nyithindi rwako, ka gilami godo. Maria, Maria, Mama, Maria, Minwa. Maria, Maria, Mama, Maria, Minwa. Wadeni ni kod nyigo, wadeni ni dusido, wadeni ni sulwe, marokinyi wuon Kanibiro gi wuode ne okelo rosari. Kanibiro gi wuode ne okelo rosari. Gi katena bende, gi katena bende, mondo alam ne piny ngima. Maria, Maria, Mama, Maria, Minwa. Maria, Maria, Dakika odong' 15 kende to romo saa 12 mar okinyi. Achiel kachiel ote kokalo kanyo e WhatsApp kaachiel koda SMS line. Ondiegi donge osedonjo, ondiegi donge osedonjo, biro pogo ogandani. Erokamano ahinya. Iluongo ni Odhiso Gongo Apostle Odhiso Gongo ka apost okay. Wachni Kafaya ka ong'uono odhi ne kanyo Apostle Wycliffe Odhiambo Kinyi, Engineer Samuel Alema, Pastor Raymond Omolo, PS Raymond Omolo, Dr. Lawrence Kotenk mar Homa Bay. Maniweyo tiwaweyo lamo. Praise Deombe mani Erokamano ahinya Enos Ogutu Opasha mar Kakumba ne ni kanyo Mshomoroni. Samuoyo mako ogandani, Samuoyo mako ogandani. Ng'uono ma Nyasaye odhi ne japuonj Geoffrey Odoyo, Double M, Min Lydia kaachiel koda Marolare koda Georgia Ombindi, Sophie Kanti Homa Bay, Benson Owili gi Mary Ouru mar Olembo. Mano Felix Ochare. Ramogi ng'uono ma Nyasaye odhi ne kanyo baba na Nathaniel, mama Sofia Nyakobala gi nyithinda Bradley kaachiel koda Janiel. Iluongo kanyo endo ni nyakwar jera kantiere Suba North. Sudi Jaimbo, erokamano ahinya ng'uono ma Nyasaye odhi ne jo Kogalo te. Erokamano ahinya Jaro Soja Kogalo 001. Baba lejo onge, mama duogi puonjwa luoro me. Wacha ni Kafaya bed kod giko dira maber kabisa. Ng'uono ma Nyasaye obed kodi. Jo Kogalo duto te, Engineer Mike Musa, Tiago Gor Maya, third patron. Sudi Jaimbo, Polycarp KDF, Jogem Adendo duto te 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 te. Kaachiel koda Super Interior PS Dr. Raymond Omolo. Erokamano ahinya Jaro Soja. Okay, sawa sawa. Mos ahinya adwa natim mos makende makende malich ahinya mos makende ne jafwambo kendo jalendo wadwa mabende tuklu iluongo kanyo ni Felix Wuonyaboro kaluwore koda lal mar babane ma bende ikowo odiochieng' ma kawuono ni endi jaduong' Sigunga. Mos ahinya Felix, wan pamoja. Wachona kaendi ni iluongo ni gwenge mag Anduro mayudore ei Alego Kakan. Erokamano ahinya, mos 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 ahinya kuom mano endo en chenro mar Jehova Nyasaye kowo baba maber gwengego eko mag Anduro mayudore ei Alego kanyo endo. Sawa sawa wuod Nyaboro. Dakika kaendi modong' toromo saa 12 en mana dakika 10 kende, odong' mana dakika 10 kende. Ng'wono mar Jehova Nyasaye. Ng'wono mar Nyasaye. Nyasaye obed kodi. In bende obed kodi. Mano wuoyo gi Salem mar Awendo. Ng'wono mar Nyasaye obed ne babawa Eli Obado Sino. Ng'wono mar Nyasaye obed ne mamwa Monica Kanirombe. Ng'wono mar Nyasaye obed ne nyamera Lilian Kani Simuki. Ng'wono mar Nyasaye obed ne nyithinda duto kani mar ne skul Bishop Odera. Erokamano ahinya. Pole sana, pole sana. Pole sana, pole sana. Ng'wono mar Jehova Nyasaye Oh, ng'wono mar Nyasaye. obed kodi. Obed kodi Kafaya, ma endi Bishop David ka nitie Seneta Atieno. Chiegni Bishop. Erokamano. Ng'wono mar Nyasaye odhi ne Archbishop mar ECC Eli Owina Kuro. Odhi ne Archbishop mar CCA Johera Dr. Patrick Ligawa Nyagudi. Odhi ne Bishop Dr. Okoto Koi Wuod Nyasaga, Ismail Olang'o, Orimba Misachi to kod gi Wilfred Arindo to kod gi Joseme Korwenje duto. Erokamano ahinya, erokamano ahinya, erokamano ahinya. Asante sana Wilberforce, wacho ni ng'wono ma Nyasaye obed kodi, Wuod Kochogo obed koda George Bati, jaoda Lois Maira Nyatanga, mama na Pamela Oko, kaachiel koda Nico Gao mar Kanyadhiang', Sergeant Barack Ogola koda DG Honorable Joseph Oyugi Magwanga. Erokamano ahinya, erokamano ahinya CPA Wilberforce Otieno mar Riruta Nairobi. Aneno kanyo ka ji nigi ote mopogore opogore ka Joramo wiyo ga wuod Ahero aneni kanyo endo. Erokamano ahinya bende yore mabor manade yawa. Kaw ng'uono ma Nyasaye odhine kanyo endo Charles Kasera mano engineer kaachiel kod engineer Samuel Alima mano min pilot mar Ndhiwa. Erokamano ahinya Napi Martha mar Sondu Kowe chien Nabi Otieno kod Odhiambo Ambosa. Asante, asante. Solo engineer Fred Obura kantiere Mikindani Mombasa. Erokamano. Japuonj Karo Nyaburi aneni kanyo maber kabisa. Jakwadh Duncan aneni kanyo endo to koda ji duto te maneno kanyo endo ka oro ote ka mag ng'uono mar Jehova Nyasaye. Gi kinde ni endi bang' kinde machuok kende to wabiro yudo kaendi injili ma bende wabiro bedo godo kanyo endo ma osebed ka ikelonwa koda Reverend Amos Ochare e tich abich ma kawuono ni endi. Kata kamano we wa hype anena injili no endo matin, waket injili obed e mood mar injili mapiyo piyo kaendi ka wayudo kanyo ngolo ma bende nyien ka mar Christine Otieno ng'uono Yesu. Nyasaye mar ndeti maluor kuom ng'uononi abiro luongi ni machine gun gladiator lubanga. Yawa ng'uono mar Yesu e muma. Gima ng'uono mar Jehova osechiela. Tijena duto timo kuom ng'uono. Ng'uono silaha moloyo godo lwenja. Ng'uono yona yore, ng'uono connection. Awinjo teko, awinjo wach. Yadiya. Awacho ni nyinge duto dongo rem naluonge ni Lubanga. Nyinge piny dongo rem adende ni machine gun. Joseph oneno ng'uono ruoth time obedo kingi. Bade chumo osiepna we mondo achogie koro. Oh, jakondo mula yo we mondo aywani nduma. Yawa seche oromo osiepna we mondo ajali koro. Pake awacho ng'uono mar ajabu osechielo. Abiro chunge. Yesu simba. Yesu omuga. Ratego. Ratego. Lubanga. Yawa ni ng'uono yawo dhoudi manoselore lela. Emmanuel otimo ono we mondo apake ruodhwa. Omuga yaye to muchor gi nyinge. Donge an otimo nang'ono we mondo apakie koro. Pedhona mesa we mondo aluonge gi chiwo. Taya taya Nyasaye, Jehova taya mondo adhi adonj e ngima. Taya taya Nyasaye, jahera taya mondo adhi adonj e dala. Yesu opaki, agone Nyasaye mar nyalo erokamano okinyi maber ma Nyasaye omiyowa ni. Ago erokamano ne Radio Ramogi kaachiel gi jochan chenro duto mag Ramogi Radio. Nyasaye mondo ogwedhu jotich Nyasaye walamonu Nyasaye omed ting'ou malo. Luonga Reverend Amos Ochare Achieng', ajaseme Kadela, Oruga School. Owara ahero Yesu Kristo, aleme kanisa mar PAG Kenya Nyanza Region. Awuok Kibos Assembly. Wadhi somo e kitabu mar Esther, Esther 2 matindo 15 nyaka 17. Wacho niya, to kane kinde ochopo ma Esther onego donjie ir ruoth, ne ok okwayo gimoro mondo odhigo mak mana gik mane Hagai jatich ruoth mabuoch mane rito mon omiye. Esther ne nyar Abihai wadgi wuon Mordekai mane Mordekai opidho. Ji duto mane oneno Esther ne mor kode. Notere ir ruoth Ahasuerus e dwe mar 10 miluongo ni Tabeth e higa mar 7 mar loch Ahasuerus. Kendo nohero Esther moloyo nyiri duto nikech noyude kolong'o kendo nolombe moloyogi duto. Nosidhone osimb duong' mi nokete mikache kar Vesti. Walamo. Baba, erokamano kuom bedo jakorwa. Nyasaye, erokamano kuom ritowa. Wadwa winjo kowuok e kitabu mar Esther. Baba telnwa nyingi yud duong' e nying Yesu Kristo alamo. Amen. Agone Nyasaye erokamano momiyowa kitabu mar Esther. Nyasaye wuoyo kodwa e kitabuni ka jandiko mare ne ok ong'ere maber, jomoko ne wacho ni en Mordekai. Wayudo nyako mane onyuol to jonyuolne notho. Samoro jonyuolne notho kapod otin ma Mordekai nokawe mopidhe. Wach ma Nyasaye miyowa mondo mi apog kodi, bas walam Nyasaye ni en Nyasaye manyalo loko sigandi ng'ato. Nyasaye noloko sigand Esther nikech bolruok mare. Nobe kata obed ni ne en nyathi kich kamano, to ok noketore e ngima mar nyathi kich. Nopidhe gi wuon-gi, to wuon-gi manopidhe nowinjo wachne. E ndalo ma kawuono ni, ji mang'eny kawo chandruokgi to kawo chandruokne to kete advantage mondo mi koro ji onenego oruma kata mondo mi koro kwech godo. Tanyisi niya, kineno hali ma inie piny, bolri kuom Nyasaye. Esther nobolore kendo nodak e tie wuon-gi mane orite, kendo ne en mana wuon-gi mane watchman mane rito mana dho gate. To kochopo sa Nyasaye ma koro Nyasaye dwaro mondo mi duong'ne onere, ok nodewore ni mano nyathi kich ma onge wuon-gi gi min-gi, ok nodewore ni en nyathi mopidho e ot machielo. Tamor gi Mordekai manochung' kare Nyasaye, manogolo nyathi, donge samoro ne en gi nyathine manonyuolo, ne en gi, samoro ne en gi nyige manonyuolo, to golo mana nyathi owadgi nikech noneno gimoro kuom nyathi owadgi, ma nyathi owadgi odhi gi chuny mar luoro Nyasaye. Kiluoro Nyasaye kendo irito Nyasachi kaka ne Esther norito Nyasach jo-Israel, kendo ok noketho kata achiel weche duto mane Mordekai onyise, onge manoketho, kendo noweyo ber mar pinyni gi lichruok kaka dhano lichore, kendo ji nyiri mane gin godo ne lichore gi gik moko mag piny mabeyo. To Muma wacho niya, Esther nodhi ma ok nokwayo gimoro, to nodhi gi Nyasaye. Nyasaye dwaro niya, mondo ng'ato ka ng'ato odhi ire kaka in no, eka obiro ting'i malo. Jehova nyalo loko sigandi. Donge kama hali ma intie, donge inyalo dhi ir Nyasaye kaka in no, mikoni Ruoth abiro iri. Jehova nyalo loko sigandi kaka noloko sigand Esther mobedo mikach ruoth mar piny mane rito piny mangima. Nyasaye mondo okonywa kendo kik waluor e hali ma intie, e hali ma ng'ato ka ng'ato nitie. Nyasaye nyalo loko sigandi. Dhi adhi ir Nyasaye kaka in no, mok iwilo kata iloko. Walamo Jehova erokamano kuom wuoyo kodwa Nyasaye e sigand Esther. Ne en nyathi ma kich mane onge min-gi gi wuon-gi. Ruoth ne loko sigande mobedo chi ruoth, mano miyo konyo jo-Israel kane idwa neg-gi. Ruoth donge nyalo loko sigandwa ka waketore kuom ya Nyasaye. Bed jakorwa kendo iritwa. Baba, nyingi oyud duong' e nying Yesu Kristo alamo. Amen. Shalom. God bless you. En ng'ano ma nyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma nigo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo dwokogi kowuok e skul? En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi e seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in go kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedogo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Bang' kinde machuok kende to Vincent Otieno biro donjo kaendi koda weche manyien kokalo ni e nyakalondo mar Ramogi ma iluongo ni Lwala SDA. Nyakach en ang'o? ndalona gipako nyinge Nyasaye donge ber ober adier e mudho Seromo kaendi sa 12 mar okinyi e Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchung. Radio Ramogi. Radio Karchung. Ramogi. Weche makaa kod kacha. Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi number 1 station for the Luo nation. Jalup ogai mar obila ma pacho ka Eliud Lagat gikone to nyo ondiko dhoge ka duol ma ochung' ne nono tije mag obila e pacho ka IPOA. Boniface Mwangi Kariuki jal ma bende ne hono gik moko kata hoka ma bende ne ochiel gi lisasi ma owe gi hinyruok marach mokalo e kinde ng'anyo ma chieng' tich ariyo manobag e kaunti ma Nairobi. Juma mokalo gikone to ne otimne bero mar golo lisasi mane pod omoko e wiye. Ka jalupo kata jolupo ma pacho ka mabedo dak e chula ma Migingo koro ywak mokalo e wi wach kuo mag gige lupo ma sani koro dwa jimbore mokalo e nam Lolwe. Weche manyien gi Vincent Otieno. Oyawre nyakwar Mogajwang' kendo machiegni mar yudo weche manyien adimba. Jalup ogai mar obila ma pacho ka Eliud Lagat gikone to nyondiko dhoge ka duol ma ochung' ne nono tije mag obila e pacho ka IPOA ma en koluwore kod tho mar Albert Ojwang' ma bende ne en japuonj kaachiel kod jandiko kokalo e mbui kata bloga. Koluwore gi jal moro mawuok ka duolno mar IPOA bende wapando nyinge en ni Lagat nyoda dhoge seche buora bang' duolno ne orne Samantha mondo mi koro ne ochiw neno koluwore kod nonro madhi nyime sani e wi nek mar Albert Ojwang'. Jal ma pando nyingeno kata kamano ne olero ni Lagat nyo okete orindi maliet koluwore kod weche maluwore wach ma bende itude kod nek mar Albert Ojwang'. Duol mar IPOA no kata kamano oyango ni nyaka chop sani apisa mag obila ma kwan gi ohingo 20 osendiko dhogi koluwore kod nek ma kamano osebedo e liet mar dwaro adiera kaachiel kod ler e wi wach nekno bende koro medo jimbore mokalo. Mae timore ka bende Boniface Mwangi jal mane hono gik moko kata hoka ma bende ne ochielo gi lisasi ma ochweyo oweny kod hinyruok marach mokalo e kinde ng'anyo mane obagi e boma ma Nairobi chieng' tich ariyo mar juma mokalo. Ng'anyono mane isundo godo Eliud Lagat mondo mi ne ogwe tawo gikone to koro ne otimne bero mar ariyo mar golo lisasi mane pod omoko e wiye. Mwangi nyaka gie sani pod ngimane nie kind akuru gasumbi kendo koro en e kama ikete jotuo ma chunygi gudo kata ICU e od thieth maduong' ma Kenyatta. Magi timore ka bende anyuola mare to koro kwayo sirikal mondo mi oyie otim duto manyalore mar neno ni Mwangi oyudo ratiro mare kokalo e wach mar dwaro mondo mi koro mak apisa mag obila ma itudo kod wach mar chielo gi lisasi ma oweyo gi hinyruok marach mokalo mano ja ohalano ma iluongo ni Boniface Mwangi Kariuki. Weche moko nyakwar Mogajwang' en ni jakom buch jodong Luo ma Aba Muhuru kata mano Simon Orondo okwedo mokalo moko kuom josiasa ma bende ne oyier kama oting'o MCAs moko mawuok e kaunti ma Migori kuom nyayo siasa mag akweda kod ayany e kinde romo bende ne otimore e gwenge makono chieng' tarik 15 mar dweni. Orondo ywak mokalo ni jotelo ma bende ne odhi e nyasi mar solo omenda kata harambee e gweng' makono ne oloko siwandhano kar yanyo jotelo mamoko wetegi kama oting'o nyaka MCA mawuok e gweng'no. Ne bende owacho ni ok gimor kaka jodongo gin kaka jodongo mawuok Muhuru Bay kendo koro gikwayo jotelo mondo mi owere kod siasa mar athuya e gwenge makono. Jakomno bende ne odhi nyime ka owacho ni jotelo nyaka koro ket maino margi chwalo chenro mag dongruok ma ok luongo romo mondo mi koro giyany jotelo mamoko. Oseyo mokalo wachno ka olero ni jotelo moko ma bende ne one lai manyime e dhiro ayenje ne jotelo wetegi onge kata chenro moro amora mar dongruok ma bende gisetimo e gwenge ma giwuoke eka pod gin giwegi luorore e gwenge mamoko ka koro giseyo kata giyanyo jotelo moko ma bende osetimo chenro mag dongruoge ma inyalo ne kendo ma inyalo kwan. Owacho ni oganda jo Kenya ahinya to mawuok e gwenge mag Muhuru Bay dwaro dongruok to ok dondruok ma nyaka gi sani koro moko kuom jotelo e gwenge makono oketo gigo ka koro giluorore kendo giwacho weche moko ma ok odhi kare e kind kata e wi jotelo wetegi mamoko. Iluongo go jogi mondo obi onyier gi opam sama giwuoyo marach kuom jotendwa. Ok en gima ber. Waneno ka jotelo machalo kamagi gin jotelo maonge dongruok. Ka ng'ato oweyo gweng'e, to gwenge gi bende onge dongruok ma gisekele. Madang' giwach ni gin gisekelo dongruok ma gweng'gi maloyo ma wan go ka. To gin joma outside Nyatike South. Ok nyaka jogi gin joma biro mana kelonwa chandruok. Gibiro mondo githuw ji. Ka ng'ato a oko obiro oyanyo MCA e gweng'gi to ng'e ni gweng'gi ka bende en nie gi supporters kata MP bende nigi supporters. Ka koro jogi ang' no react dongo kelo lweny marach. Wan jodongo wakwero wachnie. Weche moko nyakwar Mogajwang' ka oluwore gi tho mar Albert Ojwang' mawuok e gweng' ma Kakoth mayudore kokwanyo location e kaunti ma Homa Bay. En ni apisa mag obila mawuok e gwenge mag Nyanza nyotimo limbe ne familia mar Albert Ojwang' e gweng'gi ma Kakoth mayudore kokwanyo location mayudore e sub county mar Rachuonyo e kaunti ma Homa Bay. E wi mano en ni kweth mag obilago nyotelnegi gi komanda mar obila mawuok e gwenge mag Nyanza mano Gisiri Nyamohanga. Bende nyotelo ne apisa madito mag obila e timo limbe ma kamano kama bende nyo gichwe gitero moko kuom kony machalo kaka mag chiemo ne familia mar Ojwang' mondo mi koro gikony godo welo e kindegi ma koro gikalie matek. Gisiri kata kamano ne owacho ni gitimo limbe ma kamano e lo duol matayo tije mag obila e pacho ka mondo mi koro ne giku gi Albert Ojwang' giku gi familia mar Albert Ojwang' ka oluwore kod thone. E kinde limbe ma kamano bende koro ne gisingo ne familiano ni bad migawo mar obila temo timo duto manyalore mar neno ni jogo duto ma itudo kod nek mar ojanano omaki kendo ti koluwore kod dwaro mar chike ma pacho ka. Kata kamano ne gikwayo horuok makende ne familia mar Albert Ojwang' koluwore kod nek makoch bende nene ojuke ka owuok e lwet obila ma pacho ka. Just went to condole with the family, to give our poles to the family for the unfortunate event that befell them. It is a sign that, the police are also human beings and they feel with the society. Yes. Don't condone such unfortunate incident. It was unfortunate Yes. incident that we seriously condone about it. Just wapatia pole and our any support that they'll be needing from us, we are readily available for them Okay. as police. Okay. We went there on behalf of the National Police. I led the delegation from the regional headquarters. Okay. Pass our IG's condolences also to the family. Komachielo nyakwar Mogajwang' en ni jolupo ma pacho ka ma odak e chula ma Migingo mayudore kaunti ma Homa Bay mayudore kaunti ma Migori ywak mokalo ewi wach kuo mag gige lupo ma sani koro dwa jimbore mokalo e nam Lolwe ka koro gikwayo sirikal mondo mi kaw yie to ochiw ne apisa mag arita mantiere Migingo kono yie kaachiel kod petrol ma ginyalo tiyo godo e timo kachero. Kowuok e kaunti ma Migori jafwambo marwa Jo Juma gi ler mathoth e wachni. Jolupo gi mag Kenya modak chulano ma Migingo ma bende nyaka sani koro ywak ne gionge kod kony moro amora. Wach ni mwandu gi mopogore opogore ma oting'o nede mag lupo koro osebed ka ikwalo e nam Lolwe. Ka otele kod jagoro margi Juma Mbaya, giwacho ne gintie kod obila go mong'e kaka Border Patrol ma bende koro onego konygi. Kata kamano, konyogi ok osebedo mayot nikech obila gi ne oket e chulano kod piny owacho. Kata kamano, ok omigi gigo mag tich ma oting'o yiedhi ma ginyalo timogo kachero e nam Lolwe. Problem mantie ka, ing'e ni wan gi Border Patrol, to jo Border Patrol magwa gi onge yie. In short, onge kaka ginyalo patrol. Nikech gin okelgi ka wan kodgi ka gionge engine, gionge boat. Security gi koro onge kaka ginyalo konyowa kendo nikech apart from bedo gi kano, ne ber ka giringo nyaka e nam. It mwanduwa. Ka koro wan kodgi ka kendo walendo kodgi ka to wakawo mwanduwa watere e nam to mwanduwa koro onge ng'ama rito nam kocha. Koro ing'e ni bedo gi ka ok wane bergi. Koro nowaywak ni ka sirikal ne nyalo miyogi yiegi engine. Koro wan wamany mana Juma ni kuom kinde malach gin giwegi kaka jolupo ema gisebedo ka koro gikodesa yie kendo yieno kendo itiyogo obila gi mag Border Patrol mondo okonygi e chenrogo mag kachero. Jolupo wane kuom kinde mar dwe achiel mokalo gisewito mwandu mopogore opogore ma oting'o nede gino bende kosemiyo thothgi nyaka sani ok nyal kata timo chenrogo mag lupo e nam Lolwe. Ma koro scare ji ma neno mana ka chuny ji nitie mar dar Migingo ka. Kuo mar tol ma almost everything yiedhi wito tol. Koro wasetemo weche mag patrol gi to pod ok waneno ka pogruok moro nitie. Gige lupo masani tambo los tol achiel nitere nam en mana siling 4,000. Tonde gikwalo ei nam kumochikgie. Waparo apara ni ni tijni ok en tich mar ni ng'ato achiel ema dhi nam to ginene. Ochalo grup ma ka jomoko odhi kawuono koduogo to jomoko be dhi kiny. Giwane gi chich ni achudhe gi koro wuok oko kendo koro biro e gwenge mag Migingo kama koro kwalo mwandugi kinde ka kinde ka gombo margi en ni mondo koro piny owacho mar Kenya koro wuog oko kendo koro konygi e kedo kod jokuogegi. Ne nyakalondo mar Ramogi kowuok e kaunti ma Migori, an Joe Juma. Nyakwar Magajwang', weche gi medo biro ni kamoro amora ma intie kokalo e nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Komachielo en ni seneta mogwel Beatrice Ogola ochako, ma, ochako chenro mar kedo kod lwenje ma kit chwech mag oganda e gwenge mayudore e kaunti ma Homa ka koro kwayo jokanyo mamoko mondo mi koro nywak lwedo e chenro no mar duoko e chenro machalo kamano kaka yo mar duoko chien buche mag lwenje mag kit chwech mag oganda e gwenge ma kono. Seneta Ogola nyosidho ayanga chenro ma kamano ei ward ma Kanyamwa Kosewe mayudore e sub county ma Ndhiwa mar thiro timbego, ma, timbego mag lwenje mag kit chwech mag oganda. Tim masani koro kelo luoro mokalo e gwenge ma kono kendo koro geto joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri mawuok e kaunti ma Homa Bay. Kowuok e kaunti ma Homa Bay, jafwambo marwa Ali Abich gi ler mathoth e wachni. Kane oloso Ndhiwa e kinde mane ochako kampen mar kedo kod lwenje mag kit chwech kod rocho ratiro mag nyithindo manyiri kaachiel kod mine e kaunti ma Homa Bay, Seneta mogwel Beatrice Ogola ne okoni en sama koro jotelo nyaka ti kanyakla gi jokanyo e sectors mopogore mar manyo kaka inyalo duok chien lwenje mag kit chwech kaachiel kod rocho ratiro mag nyithindo manyiri kod joma mine ma osebedo ka jimbore e kor gwenge. Wach ma koro nyayore e Kenya ka mag mine minego, mag nyiri matindo minego, mag nyithindo mibambo, nyaka chuo be wan gi chuo mihinyo. And mano emomiyo waluonge ni gender based violence. But E puonj ma wantie ni DCC ne nitie kaka jakom mar security. Ne wan gi OCPD mochung' ne the police, ofisa mar children, ofisa mar jo gender. Wakae ma wane gi numbers maricho nyithindo ma we school, de wakae ma wane gi numbers maricho nyithindo mibambo. Omiyo naparo ni kaka achiel kuom wabunge ma mine ma nyocha obedo piny moneno ni mondo wawuogie oko mondo wamedie duondwa ne oganda, wago kodgi mbaka kanyalo kelo ber. Nachako gi wards matin. En plan madwa bedo go gi joma nie boda boda transport, en plan madwa bedo go gi mine matindo, en plan madwa bedo go gi jogo mwaluongo ni religious bodies, gi chife, gi village elders kawuoyo go kodgi e wach gender based violence. Seneta Ogola ne okoni chenro ma kamano ne ochako gi e kar chund bura ma Ndhiwa e chenro mar chiwo puonj mane okelo kanyakla bad migawo mar obila, jogo manie sekta mar apiko e sub county ma Ndhiwa, apisa mag thieth e kind mamoko, kama ne gigoye mbaka kaka inyalo duok chien lwenje mag kit chweje kor unge ma kono. Sani wakava wards abich, kiny kendo wadhi e wards ariyo kendo wabiro dhi kodgi mos mos nyaka watieki. To wadwa ni wapuonjre gi jowa nikech ung'e ni puonj ema kelo gimoro. Samoro nitie jok matimo gik moko to ok ging'e rachgi. Gima duong' madwa wacho ma winjo kendo kawuono ka ni jo osiptal owacho ni thieth mar nyathi mobambi gi ng'ama miyo mobambi kata ng'ato ang'ata mobambi nyaka ndikone e P3 en nono. Oganda wa mondo owinji ni magi gik mok bed charge nikech jomoko nitie moluor samoro ni ka ang' odhi osiptal tidhi kwaye pesa to wakwedo joma umo gigi nikech sama iumo richo in ema inyari. Adwa nyis ogandawa niya, wawuoguru oko mondo wakwed gik maricho. Oganda madongo en oganda ma nyaka kwed gik maricho. Bende ne ojiwo jotelo mopogore mondo oti kanyakla gi piny owacho e kedo gi lwenje mag kit chwech e kor gwenge. Report man Ndhiwa ka ok ober. Urge all leaders ma wan go to kendo ok ochuno ni en mon kende, ochimo ji te nyaka chuo. Nikech ok wadwa wuoth miwacho ni mon watimo gigi kaka mon. Aa, to bende wakwedo violence duto te, ok mana ne mon kende, nyaka ne mon manyalo bedo ni timo violence kuom chuo wakwedo. Ka jalup komisona e sub county ma Ndhiwa Lucy Ndemo ma bende noyuoro e kinde chenrono to ne ogolo siem mager ni achudhe marocho ratiro mag nyithindo manyiri e kor gwenge ma kono mane okone ibiro kawnegi ondamo mar kum. What are you doing as a man or as a woman? It is until we each take responsibility individually that our collective behavior will give us the end of GBV within the sub-county. Ne Redio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, an Ali Abich. Ka koro watieko nyakwar Mogajwang', magi kende thuond weche mane omiyo pek ka koro ni to aketonigi e yo machuok. Jalup ogai mar obila ma pacho ka Eliud Lagat gikone to nyondiko dhoge ka duol ma ochung' ne nono tije obila IPOA ma en koluwore gi tho mar Albert Ojwang'. Boniface Mwangi Kariuki, jal mane hono gik moko kata hoka, bende ne ochiel gi lisasi ma ochuo weny gi hinyruok malich mokalo e kinde ng'anyo ma bende ne obagi boma ma Nairobi chieng' tich ariyo mar jumani. Gikone to ne otimne bero mar ariyo mar golo lisasi mane pod omoko e wiye. To bende jolupo ma pacho ka ma odak e chula ma Migingo koro ywak mokalo e wach kuo mag gige lupo ma sani koro dwa jimbore mokalo e nam Lolwe. Giko weche manyien adimba nyakwara mag tudre ka ang' oromo sa achiel. Thuolo boduoka mar miyi weche moko manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kokalo e Radio Ramogi. Radio Ramogi, number one station for the Luo Nation. Ber makende. Chak okinyi e yo manyangafu gi kogwen. Kogwen. Yud offers mabecho mag mabati mopogore opogore mag duso wi tado kitiyo gi mabati mowuok Kidani Mabati. Chul mana deposit mar atamalo 50 kaeto itimo chudo modong' kosekelni mabati. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Yangi kendo ing'e kaka kawuono nobedi e chal mar kor lwasi. Mana kamano nyakwar Mogi. Odiochieng' ma kawuono niendi mar chieng' tich abich dwe mar auchiel higa mar 2025 chieng' ma bende kaluwore koda jogo eko ma jokor kor lwasi wacho kaendi ni pod wantiere koda koth kuonde mopogore opogore e gwenge eko ma kaluo kocha eh, kaachiel koda kata mana samoro eh, boche polo to maduong' mogik eh, en ni eh, chal ka gima ng'ich nitiere kuom ranyisi kang'iyo kaendi Nairobi giwacho kaendi wabiro bedo koda ng'ich kaachiel koda koth eh, matin ei boma ma Nairobi kaendi kod alwora mare. Eh, kata kamano en ng'ich ema thoth ahinya kaachiel koda bo, eh, luoch mapek ahinya ma bende aneno kaendi ka nitiere gwengego eko mag Nyanza obed Kisumu eh, Kisii kata mana Nyamira kocha chande Homa Bay, Siaya joduto aneno kaendi eh, ka kata Migori en mana kuonde mamoko ma biro bedo koda nyidho eh, ma apoya kata obedo ni chieng' nyalo bedo manumu. Mombasa koth mapek pod iwacho kaendi ni biro chwadore kaka sa sudo. Sawa sawa, koro mano e kor lwasi eh, kaluwore koda jogo eko mochung' ne kor kor lwasi. Koro iseng'eyo chal mar kor lwasi ei Ramogi kar chuny Jaluo. Yud offers mabecho mag mabati mopogore opogore mag duso wi tado kitiyo gi mabati mowuok Kidani Mabati. Chul mana deposit mar atamalo 50 kaeto itimo chudo modong' kosekelni mabati. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Mondo iyud ji dar dhi kure mower kod Brother Wycliffe kaka siatin mari, di star 860 star 417 hash. Bolo penjo wuone lamo ji dar dhi kanye? Ji dar dhi e bolo penjo wuone lamo ji dar dhi kanye? Ji dar dhi e Osiep chunya penjo wuone lamo ji dar dhi kanye? Ji dar dhi e Osiep chunya penjo wuone lamo ji dar dhi kanye? Mondo iyud ji dar dhi kure mower kod Brother Wycliffe kaka siatin mari, di star 860 star 417 hash. Nyoro nago mbaka kaendi koda achiel kuom eh, jogo eko ma bende eh, fans ga malich mokalo lakini nywago mbaka oko mar yamo to nitiere gimoro manye otemo penja eh, komakore koda weche gi eki mag eh, apiko nikech en jago nendo matiyo tich mar boda kamae to owacho ni ool ahinya kod chopo e ot ma sa ka sa kochopo e ot to koro onding'e oore ma rame maonge kumokete koro na ko atemo nyisa ni to kafaya awinjo kiwacho apiko moro kanyo matiyo gi stima apiko ma bende ichajo apiko maonge fuel apiko maringo mayom maonge koda tetni mang'eny. Iro mogol ma bende biro thung'i manyalo miyi gik ma samoro samoro ok nyal mori bende onge. Okay? Awuoye Spiro en apiko ma sani endi koro obiro ni e field kendo nitiere pacho kaendi ma bende e sama walose ni endi dhano kawo sawa sawa nikech beche ogore piny beche ogore piny nitie joma kawe cash silings 95,000 kanyo kanyo to bas otiekore godo nikech owuok e siling 162 mane entie sani endi koro apiko ni endi en siling 95,000 kende. Nyisa niya, bende nitie kamoro ma inyalo yude apiko gi shillings 95,000 ahinya ahinya apiko ma ok ti koda fuel, apiko ma ichaja chaja ma kadipo ni idwaro ni mondo mi iginene ichak ng'wech to onge gimoro ni yawa ing'iyo nyaka fuel. A bende nitie to kopogore gi kawe cash sani endi koro seche ma pod gini endi dhi mbele nitiere option kata tielo ma inyalo chudo kokalo kanyo e bengi no endo mar KCB ma bende gimakore godo ka idhi kawo siling 9,500 kende. Kisekawo 9,500 to deposit imiyogi to bas imiyi apiko ni endi mar Spiro ma bende ibiro chulo mos mos kata pile ka pile siling 180 kende, 180 shillings tichule kuom thuolo maromo nade? Dweche 24, yani higni 2 kende to bas itiekori gi wach mar chudo. Apiko koro mari en mar sitima, iloso pesa ni mos, onge pesa mibiro kawo ni itere fuel. Gimitimo yot, kidwa ni mondo mi ibed koda battery ma samoro ni kare, obiro nyisi nyaka e dashboard kacha cha sama iriembo niya, battery ni niendi kata power ni ni dhi teri nyaka kama rom kama. Koro idhi to wawuondre ni in kata mana katito kacha cha, idhi adhiya to ikawo battery machielo station mar Spiro kanyo endo to bas iwene gi mari no endo to ichajo kanyo tidhi adhiya mbele gi safari mari. Kwa hivyo gie sama lose ni endi apiko en mana Spiro ma bende en boda ya power kwa bei ya power mara hiyo hiyo. Tielo mar ariyo. Oru kodi nade? Ang'o manyien ma gweng'i ochiewogo? Piny oru kaendi ma thoth ahinya gi weche. Piny othoth gi weche. Lagata ne oter kata ne ochopo e nyime IPOA mar mondo mi ondik dhoge kama bende otuo dhoge. Tuo dhoge ni en bende gini endi ne owinjo mana kobila nyawadgi monyise ni nitiere mabus ma ong'ielo rengo e od twech. Seche ma bende tarik 25 chal ka gima nitiere ng'anyo moro kata samoro ng'ur moro ma ichano tim kod ojende gi joked ne ratiro mag oganda. Kata kamano obila wacho ni giseketo okenge makare tarik 25 mar dwe ni endi. Seche ma Gen Z bro paro higa achiel nyaka ne gitim ng'anyo mane oterogi nyaka e od bura. Haya, chiew nade kamoro amora ma intie. Nyoro napenjo gima yot kaendi ni ponono niya, nyathini onyisi ni odwa bedo obila. Be ineno ka inyalo miye duoko machalo nade? Kowacho ni odwa bedo obila, inyalo miye duoko machalo nade? Kata kamano kawuono nitie gima adwa penjo. Mana bang' dakika matin kende, ma iluongo ni Chaplin Kotula, kaachiel koda Kawere Jazz Band, Pesila Adhiambo. Kaendi noting'o nyaka Lo Jarapedhi. Modong' abiro wacho ka ni dala nyar mara madi medi rita mana gi kwe. Wayo ng'ada modong' abiro wacho ka ni dala nyar mara madi medi rita mana gi kwe. 107.1 Ramogi FM. Kisumu yudo ndamo 107.6 FM, Siaya 90 kanyo endo kod 8.4 Migori ler ndi Homa Bay ler ok awinjo kamoro marach Olela pata. in eminyisa ni to ichiew nade mara mogi oyawore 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 Leo wachiwo maber kabisa. ma kanye to mang'a Ma iluongo ni boss Nyariyoga, awuok awuok Rangwe sub county. Rangwe sub county ochiwo nade boss Ochiwo maber lakini mak mana gima rach ma kafaya. eh Ndara ma wuok Rangwe nyaka Yogo nyaka Obogo okethore malich wasepavete ni ok yie los ma ndara to pok olosore. Kiyie to many ng'ama iwuonwa kode. Erokamano, erokamano. Ndara ma wuok Rangwe nyaka Yogo okethore malich kata ka nitie sikul oyono. Asante, asante. Yee, pole. Pole sana. Maramogi. Ah, Kafaya. Oyawre, oyawre. Oyawre, oyawre. Hey. Luonga ni Omoro kumudi gi John Balaroti Kopany. Yes, yes, yes. Eh, wan gi ndara moro kama e senta Kogwe. Eh. Tonyono Randung, Tonyono Nyopuge, Tonyono Sumbi. Ndara no kalre. Ok kalre. Eh, wuonwa gi jotelo moro kaka dang' losnwa ndara no mondo wabed gi tich mayot. Okay, sawa sawa. Eh, mwanyalo gemo go matafare ya Sumbi kocha kodhi go Rodi Kopany koni. Haya. Maramogi. Kafaya, Yes. Pascal Oranga. Pascal machiegni. Openjo mane ka ni waduok chande, imiyowa go toke koso mana chande. Amiyo go toke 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 beda beda mos. Koro iwinjo Eh, matimore e pinywa ni, eh. wadwaro adier. Yes. To ka adier no onge, Eh. to kaka wajoma odak e piny nyaka wamany adier no ero. Nikech ka ka onge adier no to mano wuondore. Yeah. Eh, koth no sani chwer dhano dhano lando ne joma jomoko mondo odhi kuonde moting'ore gi malo. Eh. Eh, oganda man kaluo machien kocha koro koyogi. Okay, erokamano ahinya. Maramogi. Kafaya. Yes sir. Oyawore baba. Oyawore ahinya. Iloso gotieno penya ma wuod Okenge Kadim. Wuod Okenge machiegni. Okenge wa ka wachiewo maber mak mana wajahero ywago ajahero ywago ndara moro ka osiepna ndara moro a Okenge kadhi Thimb Lich. To kanyo aneno ka min min PA mar mbunge marwa Tom Odege min gi nyocha tho ni iko nyoro. Omera geche manyo biro ka PA ka PA geche manyo biro. Yani kata kombe manyo orwaki yani ndara yani kaka nyobi kanyo apenjora ni to kagi kagi losgo kagi pognwa bath pesa moko malich machalo kamacha cha gi joma luwo bang'i malich kama gilosnwa go kata ndara go osiptende. Aya, Ma ywak ma an go aywago seche te. Giwinjo, giwinjo, Marach. giwinjo baba. Erokamano. Maendi iluongo kanyo ni Paul Odonga Gwata gi Victoria Kings Banda ne oloso kaendi owero godo Kolela Maze jatende production mar Oluoch Kanindo. Bang' kinde machuok kende to nonro mar oboke donjo kaendi e yo mamit kabisa. Wabiro lidhe mapiyo piyo. Kata kamano, tok nonro mar obokre ni i nitie penjo madwa ni mondo mi iduoka kae. Iparo nade ka wawuondre ni sani owach ni polis ka polis odhi oti e gweng'gi kama ji ong'eye eka mondo mi kik ohiny ji kata kik samoro embe ji hinye. E, nikech eh, ok inyal eh, timo samoro tim moro mar eh, yoko kata mana gi lisasi e, nyathi owadu moro kata mana jagweng'u ming'eyo ni ma to Otieno. Ineno, iparo nade? Bende maendi en yo ma samoro nyalo konyowa ni koro polis mawuok Kochogo eh, koro niendi tiyo mana hero kacha cha eh? Within the community ma gidake, ma giwuoke, ema gitiye. Kaka jopuonj samoro bende nyalo bedo ni dwaro mondo otere machiegni kod dalane eh, modhi opuonje. Ramogi FM. Yud offers mabecho mag mabati mopogore opogore mag duso wi tado kitiyo gi mabati mowuok Kidani Mabati. Chul mana deposit mar atamalo 50 kaeto itimo chudo modong' kosekelni mabati. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Wach maber ne jopur mag gwenge mag Nyanza. Sani koro kambi mar Redson Machinery Limited, ma en bad kambi mar Kamco Equipment Limited, kelo ni FM World Harvester maber ahinya e pacho ka kendo itiyo godo e kayo mchele. Yud offers magwa ka in Kisumu ma ka inyiewo rice harvester achiel to iyudo rubber truck achiel nono. Ofa ni rumo tarik 30 dweni. Ne mathoth ywa tole namba mar 0735 333 402. Riwri kodwa tarik 20 dweni higani ka wayawo badwa manyien Kisumu, Obote Road e tesend reru manyien. Mich ibro mi ng'ato ka ng'ato ma ochopo. Uduto orwaku. FM World, your world, my world, our world. Mana kamano nyakwar Mogi, dakika 33 mosekalo tok sa 12 mar okinyi. Ageno ni ichiew maber kamoro amora ma intie tich abich ma kawuono ni endi. Eh, natemo somo udaku moko kata kuondego eko iwacho ni moko mopondo ma ok dwa ni wang'e. Eh, ing'e ni eh, awinjo ni eh, nyaneno kamoro kanyo kiwacho ni jotendwa mane yor mbui gi eki jotendwa ma Kisumu County wa kuma wuoke kuma wuoke eh, nitie moko ma ywak kabisa gi ng'ur eh, ni yawa eh, limbewa e State House nitiere kaka nye ok othal korgi maber eh, kod kaka ne giparo nikech ah, ya kopogore gi weche mag dongruok manyo oterogi kanyo mar mondo mi gidhi gikaw nitiere bende manyo odhi koda kwano ni uh, kaendi to karach to ang'e maber ni uh, wuod got ni endi lwete bup lwete mor mor ok onya wewa gi gimoro matin ne e kiwango ma kama kama kata kamano eh, nitiere ma sani endi ywak ni nye ok odhi kodgi maber eh, chal ka gima nitiere ng'ato moluokogi koro gitemo ng'iyo ni to jakiful moluokogi ni oluokogi gi sabun mane Kech ka ging'iyo mane omi josiaya wachore ni ka josiaya kane odhi limbe to nowuok ka buonja buonja maber kabisa from MCA to jotelo mag uh, county government eh? to gin margi ni giwuok ka gigo makwano ni yawa nyakawo ndege ang'ado ndege adhi akawo taxi maringo godo e dier boma kachomo State House achako akawo uh, nya uh, eh, BNB na moro ma ayueye yawa gi gik mimadho gi michamogi to aneno ka ng'ato chal ni giywak ni ng'ato ka noluokogi eh ng'ato chal noluokogi ong'ado wi girgino Susan Ochang oyawre eh ng'eni nyu biro biro Nairobi kaendi kasto uweya an ja Kisumu County an ma Nairobi ka kar mondo uket nyinga amba bi e State House sawa Yangi kendo ing'e adier e yo mong'ith kichako odiochieng' gi nonro mar oboke okinyi masani. Mana mapiyo piyo nyakwara Ramogi adwa ni mondo mi alidhni oboke gi eki an kod oboke mar The Standard kaachiel koda Daily Nation. Abiro chako kaendi koda The Standard Kama bende wach maduong' maneno kantiere oko kaendi en ni Lagat Conard. Okay, jalup ogaye mar obila, the inspector, Deputy Inspector General Eliud Lagat has finally faced the Independent Policing Oversight Authority IPOA over the death of teacher and blogger Albert Ojwang. Okay? Chal ka gima nodiye mano endo kaluwore koda jogi eki ma The Standard ma bende en sigana mantiere ite mar 4. Kasto bende okone kaendi jogo eko ma bende itudo koda tim maundu mane otimore mar monj mar Dusit D2 ma itudo godo koda wach mar konyo financiers, yani jogo eko mane chal ka gima otudore koda siro kata sponsor wach ma kamaendi. Koro niendi ong'adnegi twech gikone mar dweche mar higni 20. Mano ni ite mar 22. Kaelo oboke niendi mar The Standard, aneno kaendi ka an koda iye ka ite mokwongo niendi, mar 2, pod en mana rapar mar ng'anyo mar Gen Zs ma bende ne otimore higa achiel ma okalo, kama bende giwacho ni role of creatives in uplifting Gen Z movements key political messages. Itemo mi sigana kaendi kaka jogo eko mantiere koda lony mamalo kata ojende go eko ma nitiere koda paro malew mag loso gik moko manyalo chwalo ote mapiyo piyo, mane itemo nyisi kaendi moko kuom gigo eko mane gitimo mar neno ni ote ochopo mapiyo seche mane ng'anyo go eko dhi nyime. Kuom ranyisi, ka nitiere samoro obila moro ma otimo gimoro marach seche mane ging'anyo, to en igoye picha to ikete e social media, to oseng'e namba, kama otiye, oseng'e nyinge, oseng'e nyaka jaode, oseng'e nyaka nambane mar simo, kendo dhano mose sano sano. Aya, ka nitiere samoro jatelo moro ma samoro ne owuoyo kodgi marach kata otimo gimoro ma ok ni kare, gise manyo nonro mage te kama otiye. Nitiere kanyo kata kaka sigana mar obila moro ma bende ne gi gine ma gifwenyo nyaka kata mana samoro nyaka salary ma ng'ato chamo kata payslip ne kaka chalo. To kaachiel koda kata mana gigo eko mane gitimo e TikTok, kaachiel koda ndiko mane indiko, kata hashtags kaka ne gibiro godo mag neno ni ng'anyo gi gieki odhi kare. Maendi nitiere e ite mar 2. Ite mar 3 kaendi mar oboke niendi mar The Standard, jaod bura niendo Maseme James Nyikal, koro niendi ochwalo ng'ur kata opedho twak madwaro ni mondo mi ochul jogo eko mane lweny ma higa 2007, tok yiero ma higa 2007 ne odar e miechegi kendo okoso kuonde mag dak nyaka sani. The government has been urged to ensure that 84,597 internally displaced persons from Western and Nyanza regions are urgently compensated. Okay? Maendi koro en okang' ma okaw koda Public Petitions Committee Chair James Nyikal. Okay? Kata kamano ite mar 3 ni bende yango kaka kwan mamalo mag jogo eko magamo kute mag ayaki sani endi koro dhi oidho malo ahinya e kind ojende. Wach malit ahinya. Maendi kaluwore koda lipot ma ogol kaendi koda National Syndemic Disease Control Council ma wacho kaendi ni atamalo 75 machal ni oseyudo new infections kata yudo kute mag ayaki manyien mopogore koda nonro ma otelo ma okalo ka. Wantiere kaendi koro ite mar 4 ka, kama bende oboke niendi mar The Standard, en sigana mane anyisi kaendi mar jalup ogai mar obila Eliud Lagata, ma bende koro niendi gikone to ne ochopo e nyim IPOA mar mondo mi odhi ondik dhoge e wi gimong'eyo kaluwore koda tho mar Albert Ojwang. Okay? Iwacho kaendi ni chal ka gima ne odiye ma kata kamano ochalo ng'atno endo ma ne ok dwa yie yangore mathoth ahinya komakore koda gimong'eyo, kaluwore koda jogo eko ma The Standard niendi. Eh, ng'at mane opimonegi wach niendi ma bende ok gidwa yango nyinge giwacho ka ni uh, Lagat ne wacho ni en bende ne owinjo mana tho mar Albert Ojwang kokalo kanyo kuom uh, obila ma bende ne ogochone kowuok Central Police kanyise eh, wach mar tho mar mabus ma Nyasaye oomo e od ang'ech. He told IPOA that his only interaction with Ojwang's death was via police signal shared to him and had nothing to do with it. Mano nitiere ite mar ang'wen kanyo endo. E ite mar auchiel ka neno kanyo ka Murkomen bende koro niendi dwaro ni mondo mi odhi ochop e nyim jood bura kawuono niendi mar mondo mi ochiw lipot mar IPOA no endo olerane iye ni to eh, en okenge mage ma osekaw e weche mopogore opogore mag tho mar Albert Ojwang e kind jok mamoko ma osetimnegi ma ok ber e lwet obila. E ite mar aboro kaendi um, Odialo buche koro niendi owacho ni gibiro ng'ado eh, kata ibidhi dinne eh, obila ariyo kande manyo ochwado Boniface Kamau eh, nani Mwangi eh, Boniface Chande manyo ochwade lisasi e dier boma niendi ma Nairobi ka idhi dinne kuom thuolo mar ndalo 15 ka gitimo nonro. E, nyoro nyoro kae kanya wacho ni obila bende pod biro dwaro nonro kata neno evidence ewi Klinzy Masinde Baraza kaluwore kod okang' mane okawo mar chwado eh, jaus mask ni endi lisasi. Kwa hivyo Klinzy ba, ba Masinde Baraza kaachiel kod Duncan Kiprono eh, koro niendi ibiro dinne kuom thuolo mar ndalo 15 eh, kod obila. Ite mar ochiko kaendi en eh, wach moyangore malong'o ahinya mar eh, wacho ni the return of militias and political violence. Dibed ni samoro jogo eko ma jomaundu duogo mar mondo mi ochak lweny maneno mag wechego eko mag siasa kaluwore koda gima ne otimore Nairobi kaendi eh, chieng' tich ariyo kama bende nitiere moko kuom jogo ma iwacho ni uh, ne oti godo mar mondo mi oketh ng'anyo mane dhi nyime ma bende bang'e to dogo lokore jogo eko makoro ne oturo ute mag ohala e kind mamoko mathoth. Boke ni endi nitiere koda weche mang'eny ka pach jondiko koda uh, gik mopogore opogore. Kata kamano e ite mar 12 uh, en sigana mana wacho ni kaendi mar Hussein Abdile Ali kaachiel koda Mohamed Abdi Ali. Hussein Abdile Ali kaachiel koda Mohamed Abdi Ali eh, kanyo gintiere e nyim od yalo buche ma Kahawa Law Courts mayudore Kiambu e bwo jang'ad buche kaendi Diana Kavedza nyo ng'ado ne Mohamed Abdi Ali higni 15 e, e od twech eh, kuom eh, gimiluongo ni Terrorism Act kata timbe mag maundu. Eh, kasto bende nyawadgi Hussein Abdile Ali ma ja higni 22 bende ne ong'adne kaendi twech mar higni 30 kod two charges ma itudo gi gojo koda uh, lweny kata ma undu mane otim mar monj mar Dusit D2 e boma niendi ma Nairobi. Okay. Boke niendi nitiere koda gik mathoth ahinya kaendi. Kata kamano uh, nitiere machienglo mondik kaendi mar uh, ng'at moro ma e, orwako ogudu mar digri ogudu mar somo manyiso ni ng'ato ochuone osimbo mar somo eh, kasto en gangolo to lembe bende nitiere koda eh, lembe nitiere kaendi koda dimples eh, kata kamano picha mawuok e toke eh, oting'o buk ka gima osomo to picha mawuok e toke kata tipone tipone nitiere koda rungu kaachiel koda gigo eko mag lweny nyalo ng'iyo ni to machienglo ni wuoyo wi ng'awa nyikwa Ramogi romo kaendi saa 12 gi dakika 45 ka bende eh, riekni mag ohala okelni koda Safaricom M-Pesa Business Credit. Be yudo hola madwarore nohandi miyi kibaji? Teg ohandi gi Tasi Pochi. Yud hola michiwo mapiyo kendo e yo mayot kowuok e Pochi la Biashara mibiro yudo ei M-Pesa app mari. Di star 334 hash bang'e yier kama ondik ni business loans. Boke niendi mar The Standard nitiere koda penjo kaendi maduong' e ite mar 15 ma bende kelo paro mopogore opogore niya, should a nuclear power plant be set up in Siaya? Yes or no? Nuclear plant ma jatend migawo mochung' ne wechego eko mag teko Opiyo Wandayi nyowacho ni idwa ket Siaya. Okete Siaya koso okete kamare? Oboke ni endi mar Daily Nation ok ane ka endi ka nitiere gima opogore koda gik mantiere oboke ni endi mar The Standard ahinya ahinya omakore koda weche mag ng'anyo. Kata kamano gin ging'iyo ka endi the June 25 25th plan the June 25 plans kata ikruoge ne tarik 25 dwe mar auchiel osebedo ka chalo nade. Gen Zs ikore kaendi kata samoro ojende mopogore opogore kaachiel koda jogo eko mochung' ne kedo ne ratiro mag oganda joikore ne tarik 25. Odhi bedo ng'anyo koso en odiochieng' ma iparo moko kuom gigo eko mane otimore chieng' ng'anyo. Aneno kanyo endo jaked ne ratiro mag oganda Anifa Adan kaachiel koda Boniface Mwangi jowuoyo kanyo endo e oboke ni endi ka gin koda mirima moko ka mopogore opogore mag neno ni kaluwore kodgi ni piny Kenya obedo mano endo ma samoro nyalo winjo ojende kaachiel koda timo gigo eko ma jo Kenya dwaro. We will provide enough security for protesters and for all other Kenyans. Mano endo Nairobi Regional Police Boss George Seda owacho tarik 25 no. Giseikore gibiro keto okenge ma ginyalo mar mondo mi gichiw arita ne jogo eko ma jong'anyo. Onge malich ahinya kaendi e oboke niendi mar Daily Nation. Kasto Maraga owacho ni magi e gik mabiro timo po nono noyiera bedo jatend piny ma pacho kaendi. Anifa bende jaked ne ratiro ma oganda temo yango kaka ne oyudo teko mar timo gima iluongo ni solro ma apoya ne jogo eko ma samoro ne omaki kaachiel koda nohinyore e kinde ng'anyo ma tarik 25 higa mokalo. Okay. Jatend piny William Ruto koro niendi onyiso jotend migepe mage ni mondo mi ochop singo mane ginyiso jo Kenya kata ma gisebedo ka ginyiso jo Kenya gine ni gichopo singo ma kamago eko. Nitiere weche ma bende mag tuke kama bende High Court suspends NOC K elections kata iluongo kanyo endo ni National Olympic Committee of Kenya ni onego bed ni bedo kanyo endo koda yiero. Kata kamano od yalo buche ochungo yiero ma kamano endo. Nyakwar Mogi, giko mar nonro mar oboke inyalo nyiewo mar mondo mi in bende ing'e ma nitiere e iye kanyo endo mondo ibed koda yango. Wasetelo e yango ni weche mowuok e oboke e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Kidani Mabati loso mabati mag tado madak aming'a kendo ma nengogi ogonyore mitiyogo e gedo moro amora. Ne mathoth kaka inyalo timo oda mari, gochie namba mar 0709 11 8300. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Here we go. Be in jariemb mtokni kata boda boda? Wan kod wach maber ne in. Sani koro nitie platform manyien ma yangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni e Wigo. E Wigo, wageno derepewa, wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriwri kodwa kawuono, gima itimo yot mokalo. Bed mana kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro puodhi maonge chiedh nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yud commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Be inyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425. Wigo. We go. Iluongo ni Nicholas Ademo nyisa ni yawa ka fire jotelo ma Kisumu be nyodwa dhi mathoth ahinya State House kata ka de pod ni miyou apar to inyalo miu mana abich abich nyudwa dhi mathoth ahinya Okay. Okay. Kaluwore koda gigo eko ma samoro osebedo ka timore pacho kaendi momakore koda wechego eko mag kaka obila timo kata kaka obila yudore kamarach kinde duto. Wakaw obila obi oti machiegni kodi kata jogo eko ma samoro owuok e gweng'u kanyo ema obi mar mondo mi oti machiegni kodu, nikech samoro wawacho niya nyalo bedo ni kaka an kotera mondo mi adhi ati Ahero police station kane an obila, to ibiro yudo ka samoro ang'e kaka deal gi jogo, nikech ang'e ni nyakwar ng'ane ni to wiye rach ga, nyalo beti gi beti, koro ang'e kaka handle mondo mi kik ahinye. Nikech thothne yudo ka thoth ji samoro nitiere kaka oluor kata mana bedo machiegni kod obila, gineno mana obila kaka jo wasigu. Maramogi. Oyawore Kafaya. Oyawore ahinya. Benson Owili japicha. Obila obi machiegni koso mana gweng'gi koso watim nang'o? Ing'eni gini Kafaya kotime kamano. To biro ocho tich mar obila, nikech ing'eni independence mar obila nieri. Obila nyaka bed ng'ama independent, to sama ikele e kor gweng' ma koro o favor jogweng', mano to koro ere justice ma koro ubiro yudo. Omiyo wan waneno mana ni chik ema obiro luw. Kwa hivyo pod ineno mana ni kokele gweng' to onyalo chako favor jogweng', jogweng'gi. Onyalo favor jogweng' to kendo ok obila ok bi timo tije. Chik ema mondo oketi motegno ma kobila odhi ataro mar chik to odonjo e bao mara moja to face the law against scope kaka luwore kaka notieko. To mar ariyo, Yes. e kepo mar obila onego pim obwongo mar ng'ato, ok pim height, nikech kipimo laki kwani ikecho leke ikecho kobila kama lak kata kirafuok ipimo. Ang'o ma mono gi pimo obwongo? Nikech moko ipimo ma samoro nyasore noseketho wigi to gidonjo e tich mar obila ka, to magi e joma nego ji, e joma hinyo ji. Pimo obwongo, we ng'i rafuok. Nikech ok apar ni ji kare kacha ma dang' ng'i ni kionge laki to ok kawi obila. Nikech nyasore iwachonwa ni paf achiel tieko higni 10 e wich. Yes. Maramogi. Halo Kafaya. Yes. Ichiew nade osiepa? Achiew maber. Ma Ochieng' Swale kanini Kinani ka. Oyawore. Obila oripo bed independent Kafaya. Nikech obila Yes. oripo ting' ji ji jo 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 kabila te. Kwa hivyo kik wakelgi machiegni gi dala. Kelgi machiegni to machielo Kafaya. Obila oripo nono obwongo ne nikech ing'eyo ni kaluwore kod kaka ikawogi Kafaya. Ni tiegruok mikawogi go, yo mikawogi go bende oripo ng'i. Erokamano ahinya. Maramogi. Hello, Ramogi. Oyawore. An Pastor Basa Sida mar Kubura Masogo. Obila ok nyal ket ni dhi tiyo ni polis dhi tiyo kaka wan ahero ka ni jaluo ma ahero ka ni biro tiyo ka. Jakobura tiyo machiegni Mano kanyo. onge adiera ma dhi timore. Gimomiyo jogi pinya ae loch gweno nyaka sani ne gi target dot achiel ka ji dhi e ng'anyo. Nioro gi ni go and shoot and kill. Nikech ne ging'eyo ni mano ka gibiro lang' ikelo Kisumu mondo oneg joluo, nikech joluo ema notelo e ng'anyo. Mano to kendo koro kamachielo. Maramogi. Pole sana. Wekelea sio na mtoto alekejiwi. 107.1 Ramogi FM. Boss Fadhili William. Maramogi. Oyawore. Makafaya. Makafaya. Manga. Iloso gi Morris Sembo. Morris Ura Sembo machiegni. Yes, koro obila. Oket e gweng'gi to mar mahundu omedre nyowuoyo nikech ji ong'iyo kode koro kata ng'ato otimo timbe maricho. Kwa hivyo en ang'o achiel midwaro ni mondo mi samoro obila okaw ka oting' kata ochik nyis ji kaka value mare? Obila obila ber mabor kuonde ma ji kiaye. As in kido, kido achiel mane, kido achiel mane midwaro ni mondo obila onyis jopiny, kido achiel. Kit obila. Monego bed ni ginyiso japiny mabiro miyo japiny bedo kodgi gi yie. Nek mar oyaye kaneno sani timre ni. Giwe. Mano onego giwere go kabisa korka nek. O, o nyathi, o nyathi, awinjo kanyo kichiewo nyathi to piny ose. Mara mogi. Atisho kafaya. Oyawre. Ochieng' mogudo singo. Mana mapiyo piyo chap chap. Erokamano. Ineno kafaya. Eh. Obila ok onego ti gwenge. Nang'o? Nikech mokwongo, for example, en owadwa. Ok onyal biro maka ni achwako kong'o, adhi kone omera. Ma iseneno ka atimo nade? Akonyora godo dala ka. Ere kaka dang' ite ni nolo kata mana no kikonyo to sani odayi. Ah, mano e kaka nalo e kaka nalo. Onge kaka odhi nikech ang'eyo to ng'eya nikech osenena kaka timre nade. Erokamano. Achwako kong'o akonyorago. Asante. Okay. Ramogi FM. Ramogi FM. Khartoum. Apolina kinyi jaodi rwaka yuoro nyango nyako dongo ng'e pango mesa. Kamiti sare soni kamuluri. Ogolo gare tinga odhi peil wadhi onenode. Japuonj oyang'o nyuo mamadho bia nyakoru joluo katagana. Kongo wasungulino. Apolina kinyi jaodi rwaka kodongo ng'e pango mesa. No, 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 no. Kalamende e Radio Ramogi. Sina tiyama nyithindo ira ok ogolo kata machiegi gi ya matindo tindo gi. Ai tich kar ai tich kar. Ma, ma. Ai. Mama yaw, yaw, yaw. Eh. Yaw, mama Eh. yaw na. Nyathi da tu turo bamna. Ang'o matimore? Eh. Mama onjawre. Ang'o ang'o monjawre? Oko kacha. Ang'o? Ang'o matimore? En ng'a? Ng'ama lawi? Ng'ama buogi? Ng'ama lawi en ng'a? Joma rito mheshimiwa. Olawi nang'o? Joma rito Girito mheshimiwa gilawi nang'o? Gikiayi? Itimo ang'o? Ok girangona. Ginang'o? Ni an mandiko gach mheshimiwa. Iga indiko nade? Gin gichok? Ah, otimo buru. Kasto? Andiko gi lweta ni wan. Indiko nang'o? Milawi malich kama nyathi kich. E nyathi ma badongo kakena ilawi nang'o? Ilawi kamano nang'o? Ilawi nang'o nyathini ilawi nang'o? Gikiayi. Kama osebedo gisetiye. Kama osebedo ong'eyi. Osebedo samoro jachuni nyaka fi. Ilawi nang'o? Ni idhi omo ang'o mokwongo? Idhi omo ang'o? Ok mana tugo ma koro ji tugo ga. Idhi omo ang'o? Apenji ni idhi omo ang'o kama osemiwa. Ah, kalo dong ne ginende e shopping center. Eh, kasto? Koro ayudo buru. Eh? Tandiko ni one term. Mano ng'a? Oh, wati biro negi. Ni chieng' milawi kamoro chik kamoro kik ichik dalana. Oh, ya mesu ma kik ichik kamoro mano to mesu negi. Mama no kandiko kata ni must go. Ai wach maro wech go kiang'o ai wach mandiko mesu mesemiyo. Sani kik item ni nyiso mesemiyo moro amora niya. Ni mesemiyo one time onegi obi moteng'i moketi hurara mobi moyek wiyi moteki ya jogo ne yudi jogo nobi jogi kama jogi chieme ajobe ma giruno jomoko bende chal gi gipuonjre nyithindo ka ni rado gi kar nitindiko ni wanta jogo biro negi jogo biro negi Kalamende. Bakiri wachiwo to Vincent Brumi kaendi weche manyien wewe ma iluongo kanyo ni Jabes Wuor kaachiel kod lwete Musa wero kanyo Juma Kolilo. Kaendi sa 1 waduogo kanyo koro kwadwa liete. Ng'e ni kawuono ni en Friday, entertainment kibao. Sawa sawa. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchu. Radio Ramogi. Radio Karchu. Ramogi. Weche makaa kod kacha. Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi, number one station for the Luo nation. Riwruok mar okinde ma pacho ka kata The Law Society of Kenya ojimbo mokalo apedha mar kolo oko okinde ma bandia ma en koluwore kod medruok mag lipode ma jopiny golo kaka okinde ma bandia osebedo ka wuondogi kendo koto omenda kuomgi. Jalup ogai mar obila ma pacho ka Eliud Lagat gikone to koro nyo ndiko dhoge ka duol ma ochung'ne nono tije mag obila e pacho ka IPOA ma en koluwore kod tho mar Albert Ojwang'. Kod ojende ma pacho ka ojiw mondo mi ondikre gi kuonde tiegruok mag tije mag lwedo mar somo courses mag diploma kaachiel kod mago mag certificates. Weche manyien gi Vincent Otieno. Oyawre nyakwar Mogajwang' kendo machiegni. Jalup ogai mar obila ma pacho ka Eliud Lagat gikone to koro nyo ndiko dhoge ka duol ma ochung'ne nono tije mag obila e pacho ka IPOA ma en koluwore gi tho mar Albert Ojwang'. Koluwore gi jal moro ma bende wuok ka duolno mar IPOA ma wapando nyinge len ni koro Lagat nyo keto ringre maliet kendo nyo da dhoge kuom seche buora gi duolno bang' apisa mag duolno ne oorone Samath mondo mi koro obi ochiw neno koluwore kod weche mane miene neno ma bende ne dhi konyo e timo nonro ne dhi konyo e chiwo lipot ma bende ne dhi konyo e weche mag nonro madhi nyime sani koluwore gi nek mar Ojwang'. IPOA kata kamano oyango ni nyaka chop sani apisa mag obila ma kwan go ingo 20 duto osendiko dhogi e wi wach nek achiel onogo bende liet mar dwaro adiera kaachiel kod ler kotenore kod wachno bende medo jimbore mokalo e pacho ka. Kopogore gi mano nyakwar Ramogi en riwruok mar okinde ma thurka kata Law Society of Kenya bende ojimbo mokalo apedha mar kolo oko okinde ma bandia ma bende jopiny osebedo ka ywak ni koto omenda kuomgi ataro mar chik. Jakanyo mar riwruogno mano Stephen Mbugua ne owacho ni buche mag koto omenda kuom jopiny e yor miriambo kod mibadhi gi achudhego mawuondore ni gin okinde sani odwa medore mokalo. Ewi mano koro jiwo oganda jo Kenya mondo mi koro bed motang' kendo gibed ka gichiwo lipot moro amora motenore kod wuond ma kamano ma itimo gi achudhego mondo mi koro kaw okang' mager mar chik ne jogo mawuondore ni gin okinde to ok gin okinde. We have been receiving a lot of complaints, not only in Uasin Gishu, but in various parts of the country. And the Law Society of Kenya has made it a core business to weed out these persons. We have visited various towns. We were in Siaya the other day. We have gone to Bungoma. We were in Webuye and also Kajiado regions. It's a nationwide operation which is mainly geared to protect the public from this kind of incidences, to ensure also we protect our space of practice from infiltration by unqualified persons. Ojende ma pacho ka ojiw mondo mi koro kaw thuolo mar ndikore mondo mi gibed jogo masomo e kuonde tiegruok mag tije mag lwedo kendo gikaw tiegruok e ong'ala mar diploma kod certificate. Ma wacho bende oyangi gi jakom mar komiti mochung' ne timo nonro kaachiel kod weche mag teknolojia mano Julius Meli ma bende wacho ni kuonde tiegruok mag tije lwedo biro miyo jopuonjrego bedo kod ng'eyo kaachiel kod lony e weche mag tije lwedo kendo mano biro konyogi e dwaro margi ma bende biro miyo gibedo jogo man kod ndhadhu e kind oganda e kinde mabiro. We are not saying they can't teach. What we are saying is that we have a lot of technical and vocational training centers across the country that can be able to offer diplomas, certificates at a more cheaper and accessible cost. Not this. In Mombasa County here, we have 4 technical colleges. Why do you have students go to Technical University of Mombasa to do a certificate? Yet they can easily do it at a local technical vocational college, where a student can walk in and go back home. Ne omedo ni okang' ma kamano kapo ni inyalo keti e tim to biro konyo e duoko chien dhungruok mag jopuonjre e mbalariany mopogore opogore ma pacho ka kendo mano biro neno ni jopuonjre oyudo somo man gi ndhadhu kendo koro gibiro bedo jogo manyalo biro chung' kendgi giwegi ka oluwore ni gibiro keto e tim riekni kaachiel kod gigo ma gisomo e kuonde tiegruok ma kamago. Instead of traveling a long distance to a university, go and it's expensive for him or her to look for a room to go training there. It is easier to do most of the diplomas, certificates, our technical vocational training centers, about 300 of them in the whole country. The bill? Yes. No, it is a work in progress. We want to discuss and then agree with the universities. But we have what we call very technical diploma courses, like those ones of theater, diploma in theater medicine and all the others, basically be done even at the level. Weche moko en jakom mar buch jodong Luo ma Abamu Uhuru, Simon Orondo, okwedo mokalo moko kuom jotelo ma bende ne oyier kama oting'o MCAs moko mawuok e kaunti ma Migori kuom nyayo siasa mag akweda kaachiel kod ayany e kinde romo ma bende ne otimore e gwenge makono chieng' tarik 15 mar dweni. Orondo ywak ni jotelo ma bende ne odhi e nyasi mar solo omenda kata harambee e gwenge makono ne oloko siwandha mar harambee-no kar yanyo jotelo mamoko kama oting'o nyaka MCA mawuok e gwenge makono. Ne bende owacho ni ok gimor kaka jodongo mawuok Muhuru Bay kendo koro gikwayo jotelo mondo mi owere kod siasa mag athuya ma osebedo ka timore e gwengego. Jakomno ne odhi nyime ka bende owacho ni jotelo nyaka koro ket maino margi e chwalo chenro mag dongruok ne jopiny ma ok luongo romo mar yanyo jotelo mamoko e yo ma ok kare. Oseyo mokalo wachno ka olero ni jotelo moko bende ne nie lai manyime e dhiro ayenje ne jotelo wetegi. Onge kata mana chenro moro amora mar dongruok ma gisetimo minyalo ne ka koro gin to gikawo thuolo mar luorore ka gidhi nyaka e gwenge makono kendo gidhiro ayenje to onge dongruok ma gitimo ne oganda. Bende ne owacho ni moko kuom jotelo mane giyanyogo gin jotelo ma osebedo ka keto maino margi e chwalo chenro mag dongruok ne oganda ma bende ne oyierogi e kombe ma gintiere. Iluongo jogi mondo obi onyier opam sama giwuoyo marach kuom jotendwa. Ok en gima ber. Waneno ka jotelo machalo kamagi gin jotelo maonge dongruok. Ka ng'ato oweyo gweng'e, to gwenge gi bende onge dongruok ma gisekele. Madang' giwach ni gin gisekelo dongruok ma gweng'gi maloyo ma wan go ka. To gin joma outside Nyatike South. Ok ne ka jogi gin joma biro mana kelonwa chandruok. Gibiro mondo githuw ji. Ka ng'ato a oko obiro oyanyo MCA e gweng'gi, to ng'e ni gweng'gi ka bende en nie gi supporters. Kata MP bende nigi supporters. Ka koro jogi ang' no react, dongo kelo lweny marach. Wan jodongo wakwero wach nie. Weche moko en ni Boniface Mwangi Kariuki jal ma bende ne hono gik moko kata hoka ma bende ne ochiel gi lisasi ma ochuowe kod hinyruok marach mokalo e kinde ng'anyo mane obagi e boma ma Nairobi bang' chieng' tich ariyo mar juma mokalo. Gikone to koro ne otim ne bero mar ariyo bang' mar golo lisasi ma pod nyaka gi sani omoko e wiye. Mwangi nyaka gi sani lipot yango ni ngimane nie kind akuru gasumbi kendo koro en kama ikete jotuo ma chunygi gudo kata ICU e od thieth maduong' ma Kenyatta. E wi mano anyuola mare kwayo sirikal mondo mi koro yie okawe okang' ma dwarore mar neno ni apisa mag obila ma itudo kod wach chiele kod lisasi omaki ma oti koluwore kod dwaro mar od chik mondo mi koro Mwangi owuon oyud ratiro mare. Weche moko nyakwara Mogajwang' en ni apisa mar obila moro apisa mar obila ma bende wuok e gwenge mag Nyanza nyo okawo thuolo mar timo limbe e dalagi Albert Ojwang mantiere e gweng' ma Kakoth ei Kokwanyo location Rachuonyo East sub county mayudore e county ma Homa Bay. Komanda mar obila e gwenge mag Nyanza mano gi Siri Nyamohanga ema nyotelo ne apisa mag obila go ma bende gin apisa mag obila mantiere e ngas madito e timo limbe e dalagi Albert. Nyo gichwe gimanore kod mich mag chiemo ma bende ne gitero ne familiano kaka yo mar konyogi e rwako welo e kindegi ma gikale matek. Kata kamano ne okwedo mokalo wach machalo kamano ka okwayo anyuolano mondo mi obed mana kod horuok ka owacho ni bad sirikal bor kendo biro neno ni oyud ratiro koluwore kod jogo ma bende itudo kod nek mar Albert Ojwang. Just went to condole with the family, to give our poles to the family for the unfortunate event that befell them. It is a sign that the police are also human beings and they feel with the society. Yes. Don't condone such unfortunate incident. It was unfortunate. Komachielo nyakwara Mogeni achich maduong' ma itudo kod wach chielo jago moro gi lisasi e kar dak ma Dhome mayudore Nairobi igeno ni ibiro chwale nyim od bucha odiochieng' ma kawuono. Achijno ma iluongo ni Peter Lagat itudo kod ketho mar ne chielo gi lisasi Joel Austin Macharia kama bende iwacho ni ne ochiele gi lisasi machiegni kode bang' gwenyruok e paro bedo e kindgi. Wach ma bende ne omiyo jodak e gwenge makono ne obago ng'anyo ka ne gidino nyaka peyni. E wi mano, apisa mar okwach kich mawuok e tesend obila ma Kasarani mayudore e kaunti ma Nairobi, mano Alois Mboya, ne owacho ni achijno bang' kane osetimo tim machalo kamano ne ochwe oringo molal meru. Kata kamano, ne apisa mag obila ne omake omanye mochwe omake ma bende ne odin e tesend obila ma Kasarani, kama odiochieng' ma kawuono igeno ni ibiro chwale e nyim od yalo buche ma Makadara mayudore e kaunti ma Nairobi. Nyakwar Mugajwang', weche gi medo biro ni kamoro amora ma intie kokalo e nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Jolupo ma pachoka ma odak e chula ma Migingo mayudore e kaunti ma Migori ywak mokalo e wi wach kuo mag gige lupo ma sani koro dwa timo newa mokalo e nam Lolwe. Ka bende wi mano gikwayo sirikal mondo mi kaw yie to chiwe ne apisa mag arita mantiere Migingo kono yie kod patrol, yie kod petrol manyalo konyogi e timo kachero. Kowuok e kaunti ma Migori, jafwambo marwa George Juma gi ler mathoth e wachni. Jolupo gi mag Kenya modak chulano ma Migingo ma bende nyaka sani koro ywak ni gionge kod kony moro amora wach ni mwandugi mopogore opogore ma oting'o nede mag lupo koro osebed ka ikwalo e nam Lolwe. Ka otele kod jagoro margi Juma Mbaya, giwacho ni gintie kod obila go mong'e kaka Border Patrol ma bende koro onego konygi. Kata kamano, konyogi ok osebedo mayot nikech obilagi ne oket e chulano kod piny owacho. Kata kamano, ok omigi gigo mag tich ma oting'o yiedhi ma ginyalo timogo kachero e nam Lolwe. Problem mantie ka ing'e ni wan gi border patrol to jo border patrol magwa gi onge yie. In short, onge kaka ginyalo patrol. Nikech gin okelgi ka wan kodgi ka gionge engine, gionge boat. Security gi koro onge kaka ginyalo konyowa kendo nikech apart from bedo gi kano, ne ber ka giringo nyaka e nam. It mwanduwa. Ka koro wan kodgi ka kendo wanindo kodgi kata wakawo mwanduwa watere nam to mwanduwa koro onge ng'ama rito nam kocha. Koro ing'e bedo gi ka ok wane bergi. Koro nwaywak ni ka sirikal ne nyalo miyogi yiegi gi injin, koro wan wamany mana Jumwa ni kuom kinde malach gin giwegi kaka jolupo ema gisebedo ka koro gikodesa yie kendo yieno kendo itiyogo obila gi mag border patrol mondo okonygi e chenrogo mag kachero. Jolupo wane kuom kinde mar dwe achiel mokalo gisewito mwandu mopogore opogore ma oting'o nede. Gino bende kosemiyo thothgi nyaka sani ok nyal kata timo chenrogo mag lupo e nam Lolwe. Ma koro scare ji ma neno mana ka chuny ji nitie mar dar Migingo ka. Kuo mar tol ma almost everything yiedhi wito tol. Koro wasetemo weche mag patrol gi to pod ok waneno ka pogruok moro nitie. Gige lupo masani dambo los tol achiel mitere nam en mana siling 4,000. Tonde gikwalo ei nam kumochiekgie. Waparo apara ni tijni ok en tich mar ni ng'ato achiel ema dhi nam to ginene. Ochalo grup ma ka jomoko odhi kawuono koduogo to jomoko be dhi kiny. Giwane gi chich ni achudhe gi koro wuok oko kendo koro biro e gwenge mag Migingo kama koro kwalo mondo gi kinde ka kinde. Gombo margi en ni mondo koro piny owacho mar Kenya koro wuog oko kendo koro konygi e kedo kod jokuogegi. Ne nyakalondo mar Ramogi kowuok e kaunti ma Migori, an George Juma. Ka koro watieko nyakwar Ramogi Ajwang', magi kende thuond weche mane omiyo pek ka koro ni to waketonegi e yo machuok. Jalupo jalupo gai mar obila ma thurka mane Eliud Lagat gikone to koro nyo ondiko dhoge ka duol mar IPOA ma en koluwore gi tho mar Albert Ojwang'. Riwruok mar okinde ma thurka kata The Law Society of Kenya ojimbo mokalo apedha mar kolo oko okinde ma bandia ma sani koro osewuok oko kendo koto jopiny omenda ataro mar chike ma pacho ka. Ojende ma thurka bende ojiw mondo mi ondikre mondo gisom e kuonde tiegruok tije mag lwedo kama bende ijiwogi mondo mi gisom e ong'ala mar diploma kaachiel kod certificate. Watudre ka oromo saa 3 ne weche manyien ka thothgi biro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kokalo e Radio Ramogi. Radio Ramogi, number one station for the Luo Nation. Ber makende. Chak okinyi e yo manyangafu gi kogwen. Kogwen. Be imanyo kama ber gi dak? Mana dakika 20 kende kowuok e boma mar Kisumu City kod Airport. The Domain Kisumu dala iduoko mari. En kama ber kodi, oler yani gini nyadhi. Oyudore Kibos e apaya mar Mamboleo Miwani Road. Lodewa yudore e nengo moyweyo mar 599,000 kende kuom a quarter acre. Yud plodewa man kod title deeds moikore, ndara mobugi, en kama ochiel chuth, pi kod be mamoko bende nitie machiegni kode. Mamiyo ok en mana plot kende, to en kar nyadhi. Site kata plodewa ilimo nono maonge chudo chieng' tich adek ka tich adek kod chieng' ngeso saa 2:30 mar okinyi. Gari ikawo mana e Absa Bank mantie Kisumu. Be inyalo timo booking mari ka indiko ote machuok ni Kisumu kasto ioro namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 000 222. Bed ni iuso kar gago maler kata iuso mesa mar chiemo. Iuso ong'we yamo kata iuso e od ong'we yamo. Iuso yamo kata iuso pi. Iuso e hardware kata ohala moro amora. Ohelni ng'eny to dwaro bende opogore. Emomiyo M-Pesa Business Credit miyi thuolo mar yudo hola mar ohala kokalo kuom M-Pesa Tasi Till Loan. Yud thuolo mar dongo ohandi kokalo kuom yudo hola ma kanyo kanyo. Oro kwayo yot mokalo mana kod M-Pesa Till mari. Yude kokalo e M-Pesa Business App kata di mana star 234 hash. Kaka imedo tiyo kod till mari e kaka imedo dongori. M-Pesa. Santa sana Oyamo Koyamo, weche tuke donjo kaendi. Oyamo Koyamo nyisa ni Kafaya koro kadipo ni polis ka polis tiye gweng'gi to koro polise mawuok Kochogo tiyo Bunde. Bunde gidhi rito skul, waonge kata mana police post a Riat. Bunde onge police post, onge police station. Weche tuke e Radio Ramogi. Okinyi ma kawuono en ni tim mar Harambee Starlets ni mana gi tugo achiel kende oko mar kawo okombe mar CECAFA mar jok ma mine madhi nyime e piny Tanzania. Maeri luwore gi loch mar gonde 4-0 manye gichwado godo tim mar South Sudan e paw tuke ma Azam Sports Complex e boma ma Dar es Salaam. Kweth no ero mipuonjo gi Beldin Odemba ne oyudo loch margi mar adek maluwore ka koro gin ma gitelo kuom timbe abich duto manie tuke ma kamago e tugono ero migo e rang'iny mar Robin Format. Kaluwore kod loch ma kamano, Starlets sani ma koro telo gi point 9 ka Tanzania bende nigi point 9 mak mana ni kwan mar gonde mag Kenya ni malo. Starlets biro rakore gi weg pacho Tanzania chieng' Jumamos ka jaloch ema biro bedo jaloch mar okombe mar CECAFA. To weche mamoko bende en ni paw tuke ma Kasarani oyier kod riwruok matayo tuke mag adhula e Afrika CAF kaka mano mabiro bago final mar tuke mag laro osimbo mar CHAN. Mano biro timore tarik 30 mar dwe mar aboro. Paw tuke ma Benjamin Mkapa Stadium e boma ma Dar es Salaam ema biro bago tugo mokwongo mano tarik 2 mar dwe mar aboro ka mano biro keto tukego eko duogo e thuolo mar Afrika ma Ugwe kuom thuolo mokwongo chakre higa mar 2016 ka nogo e piny Rwanda. Piny mar Uganda omi thuolo mar bago tuke mag 3 gi mag 4 kaluwore kamano ma bende en piem mano monywako mana jotugo magocho pacho. Tim mar wakeini mar volleyball ma pacho ka mar Kenya Pipeline nyoyudo dhial makende kowuok kuom kweth mar Kenya Pipeline Company ma bende mosebedo ka siro timno kaluwore gi kaka gitimo maber e season ma koro rumoni. Klab no ero nyoyudo omenda maromo siling milion 2 kowuok kuom director mar kambi mar Kenya Pipeline Joel Sang ma bende nopakogi kuom kaka gisetimo maber e rang'iny mar pacho ka to gi pinje mag Afrika. We are delighted this morning to be here to celebrate our Kenya Pipeline volleyball team. They've done tremendously well. They actually are match number 1. We are so proud of them. We want them, the period they are earning that money, they need to save for the future. And we'll be rolling out for them what we call the financial literacy, to educate them about the financial independence. Kocha maduong' mar tim no Geoffrey Omondi owacho ni gidwa keto maino mar neno ni gikawo okombe mar Kenya Cup e dwe ma biro nieri ka gibiro tugo tielo mogik. The girls have worked. We will continue working towards our skills to make sure that the trophies that we didn't get this season, we bring them back home next season because we are capable. And we are training, as I've said, we always train with the highest standards. We don't train with the standards of just beating KCB and DCI. No, we look at the world stage. Joloch mag midila mag bronze e tuke tuke mag laro osimbo mar Afrika goeko noyudo omenda maromo siling milion 2 no ma bende ne giwacho ni biro konyogi e ikruok mamoko. Komachielo bende en ni tim mar Kenya Rugby kata riwruok mar Kenya Rugby Union biro chako chenro mar manyo jotugo e kor gwenge motelo ne tuke mag rowere mane bwo higni 20 mabiro timore higa mar 2026 e boma ma Dakar e piny Senegal. Maeri gidhi chako ndalo maromo 500 motelo ne tukego eko. Kenya Rugby Union biro temo temruok mag jotugo manie bwo higni 18 gi higni 16 kuom yawuoyi gi jok manyiri. E bwo higni 18 gibiro pimo jotugo matugo rugby ma jotugo 15 koni gi koni, ka mago manie bwo higni 16 gibiro manyo jotugo matugo rugby ma ji 7 koni gi koni. Jogo eko mabiro timo maber abiro dhi e tuke mag Olympic go eko, ka bende higa mar 2014 ema Kenya notimo maber e Nanjing Youth Olympics. Tuke go eko biro timore dwe mar 10 e higa nieri kochakore tarik 13 ma dweno. Komachielo bende en ni doho ma Eldoret nochako chwalo kendo mbele yiero mar kamati mar Olympic e pacho ka mano onego bed ni timore odiechieng' manyoro. Bende ng'eto ma kamano nong'ad kod jang'ad bura Ruben Nyakundi manowacho ni nitiere jalo mochung' ne Kenya Table Tennis Association Migosi Mudibo ma bende nochwalo ywak mare kaluwore gi ng'eto manche nong'adi kod duol matayo weche mag tuke SDT. Bende jakom Andrew Mudibo nomedo wacho ni ogeng'ne laro kom ma jagoro mongirore ka mano ero wacho ni ok oluwore gi chike. Kar kamano doho nokoro wacho ni yiero ma kamano ibiro timo bang'e nyaka winj burano matieki e doho ma Eldoret. Burano motelo nochan timo e dwe mar 4 tarik 23 kendo nochwale mbele bang' riwruoge 4 mopogore opogore mag tuke chwalo ng'ur e doho. Magi weche tuke, nyinga Milton Ochieng. Awinjo weche tuke gi Milton Ochieng e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ber makende chak okinyi e yo manyangafu gi kogwen kogwen. Kosana timang'o gi gita wuod were Ogwela wayo ng'iye koka dunyo piny owacho Awero lando nyajos Okinyo ere nyagiro salo gi bimosa Tera me chunya kadirom na siso maneni Oinga inya kapari biti toti. Naneno wino chon kosomo kapod odongo Nyako malich ahinya ber mowe chalo gi mo Akeji kaka kido e chunya Owinjore mondo atim ang'o manyiso ni mora Jogigo nonyuolo musungu achiel piti yorisa Nyaya giwacho gitimo ageno chutho. Korona wacho piny osiko ji to rawo okalo Kaka Nyasaye opango pok ong'e alamo ngima Agombo neni mosiko wang'iyo ahinya gimodong' wadak mosiko Ing'eyo kaka ng'eyo mere tang' jonyiego dwa temi Lich ahinya ka paro gidwaro feli. Asingo kaka dhano aheri mapok one Obera mara tiro nyoga e ichalo ngimana To manego kinyo nonega Owinjore akwong tho mondo kiweya Nodahera oro parago sama onge kodi Silwala lamoni Mungu Nyasaye okonyi. Chuny banjo kabisa. Mano kanyo iluongo ni Fred Kolela ko perform wende baba ne Kolela Mazeja baro chago e wendo endo mabende ne iwero godo Owino. We, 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 we. Eh, we. Nitie penjo moko ma ka ng'ato penji to nyaka ipar diriyo. Ng'ato penja ni Kafaya ija higni adi? Eh. Wada an janyuol. Aya, dakika 27 tok saa 1 mar okinyi. Ehe. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Jaro Soja. Erokamano ahinya bende mwalimu Ken Peters. Asante sana mano mar mano e teacher mar Luore Primary School Nyang'oma Bondo kacha cha. Mano mwalimu Ken Peters Ng'anji. Thank you so much brother. Asante sana. Oyamo koyamo nini kanyo eno maber kabisa. Kik wiyi wil kaendi nitiere gima nanyisi kaendi ni kadipo ni in ja boda boda to sani endi koro idwaro gigo eko momakore koda starehe seche ma itimo tiji, okay? Idwa ni riembo mos maonge koda apiko ma samoro yungo dendi, onge iro malich mabiro thung'i, onge bende kata mana samoro ni fuel orumo koka idwa manyo fuel. Maendi alose apiko ma sani endi obiro ka manyien miluongo ni Spiro. Oyudore e duka moro amora mar Spiro kata yard moro amora mar Spiro. Nawacho ni kaendi ni en apiko matiyo kod stima. Kwa hivyo betari ne ka isechajo to kineno ka samoro betari ne no be biro nyisi kata mana ranyisi ni ochiegni rumo. Koro gimitimo yot, idhi kama points ma itime gimiluongo ni swapping, iwilo betari sawa sawa. Yot ndi koro gimitimo yot. Kuom ranyisi ka intiere Nyamasaria kacha ibiro neno kanyo endo kar wilo betari mar apiko mar Spiro ni endi. Kidhi Katito ibiro yudo, kidhi kanyo endo Ahero opposite multipurpose ibiro yudo, kata mana Jogoo Road kaendi Likoni, Mombasa bende nitiere kuonde mopogore opogore ahinya ahinya petrol stations gi ema ibiro yudo gie. To kata kamano apiko ni endi en shillings 95,000 kende, 95,000 Kenyan shillings. Mano endo ka in jago endo madwaro ni mondo mi otime nade, obed kode cash mondo obed mari. Pare ni maendi en bei mar promotion, nikech beche ma kawaida en ga 162, to sani migo ga 92 kende, 95 kende, 95,000. So idhi anena star 225 hash mondo mi iluri koda chikego eko iyud apiko nino sani. To pare ni antiere koda ber, ponono ni ok inyal chulo dichiel kamano, to manye kaka inyalo dhi e bengi mar KCB, nikech gimakore gi apiko mar Spiro ni endi mondo mi gimiyi gini e yo mayot kaka jago ni endo madewo fuki. Bende in gi apiko ma samoro ichulo siling 300 odiochieng' kodiochieng' mikawe loan, achana nayo. Kaw apiko mar Spiro mar stima ni endi gi siling 9,500 kende e kale kokalo e bengi no mar KCB. Kisetimo ma to koro chudo mari mibiro timo kise deposit 9500, chudo mibiro timo en mana siling 180 kende, ok 300 kaka jomoko time, siling 180 kende, 180 shillings kende miketo pile ka pile, to koro apiko biro luongo nyingi. Okay, en boda ma maintenance mare bende ni piny. Kwa hivyo maendi en owacho kanyo endo ni boda ya power kwa bei ya power. Sawa sawa. Seche duto, kamoro amora, ndalo duto, ohala makare, mwandu mathoth, weche mag ohala e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Machiegni e winjo weche mag ohala, nyinga Roda Odhiambo. Jodito mawuok e sectors mok gin mago mag piny owacho seyo mokalo weche mag ndhicho kaachiel gi nok mag rowere matindo e kinde ng'anyo ka koro gikwayo oganda mondo olure kod chike. Kane giloso e kinde romo mar 21 mar KEPSA, johala okwayo jotend arita kwe mondo owe tiyo gi teko mathoth kuom jopiny kaka yo achiel mar kelo kwe kendo lombo wang' joket mwandu e pacho kae. Gikwayo arita mar oganda, mwandu ka kaachiel kod tije ka bende ne gisingo mar dhi nyime gi riwruok mar Mkenya Daima e chwalo ote mag nyayo kwe kendo neno ni giting'o malo uchumi ma pacho kae. Komachielo en ni maloyo jopuonjre 600 mawuok e kuonde tiegruok 19 e kaunti ma Homa Bay oyudo bok e kit somo mar adek e bwo chenro mar KCB Foundations ma bende ong'ere kaka Tujiajiri, chenro ma bende ne omuonyo omenda maromo milion 24 ka bende ne osire nyaka gi piny owacho mar kaunti ma Homa Bay. Chenrono geto chiwo lony ne rowere kit tije mopogore opogore kaka ohala kanyakla kod tije mamoko mag lwedo ka jopuonjre maromo 164 dhi yudo sir ma bende dhi konyogi e chako ohala. Maneja mar KCB Foundation e bade ma South Nyanza, Metric Mulasie, owacho ni chenrono geto chiwo sir ne rowere e yore mag manyo yuto margi kendo konyogi e dongo uchumi ma pacho kae. So today 600 graduates have gone through the Tujiajiri program. KCB contributed 12 million. The county also matched with the 12 million. So we had a kitty of 24 million, which took through these 600 students on vocational training and skilling. So there have been some plumbers who've gone through, electricians, beauty, cosmetics. Imedo winjo weche mag ohala e Radio Ramogi. Ka watieko weche mag ohala en ni nengo mar omena e boma ma Nairobi medo mana idho malo kaluwore kod nok mar omena e chirni ma pacho kae. Gorogoro achiel mar omena sani koro iuso kuom silings 500 kowuok e silings 400. Johala e chiro ma Toi e boma ma Nairobi owacho ni nengo ma kamae koro oseduoko piny dwaro mar customers. Selina Uma nafanya biashara ya omena hapa Toi Market. Saa hii hali ya biashara ni ngumu kabisa, hata watu wanunui vitu, tunauza tu kidogo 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 kidogo. Kwa gorogoro tulikuwa tunanunua 500, saa hii ni kama 400. Bei ya kuuza inapanda inasuka, inapanda inasuka. Johalago koro kwayo mondo piny owacho odonjre wachno mapiyo piyo kaka yo mar keto kare nengo mar omena kendo keto kare ohelnigi. Hali ya omena sasa ni sio mzuri sana, lakini watu wananunua tu kidogo kidogo kidogo. Hata huko baharini sio nyingi, transport iko juu kabisa. Ni huko mpaka hapa mzigo ikifika baharini mpaka hapa ni kama 1000. Hiyo uchumi kama inaweza kurudi chini, ni watu wanaweza kununua vitu juu uchumi iko juu na vitu sasa hakuna pesa ya kununua. Mago e weche mag ohala, nyinga Roda Odhiambo. Mago ne ayanga mag yore ohala pacho ka kokalo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Royco Cubes nigi iron, ndhadhu mare mapile cha. Ober ahinya kitedo kode alot gi rech nikech obiro medo gi ndhadhu. Yude nengo mopwodhi mar siling 10 kende. Kevo, we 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 we, aneno ka in gi mashin ma tekone ng'eny owuoyo. Iyudo apiko motegno seriously. Hey, ma en Spyro Electric. En ok oti kod mahuta, en apiko motegno mar adier. Apiko motegno to beche be ber. Otiyo gi stima, tichaje. Mano ng'ato nyalo rito kuom thuolo maromo nade bwana? To otiyo kod stima maromo nade? Onge rito, idhi mana Spyro Swap Station to iswap betari mari kuom dakika machuok e nengo mogonyore. Akungo omenda madina tiyo godo e nyiewo mauta. Apiko ni miya ohala. Be iol gi pango line kod bech mauta mosiko idho? Yud apiko e nengo mogonyre. Apiko matiyo gi teko stima molos Spyro. En apiko motegno, ok ogol koko seche ma omor, ok oti kod mauta to oyudore e nengo mogonyore. Swap betari mari kuom dakika machuok mondo ikung omenda. Lim Spyro dealer mantiere machiegni kodi kawuono mondo ifweny berni. Spyro, the future is electric. Ber makende. Chak okinyi e yo manyangafu gi kogwen. Kogwen. Penjo maduong' kaendi ma wantiere godo kawuono ni endi Ramogi Baraza, ing'e ni kawuono en chieng' tich abich, wabiro kete mabet yom ahinya, en mana ni gima duong' ka en ni itimo gimiluongo ni participation mari. Wadwa ni mondo mi wadibet kaendi ni to ojendewa ma Kenya ka be ging'eyo gima gidwaro, ojende be ong'eyo gima dwaro ahinya ahinya komakore koda wechego eko mag siasa kaachiel kod telo. Bende ojende masani ong'eyo gima dwaro e siasa kod telo. Abiro bedo kanyo endo koda Philip Pande ma bende en janon weche mag siasa kaachiel koda telo kanyakla koda nyawadgi ma bende janon siasa e yo makare Iluongo ni Okinda Ojuka. Kata kamano kokalo e posta mwaketo kanyo endo e Facebook no ne ondikore kanyo ni Okindi. En Okinda. Okinda Ojuka. Sawa sawa, timo mos kuom mano endo. Kwa hivyo gie kinde malose ni endi dakika modong' kaendi en 24 kende to romo kanyo endo saa 2. Sasa gie kinde ni endi to wabiro chako twak marwa no endo. Erokamano ahinya, erokamano ahinya, erokamano ahinya Jaro Soja. Wacho ni nega. Esbon Midida, erokamano ahinya Esbon Midida. Ayiego, amba ayie godo, amor. Mosna Aluo Jakiranda nikech aneno kaka Aluo Jakiranda kinya, okinya, ambe wakinye kaendi e yo machal koda maendi. Ma iywero yuore. Migori Superstars. Si. Bende ineno ka ojende ma pacho kaendi ong'e gima dwaro e weche mag siasa. Nikech kijana achiel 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 ni endi en mibiro yudo kowacho niya, wawuok wadhi e ng'anyo. Bong'e gima odhi ng'anyo ne. Ojana achiel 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 ni endi en mibiro yudo ka samoro nitiere kaka samoro gik mopogore opogore ojana achiel achiel be michak itiyo godo kata mana rocho weche mag ang'owa ng'anyo ka ji manyo ratiro. Maga kawuoyoni yawuoyi aneno tugo mako uchwoyo bura to ahero Esta dongu wuonda ung'ado lopata tweyo gi waya era biro ng'ato kiri wandira puro ratieni kanyo ga ole beba kinyi ere wendi ero wuok e pap akinyi nyon miel ti akinyi lomba gi ber nyari yawa samo esine chikana lime apuro ne yudo karomo nomosagira te josine wuoro tim nyako esine dhira kandiga ne wabaye itagache miuru na ninda riyo esine kawa kamare akinyi noketo narapar. Wiya baraka mawuothe gi nyingi nyago uma Rabuori galata ng'ado eka chieng' onega Kido minyiso kaparo Esta moro chunya Esi omuto ng'ado nyano somo bolo Rapuro wuotho na kasilim twech winje Akinyi nomiya muomo piny Kowa kora dhiyo sayo marapudo Esine penjo ka idhe bas kasongi omba Nene chalo na duok Yesu nyaga okodo Chika duog thuru ma wawacho seromo Nyasaye otelnwa te Kowa kora dhiyo sayo marapudo Esine penjo ka idhe bas kasongi omba Nene chalo na duok Yesu nyaga okodo Chika duog thuru ma wawacho seromo Nyasaye otelnwa te. Kasto kik wi wil bende, kik wi wil bende niya nitiere kaka sani endi ka dipo ni in jago nendo madwaro ni mondo mi obed koda wuoth mayom ma in godo gi yie, in godo gadier ni dhi chopo maber. Kuom ranyisi sama walose ni endi intiere kata mana gi ng'ati moro owuondre ni samoro madam ne obiro kata mana samoro wendo ni moro moa kata mana dala to biro limi Nairobi koro dok sani to odwa ni mondo mi odhi ochope kama idhe nyamburko madhi dala to imbi dich ionge koda sa donge inyalo kawo ne taxi to taxi mane mikawone be iparo ni maendi en taxi ma dhi tere mayom maonge ng'ikruok moro amora makete nyaka kama odwaro. Kwa hivyo WeGo, kise download wa app mar WeGo to ibiro yudo ber maber ahinya e yo makare komakore koda wechego eko mag wuoth manyamonge kendo wuodhno endo ma inyalo trust kata in iwuon kendi iwuon ibiro yudo ka odhi kodi maber kabisa maber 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 sana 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 sawa sawa. Kwa hivyo gie sani endi download app mar WeGo alafu ichak timo request mag wuoth, obed apiko, obed kata mana samoro idwa timo taxi, idwa kata mana wuotho idho taxi mar nyamburko, mit ndi. WeGo, let's go. Sawa sawa. Ing'eni gimomiyo wan koda twak ma kama, ibiro yudo kojendewa masani gi eki giwacho ni it is our time. Kuom ranyisi kaka oboke ni endi mar oboke ni endi mar iluongo ni Daily Nation nitiere kaendi kaka achiel kuom ojende ma bende gin joked ne ratiro mag oganda Anifa Adan ji nonene ahinya tok seche mane ng'anyo mag Gen Zs owacho ni in 5 years we will have leaders born from this fire and girls like me will finally belong. They will belong to the government. Gibiro bedo ni inyalo ginyalo kawo okenge kata golo timo gimiluongo ni bede sirikal mar mondo mi kaka ojende giriemb sirikal kaka gidwaro ni mondo mi piny Kenya obedi. To penjo maduong' en niya, ang'o ma mono amona vijana mar mondo mi gichung achunga kijana achiel ma gineno ni ma to kijana to gigonega kura ema mondo mi odhi olarnegi kom jatend piny kosekawo to yier ayiera vijende ma nikod lony mosomo maber kendo mantiere koda chia mar tich gi telo kowuok e MCA, MP, Women Rep nyaka cho kuma wang'ne chope. Mani ing'eni ojende otimo lokruok kasto nikech ojende achiel achiel gi eki iwinjo ka sani endi thothgi giringo bang' josiasa moko ma gineno kaka ema nyalo loko piny Kenya. To jasiasa ni endi ok en ojana. Kata josiasa ma giwachogi ok ojende. Ang'o ma mono gibedo gi yie kuom ojana wadgi to giyier mar mondo mi obed ang'owa ng'atno endo madhi telonegi mar mondo mi gibed makare. Nikech en gima lit ahinya ni usiemo seche ma ojana owuok gi jende ni owuok, ng'ato owuok ni dwa bedo jatelo kaka Kasmuel nowuok ka kata Morara Kebaso nowuok ka to iwinjo ka matin matin nyathino nigi kierehere en odwa nonene e TV te odwa nodhi e interviews te uthire koso udonge vijende. Aya, at the same time Morara Kebaso wacho ni anto anyalo bedo jatelo ndiyo, lakini aonge gi lweta, lweta ni nono. Unya support financially. To kowacho ni koro bolnauru gimoro mar mondo mi wayud godo fuel, mwaringo godo mondo mi wa counter go government masani, wanyisgi moko kuom gik mapok gitimo. To kare mana jakwecho bwana. Romo kaendi saa 1:45 ka bende saa okelni kaendi riekni mag ohala okelni koda M-Pesa Business Credit. Be ohandi okwamo kata dibed ni pek mar ngima mono ohandi bedo motegno? Chor ohandi nyime gi Fuliza Biashara. Yud hola michiwo e yo mapiyo kokalo e M-Pesa Business Till. Ibiro yudo hola kowuok e M-Pesa Business App kata di star 234 hash, bang'e yier kama ondik ni Business Loans. Kidani Mabati loso mabati mag tado madak aming'a kendo ma nengogi ogonyore mitiyogo e gedo moro amora. Ne mathoth kaka inyalo timo oda mari, gochie namba mar 0709 11 8300. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Mondo iyud mifupa mikavu mower kod Chato Mission Choir kaka sikiza tune mari, di star 860 star 419 hash. Bonde lililojaa mifupa mikavu, mahali hapo aliuliza, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Bwana Mungu, wewe unajua. Mondo iyud mifupa mikavu mower kod Chato Mission Choir kaka sikiza tune mari, di star 860 star 419 hash. Ramogi FM. Ramogi FM. Kar chuny Jaluo. Goli, makben wuod Osala. Goli, makben wuod Osala. CM, Owino wuod Osala mor. CM, Owino wuod Osala mor. Oula jothum orado. Wedi dhi kakelo nyamos Bengalo. Paulo, akwete wuod Olotho nono. Paulo, akwete wuod Olotho nono. Ogwela mar Luo, mak mos joga winjo ywak. Ogwela mar Luo, mak mos joga winjo ywak. Migosi Malala osewuok, ter mos inyalo miyo jopese we thum. Pole pole wuoyo. Dobi, nyalo nyango keko chalo dor. Dobi, nyalo nyango keko chalo dor. En tugo, me Masai wek ng'olowa. En tugo, me Masai wek ng'olowa. Oriro nyakok bekoga, waya madier winyo wago jomoko miel tur. Wendno, dongo winje kaka oridore. Wendno, dongo winje kaka oridore. Onyiri yawnayo, sama luongo min odero indi. Onyiri yawnayo, sama luongo min odero indi. Amiyo kapela gokeyo, madutim kinda kuwer wayiego. Bibi, odwa mol kaka nyoro wancha. Bibi, odwa mol kaka nyoro wancha. Wach bundini, kito ing'eyo biro kelo ajema. Wach bundini, kito ing'eyo biro kelo ajema. Nyasaye wakwayo iwinjwa, kaka ng'e ni loro tiyawo miwa happy. Erokamano nyakwar Ramogi ka ing'iyo kanyo endo Facebook wantiere live e chenro ni endi mar Ramogi Baraza tielo ni endi mabende koro ni endi mana kaka nanyisi kaendi ni wabiro go mbaka kaendi koda wenda mabende osemol e studio kaendi kaluwore koda thoro maduong' mwadwa ni mondo mwagoe mbaka. Mbaka maduong' kaendi en ni bende ojende masani endi ong'eyo gima dwaro. Iwinjo kanyo katemo liekoni kanyo endo ni thothgi ibiro winjo kawacho ni wadwaro lokruok mag weche mag telo kaachiel koda siasa, wadwaro kanyo endo remo manyien mar kijana mondo mi kata wan bende sawa osechopo. Okay, masani endi thothne gin campaign kata mana rido wich ma iketo kokalo kanyo e yore mag mbui. To ojende achiel achiel gi eki iyudo ka samoro gin jogo eko ma gi end up ni gibiro siemo ni ng'at moro machielo ni wan kaka ojende ng'acha ema waneno ka nyalo bedonwa jatend piny kata ng'acha ema nyalo bedonwa jaod bura mane manyalo kelonwa lokruok to samoro ng'ani ok en kata mana millennial, ok en kata mana Gen Z, okay, ok en kata mana ojana. Karang'o mojende gi dwaro? Antiere kodgi e studio kaendi Okinda Ojuka kaachiel koda Philip Pande ma joduto gin jogo eko ma aparo ni ok mae thuolo mokwongo kende ma gisebedo e studio ka yawa. Dong' kamano. Wajoyie. Ujoyie. Yeah. Kata kamano oyawore uru. Oyawore ahinya. Uchiewo maber. Kafaya wachiewo maber. Erokamano. Waneno ka boma be ochiewo maber. Asante sana. Kabisa wadwa. Amor ahinya kuom chopo maru. Yes. Kata kamano ne jogo eko ma samoro winjo kuom thuolo mokwongo. Kwachako kodi inyalo mana miyonwa gi nonro mari matin nyingi to koda samoro nonro magi momakore koda weche gi eki mag telo kaachiel koda siasa. An iluonga ni Okindo Ojuka, awuod Migori. Aa kamoro ni North Sakwa Ward in Awendo constituency. 2022 nadwaro kom mar Senate. Nachung' but nokwagik e ballot nikech nokotim nomination e chama mar ODM, yes. To nok idhi e party machielo ama ichung' independent? Ok ng'e ni diere cha ne Okego ne ne dwaro lemo. Ting'e no wadu wadu mang'ongo. Tidok Utene, utene. Ni ma koro lembwa. Erokamano. Iwinjo. Sani aja Green Congress Party of Kenya. Aja goro maduong' e Green Congress Party of Kenya. En chama mane okonyo sirikand Ruto ni. Riwruok kanyakla mobedo motegno. Kwa hivyo niwuok e ODM. Yes. Ma wagolo nyaka expert. Iluongo ni Martin Otieno Gendo. Mano be expert. Yes. Aneno ka Philip nyiero. Kendo currently is the chairman mar Kenya Fish Marketing Authority. Yes. Koro Erokamano. kabiro ka. Yes. To abiro kawuoyo goganda na kendo amor kabisa. Yeah. Asante sana. Philip di nyiera nyiera yawa. Kowacho ni party nene ogolo expert. Amor Gafaya mokwongo amos nyikwa Ramogi Ajwang' ni misawa uru oyawre uru kuonde duto muwinja. To nyaka kaw thuoloni mar be moso jodalawa jo Kisumu County. Yes. Kajulu, an awuod Kajulu, iluongo ni Kajulu ndawa tin to kech. Koro nyaka be amos Kajulu, amos jo Kisumu East, kech mago jowa mwadakgo pile. Kata bed ni wan e mjengo Nairobi ka gi kuonde mamoko, to thuru loyieng'o. Kwa hiyo ya county, wawuok e county achiel. Wawuok e county achiel. Erokamano. To bende ng'eyo ni Katito, I mean, Kafaya ne wan gi gombo mana kaka wadwa Okinda ne nigo e yiero mokalo. Yes. Mondo wakony Kisumu kaka senator mar Kisumu. Kata obedo ni ne tablet ok odhi kodwa maber. Koro pod wan gi lek mar biro konyo Kisumu mbele kanyo. Kwa hivyo imbe ni idwa bedo senator? Nachiegni bedo senator. Nichiegni. Nachiegni bedo senator ma kok tablet. To koro Oh, apani une mane samoro tablet wacho okelonu wach wach cha. mopogore. Di koro wacho wach mopogore. Ng'eno gidonjo ni nokotim nomination. Apani nomination notim en mani tablet ema nogwenyore. No, in Migori. En owacho Migori. Migori County ne ok gitimo nomination. But kicha to ne giyiera Kafaya na kawa en mani ne ok gitimo nomination. Ing'e ni ka be udhi e thim. Yes. To kuchak ugoru kendo. Koro umanya manya le maduong' cha. Ema ne koro nwaluwo kego ne le cha kwanyalo nwang'e. To pod ne ber ne oganda. Ing'e ni ka in a leader To the moment ma the common man oyudo interest margi, it's fine. Okay. Yeah. Erokamano ahinya. Arwakou ahinya. Erokamano. Sani endi koro anyalo wacho ni akia ni an gi millennials, akia ni Gen Zs te e studio. An an millennial. An an millennial. Oh, un Yes, Gen Z be mana jowa, wan kodgi kanyo. Pod inyalo luongwa ni Gen Zs but wan millennials. Erokamano ahinya. Mbaka maduong' mwadwago kaendi en ni to bende ojende masani endi ong'eyo gima dwaro. Nikech king'iyo oboke achiel kuom oboke go eko apani Daily Nation oko kanyo nitiere faces moko minyalo neno kanyo mag magin joked ne ratiro mag oganda mana ite ma oko no. Anifa ka ineno kanyo endo gima owacho komakore koda wechego eko mag telo kata dwaro mag gi. The same same ojende gi eki ema samni ibiro yudo ka thothgi kata tamalo moro nitie mawacho ni Matiang'i ema gineno ka ng'at manyalo telo ne piny Kenya maber. Dibed ni ojende onge koda ng'atno endo ma gineno kaka ng'at ma samoro nyalo bedo jatend piny. Mago eko gik mwadwa ni mondo wang' wagoye mbaka. Kata kamano matin nono tu e bwo dakika achiel kachako kodi Okinda. Nyisa ni to penjo ni endi in inyalo approach nade? Ing'e ni mokwongo erokamano Kafaya. Onego lweny mag ojende goni ok anyal wacho ni orach. Ober nikech ooro gimiluongo ni a profound signal to all leaders. Ma kata king'iye to from county level, MCA, member of parliament, senator, governor, nyaka koro ker kuma nitie kani. Ong'eyo ni nitie group moro miluongo ni Gen Z. Ok en all about Gen Z. The youthful folks, oganda matindo ni, ojende matindo ni. Ma sani kaka ging'iyo leadership opogore gi machon. But ing'e ni nitie gima nyaka wadog chien. Ni ma en group ma onge ok ong'eyo oonge gi rich history kuma waseaye kaka piny. I kuma Ok wadhiye. ging'e sigana. Yes, ok ging'e sigana mar piny. Kuma waseaye i kuma wadhiye. Iwinjo? Okay. Ing'e ni Kafaya kwadwa bedo joma beyo. To lweny ka lweny migoyo e piny mar siasa onego bed golemone. Adwa miyi kwa mfano historia moaye. Ineno sama wawuok kodi kani 2022 ne wan go Kegonea, Raila Amolo Odinga, jaduong' maluoro kabisa kod William Samoei Ruto. Koro wan kaka ogandawa, oganda Luo kuma wabede kani, wanyalo penjo ni to kopo ni Raila Amolo Odinga ne nie power, nikech aneno activist mantie kagi machalo Boniface Mwangi kod nyakoni. They were supporting William Samoei Ruto. Koro on assumption Raila Amolo Odinga de bede power. Boniface Mwangi be ne support William Yes, Ruto? he was No. supporting. Boniface Mwangi ne nigi Martha Karua. Martha Karua. Mane nitie team. I'm telling you Boniface Mwangi was supporting William Samoei Ruto. Ang'o? Reason Samoro nitie gima machielo Yes, mane o gimomiyo support. ne support William Ruto. No, uh-huh. Ne gineno William Ruto according to them. Mano ne karang'o? 2022. Okay. Ne gineno William Samoei Ruto ne en unpopular and a soft leader. Ma kopo ni William Ruto okawo piny, ne gidhi control. Ok apar ka nitiere picha kata paro na moro amora ma anya neno ka Boniface Mwangi obedo machiegni kod jatend Let me piny, tell you, William let me Ruto tell you. e kinde cha nikech Can I can I naneno tell ka you? en but Martha Karua to wang'eyo ni Martha Karua ne nitiere kanye? Azimio. Nitie Azimio. Right? Apani No, no, wabro time. miyo No, just thuolo give me Gideon time. mondo Can you otieki. protect me, please? But ing'e- Just protect me. Adieri mar wache Protect me. maber. Kafaya. Kik wachak gi miriambo. Kafaya, please. Can you protect me? Watim niya. Wewe, ema adwa duoki. Wabro protecti. Yes. Abro protecti Ah. bang' kinde machuok kende kaduogo. Sawa sawa. Ber makende. Chak okinyi e yo manyangafu gi kogwen. Kogwen. Mano timore e odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich abich tarik 20 dwe mar auchiel higa 2025. En odiochieng' mar 171 e higani, kono ndalo 194 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono e 2002, Supreme Court mar USA kucho nolando ni ogolo oko twech mar nek kata death penalty ne jogo motimo ketho to fweny ni wigi ombachni. Be ing'eyo Be ing'eyo ni guok neno maber kata nikod eyesight maber mohingo dhano? Mae en kaluwore gi mbui mar bootstrike.com. Maling'ling' mopondo iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo? E Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Gie kinde ni endi weche manyien e yo machuok en ni riwruok mar okinde ma pacho kaendi mar The Law Society of Kenya ojimbo mokalo apedha mar koko mar kolo oko okinde ma bandia ma en maendi en kaluwore gi medruok mag lipode ma jopiny golo kaka okinde ma bandiago eko wuondogi ei pacho kae. Machielo bende en ni ojende ma pacho kae ndi ojiw mar mondo mi oriwre gi kuonde tiegruok tije mag lwedo kata ne chenro mar somo e ngas mar diploma koda certificate. To koda jakom bucha jodong Luo ma Abamuhuru Simon Orondo okwedo mokalo moko kuom jotelo mane oyier kama oting'o MCAs moko e kaunti ma Migori kuom yanyo kata nyayo siasa mag akwede gi ayany e kinde romo mane otimore e gwenge ma kono endo chieng' tarik 15 dweni endi. Shikiti kawang' romo saa 3 Vincent Otieno biro biro kaendi koda mago matuch e kor gwenge. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Ber makende. Chak okinyi e yo manyangafu gi kogwen. Kogwen. Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche ma piny orugo. Ramogi Baraza. Bas, dakika en adek tok saa ariyo. Adwaro ni in bende jawinjona mantiere oko kanyo endo ibed achiel kuom jogo eko ma bro timo debate ni endi kodwa kanyakla. Okay? Kaendi ok abi penje penjo ni in gi penjo mane. Ah ah. Winj kaka debate ni endi dhi mbele kasto igol pachi. Nyalo golo pachi kaka jaduong' mondo mi konywa kanyo endo koda paro maliw kata inyalo golo pachi kaka ojana mondo inyis tekre ma untiere godo oko kanyo komakore koda penjo ni endi ni to bende ojende masani ong'eyo gima gidwaro ahinya ahinya komakore koda weche mag siasa kaachiel koda telo. Inyalo paro kanyo endo ka ne watimo nonro mar oboke natemo liekori kanyo endo ni nitiere kaka tarik 25 dwe mar auchiel mar higa ni endi pod ok ong'e kata ojendegi dhi ng'anyo kata gidhi timo rapar ne jogo eko ma samoro ne owito ngimagi kaachiel koda yudo hinyruoge e kinde ng'anyo mokalo mag Gen Zs. Mano emomiyo wapenjo penjo machal koda mano endo. Antiere kaendi kod Okinda Ojuka kaachiel koda Philip Pande. Nitiere kaka dagomb mar mondo mi wang' wabar i twagni endi ei gik moko kaendi mopogore opogore. E weche mag political consciousness kata participation mar wechego eko mag siasa, ojende participate nade, wabiro ng'iyo kata mana leadership kaachiel koda samoro representation, to kaachiel koda kata mana social media versus real action matimore ground. Mago eko moko kuom gigo eko madwa ni mondo mi wakete twagni endi mondo oringe. Nitiere gima ne idhi godo nyime Okinda. Yes, yes. Awacho ni Dong koro protect maber. Ayie kodi kabisa. Ing'e ni Kafaya. Yes. Kidwa ng'e ni samoro leadership winjo pach jopiny. Demo manobedo mar Gen Z manokalo chien cha. Ne ji ywago financial bill manokalo cha. Yes. Ni samoro nopek. Nok ne en kata Gen Z kende, to ne en jo Kenya mzima, including Okinda Ojuka mobedo kani. But the moment mane president okawo press conference mowacho ni Kenyans awinjou kendo aketho bill mabiro ni. Aparo ni mano president nowinjo jopiny. Mar ariyo, ing'e ni awacho ni lweny ka lweny mar siasa onego bed golemo. Iwinjo? Ma kata ineno pande mobedo buta kani, ong'eyo. Sama Gen Z odhi e ndara sani, kata joma tindo gi odhi e ndara sani, nitie group adek mabedo kanyo. Ka gidhi kata kaka nyicha gin town kani. Nitie hired group, Nitie organic kod plastic. Hired group gi gin joma ichulo. Joma chulogi gin jok ma don't destabilize the government. Right? Iyudo ka nitie plastic group mawacho ni wan wan e town ka to wan idle. Aneno group moro e iye ka we wajoin gi. Number no is so minimal. Kata king'iyo king'iyo statistics motim on mokalo 11th ni. King'iyo organic organic en joma wuok ni koro nwa Ojwang nowito ngimane e Central Police Station ma Nairobi. Iwinjo wachni? Yeah. To the moment mane Kanja kod IPOA motero wacha nyaka e Senate ma Lang'at o step aside kidogo, ji noweyo ni mano e gima ne wadwaro nikech ne waonge gima iluongo ni public confidence kuom jogi. Koro kineno ka ji dhi e ndara mar ng'anyo ne sirikal, sirikal ma koro Raila Odinga noketowa gi William Ruto ni mondo wabed e kanyakla ni, to tiende mano jok ma gima gidwaro no gikia. Mar ariyo, ka joma tindo odhi ng'anyo, wawuondre ni president ool. Ool ni ooyo ok odwa nabed kae. Onyalo winjou modhi. Tineno kaka wan kaka oganda Luo, samoro joma nyalo take over onyalo bedo jolweny. Wan kaka oganda Luo, wuodwa ma CDF cha, be ineno ka gik moko otimore. Jomage madhi benefit. Mar ariyo, joma luongo ni Gen Z gi, kopo ni William Samoei Ruto ni owe telone, be ineno ka Gen Z nyalo take over koso another baby boomer? Weri kata gi X generation. Mano e question ma, Ineno? ma momiyo wan ka. Be ineno ka Gen Z nyalo take over the leadership? Nikech wan gi crop of leadership ma we are not even sure ni jogi be ginyalo transform the system ma wan go sani ni. Iwinjo ka fire? Maga the, magi gik monego wang'iyo kwa go lwenj siasa. Mar ariyo wan kaka oganda Luo. I'm telling you, king'iyo area moae, areas moae ka fire, wan gi problem mar stima. I'm telling you, king'iyo namba maduong' Kenya ka joma ninde mudho, wan kaka oganda Luo. King'iyo kuma wae kuondegi te, gweng'wa piny Luo kocha, wan man gi issues mag ndara. Ineno, the moment mano miwa gima nomiya Atandi cha chiacha, omiya Atandi. Ochako mi Mbadi gima nomiya ministry mar finance cha. Ochako mi intellectual Opiyo Wandayi ministry mar stima. Mana alone will transform region moae. To kopo ni nitiere issues mwanyalo wuoyo kaka oganda, ing'e ni oganda koganda nitie sama giwuoye. To nwarito 2027 to sirikal ma wan go ni bo loko such thurwa koso en sirikal mwanyalo loko. Kwa hivyo, Tinyalo tim mana gi kura. Ei gigi te ma itemo explain na ng'anyo ma ji ng'anyo nyaka bed ni gin gi sababu kod gima gidwa ni gi achieve. Bende iduokona penjo na chande ni ojende ong'eyo gima gidwaro koso gikia. I'm telling you for ging'eyo koso gikia. Apenj ang'isa mobedo kani ni group manie ndara sani ni en group mago lweny mokia nikech gionge gi history. Erokamano. Yes. Sawa sawa. Mana kaduogo iri Philip, in badwa ni tina mana gi dakika achiel kende mondo iduokna penjo ni endi koro mondo mi ang'e kaka kila ng'ato a attack gi question. Mar mondo mi wayud puonjruok kanyakla ni to bende ineno ka ojende ong'eyo gima gidwaro. Erokamano Kafaya. Wachako maber. Akia nang'o motimo wadwa ma Okinda mochako debate gi miriambo. Ing'e ni ber kowacho adiera. Adiera kelo kwe. Mokwongo adiera mwawacho en ni e yiero mokalo ji nomiyowa support koa kuonde mopogore opogore ma nyaka Boniface Mwangi ne support Azimio. Gimomiyo awacho ni kamano, an nachung' ne piny Kenya campaigns mag Raila Odinga kaka jatend rowere, tiende ni National Youth team leader mar Azimio campaigns. Ne wan e coalition gi NARC Kenya motelne gi Martha Karua. Boniface Mwangi nobiro gi Martha Karua mane wan kode team achiel. Koro aparo ni samoro Anyalo duoko penjo. kodwa wacho adiera, ok indaye gigo. Ah, Kodwa wacho adiera, anyalo duoko. kodwa nyiso kodwa Adwa nyiso mako joluo adieri. We a protect Philip be. Kaka Ng'e nidwa ni gima bed timore protected. sani Katito. Yes. I mean Kafaya en ni every day pile pile watemo wuondo jowa gi gik ma ok gin adiera. Kuom Gima ranyisi? bro achiel kuom gi en niya, ng'ani nche pingo, ng'ani nche pingo wachakre a chon. Nitiere joma pingo wa sani kata ok wan go achiel to nche wan kodgi achiel. Achiel kuomgi en Boniface Mwangi. San moro koro nyalo bedo ni oonge kod ok owach language mowacho, but chien kacha yiero mokalo to nomiyowa sa support. Mar ariyo en ni wan e sirikal to ok wan e sirikal kaka jokwecho. Wan e sirikal kaka oganda mamoko mag jopiny Kenya mowinjore bedo e sirikal, mowinjore yudo pokgi e sirikal. Kidhi kamoro kinyap ahinya tinyalo loki dasta miywe e tielo. Joluo ok onego lok dasta miywe e tielo. Ok wanyal wacho pe kawuono ne piny Kenya Luo Nyanza mantiere gi least connectivity mar electricity. Kidhi e data nikech an atiyo gi data gi statistics adieri en ni king'iyo pinje kaka mag Turkana, Wajir, Samburu gi West Pokot, magi counties ang'wen e piny Kenya manie gi stima ma piny mogik. Gimoro Gima wawacho ni yes, gima wawacho ni kwa wabiro e mesa kwa wacho adieri tabiro nyisi ni ka in e pinywa mar Kisumu County tabiro nyisi ni konywa e got Nyabondo kacha ikete sitima. Ka in e piny mar Nyakach to abiro nyisi ni king'iyo Katito gi gi yo ma connect kibiro Awasi e gwengego stima tine. Koro kuondego dhi ketnwe stima. Koro development nyaka bed structured. To structure no en niya, ibiro gi facts gi figures ma kwadwa konyo piny Luo to wadwa keto a solution. To ok wariambe, wabiro gi adieri to wacho ni wan gima chandowa kaka jo Kisumu mosechandowa ndalo mang'eny en ndara mawuok Mamboleo, Miwani, Chemelil nyaka Muhoroni kidhi Kipsetet. Wadwa mano lam. Koro wawacho adieri ma kwachiko sirikal to wachiko sirikal gi weche madieri. Kwa hivyo ojende ong'eyo gima dwaro. Bas, koro we wabi e penjono nikech adwa natiekra gi weche ma Okendo okelogo mondo wawach gimomiyo wan e sirikal gi gimomiyo samoro wapingo sirikal. Wan e sirikal ndiyo. Yes. Kaka uwacheno. Yes. Mano tinde waseng'eyo the reason why we are in government. Yes. Tema ema adwa na wachi. Koro you don't need to no, gima adwa na emphasize. Yes. No kwa bede sirikal gi miriambo to kwa bede sirikal ka jok ma opodnegi apoda gimoro ka nyithi kimirwa. En ratichwa. Okay. Koro gimachielo ma adwa wacho en ni joma tindo ong'e gima gidwaro. Okay. Gimomiyo nadwa bedo senator mar Kisumu pod ang'eyo nyaka kawuono. Ma kwadhi e bunge kata kwadhi e senate to gin solutions mwadwa ni waketi. Achiel nyaka 12 mane nitiere manifesto mane aloso. Kendo an achiel kuom jopiny Kenya mane nitiere gi manifesto kadwaro kom mar senate. Ng'e ni senate tinde jomoko paro ni en aena kamoro ma ji yweye oonge tich. En ema en gi tich maduong' mogik nikech wadogo e tich mar devolution to mano e gima biro gero pinjewa. Koro joma tindo ong'e gima gidwaro. Chon ok mana kawuono. Okay, kwa hivyo sani kaka waloso ni gi kaka iloso ni koro sani untiere sirikal manyiso ni joma tindo sani endi oseyudo gima gidwaro. Koro mae kama wapogore. Ni wan e sirikal kaka oganda. Jakom Raila Amolo Odinga ne omiyowa bedo broad based government. Ok wanyal wuok. Okay, kwa hivyo in kaka kijana. Yes, koro an kaka kijana. Ise achieve gima nidwaro. No. Mano pod wabor go kabisa. Gimomiyo pod wabor kode, wawacho pile kendo wa engage jakom pile. Kata president wa engage. Ni kama fuok pod nitie. En inclusion mar joma tindo e sirikal. Kata kelo joma tindo e sirikal. King'iyo cabinet chakre 1963, ibiro yudo ka Mboya gi nitiere kacha jok matindo, Kibaki nie iye kacha ng'ama tin. Kibiro nyaka e cabinet ma 2008 idhi 2013 e sirikal mar barua 2007, I mean 2008 2013, iyudo ka joma tindo kaka Babu na Mwamba gini nie sirikal kaka ministers. Iwinjo? En ang'o matimore ma kawuono ka wan e 2025 tiyudo ka waloso cabinet maonge rawera kata achiel. Iyudo ka wan gi PSS kawuono lawo 60 gi wiye. To wan mana gi youth achiel ma en PS mosiepna Fikirini Jacobs. Koro pod nitie fuok maduong' mar bedo e mesa gi joma tindo. Ere gimomiyo joma tindo nie ndara to ok gin e ofis? Ere gimomiyo joma tindo ni oko mar bunge to katiba oyienegi ni parties nyaka bed inclusive? Ma kata king'iyo kaka ipogo omenda mar political parties fund, oket atamalo 15 ni en mar representation mar special interest groups. Koro gima pod timore niya, wan e sirikal, wa support sirikal, wasudo machiegni gi sirikal. Lakini joma tindo pod nafasi gi pod onge ka. Emomiyo iwinjo koko. At least era aneno ka idwa yie koda Okinda matin. Eh, ni joma tindo adier pok giyudo gima gidwaro. Tija sindio? ok tij yiere gi Okinda. Tija en wacho adier. Okay, Okinda. Yes, Kafaya. Voice kata duond ojende. Yeah. En achiel kuom gigo eko ma inyalo wacho ni inyalo wach ni nyalo kelo kit lokruok madwarore. Yes. To iwacho kanyo ni thoth ojende ma samoro dhi e ng'anyo sani Yes. okia gima gidwaro. Gima gidwaro. Ichiwo kata ranyisi ni nitiere moko ma samoro gi end up ni gin gidhi e ng'anyo ni mar mondo mi gidhi gi disrupt Yes. Kendo giketh kata mana gima dhi mbele. Yes. Ere kaka ojende bas onego bed ni tiyo koda samoro teko margi mar duondgi mar mondo mi giyud gima gidwaro chande maloyo dhi kacha chande to gin jogo eko mokoso gima okoso ng'eyo gima onego bed ni gidwaro. Ipenjo penjo maber kabisa. To kapok aduoki Kafaya, nikech ing'e ni mae redio maduong' e piny Luo ma joma Luo winjo. Kumara aduoko owadwa ni, awacho ni piny Luo en achiel kuom oganda madongo e Kenya ka. To en achiel kuom oganda manobedo marginalized from 1963 nyaka wakawo loch. Iwinjo? In terms of Mano development. tiende nang'o? En achiel kuom pinje mar sirikende machien osekalogi. Ok dewe. Osetemo ka temo thiro. Nikech nwatemo, ok ni waricho, to ne watemo loso ne watemo ni through Raila Amolo Odinga nwanyalo loso sirikandwa. To gima ng'isi ni Kafaya, king'iyo sirikand William Samoei Ruto ni, king'iyo the youngest peers, jok man kanyo mang'eny kabisa, joma tindo kaka owacho ni oketo no, wan gi kijana moluongo nyinge no, wan gi Veronica, wan gi Korir. Iwinjo? Mago joma tindo. King'iyo chama mar Raila Amolo Odinga, wan gi Kasmuel, mago joma tindo moloso broad based. Ineno gigi? Wan gi Gaucho. Akia ni joma tindo mawacho go to ni kure kare. Mawacho ni ok bed e table ma joma dongo gibede ni. Back to your point. Ing'e ni in politics, Kafaya, in politics, weri gi weche mamoko. In politics, igoyo lweny manyalo loko ngima oganda. If you want to be a leader, kaka odwaro no. Iwinjo? Gima onego consider kapok ong'iyo gimoro amora en ngima japiny. Kapo ni kata sama wuoyo kodi kani, wadhi e ng'anyo, to wadhi e ndara wabaro gi polis gi kidi. Polis be gin owetewa. Nitie polise maricho gi mabeyo, to gin be gin owetewa. To ji ariyo tho e ng'anyo ka ng'anyo ji othoe. Dong' walus dhano. To dhano mwalus gi en gi ngufu mar Nyasaye e piny. Emomiyo aneno ni kopo ni wadhi e ng'anyo, to onego wang'e ni to end game ng'anyowa ni oterowa kanye. Iwinjo Kafaya? Wawuondre ni sama wabedo kane, the de facto opposition leader en Rigathi Gachagua. Joma ng'anyo gi language ma giwacho chal gi Rigathi Gachagua. Rigathi ni kane en deputy president, kane ODM gi team mamoko ma entie mowacho no, Kwa hivyo nodhi e ng'anyo. itemo wacho ni joma ng'anyo te wacho language mar machal gi Rigathi Gachagua. Machal go. Yes, gin joma obedo very confused. Kata sani kipenjo owadwa ni, onyisi ni wanwang'o, be pok oonge kuma entie. Wanwang'o gini, pok wanwang'e, ndara be wadwaro noger, ting'e ndara no bigero mana ka nitie environment ma sirikal nyalo tiyo ne jopiny. Iwinjo kaka oywago ndara go? To street be wadwa ni wadhiye. Mane the same language ma Rigathi wacho, Kalonzo wacho, Martha wacho. Kwa kwano ni nyingi jogi. Kasa ng'isi gi ngima Gen Z gi. Rigathi Gachagua kane en deputy president, ineno kaka notimore gi ODM gi joma tindo e street ka. Kendo nodhi ofis saa 11 okinyi mondo ogore gi nyithi ji. Moenda mochamo nyaka Diego Uhuru Kenyatta. e boma. Ineno Martha Karua ni. Ere gima in go ma minge ni tude gi wach chamo dieg Uhuru Kenyatta. Mano well confirmed. No. I'm telling you. Well Ng'ama no confirmed. confirm. Mano well Nitie confirmed. ng'ama nowacho ni en ema nochamo diegego. Nyiso tera kot. Mano statement ni ok Iwinjo? odwa donje. Eh? Yes. King'iyo Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka en party leader mar Wiper. Kafaya Wiper nok luong ni Wiper. Wiper ni luong ni Orange Democratic Movement Party. Wang'eyo kaka noyudo chama no kano ndhogo Luo. Ma Dan Manzo oringo otiko mokego ne obedo partyless. Ma dionge Jameru cha dok wayudo chama. Wang'eyo. En gi history nobedo vice president. Ok ni nobedo vice president ni samoro Kibaki nokawe kaka running mate. To nodhi ni mondo dhog Luo ka riwo gikwa man wakawo ka Raila kawo piny cha. Martha Karua kaduogo ire Kafaya. Martha ni ema nowacho ni Jaluo ok onyal bedo e Kenya kaka Jaluo moko moko timne timbe cha kech ma radio kabedo ikulu ok onyal yie wang'eyo king'iyo eh, Matiang'i ma giwacho ni diere Matiang'i ne en interior minister Kafaya kanyo mane ogandawa modhuro kabisa nowito ngimagi to kanye mane wayudo ji River Yala tiende jok ma jogi wacho gi te jogi ok omean well for ogandawa kaka oganda luo Jok For mineno oganda kanyo. luo koso ko for joma for you? tindo nyaka oganda luo nikech Nikech- joma winjowa ka mang'eny kabisa Mm. gin joma tindo manie oganda luo iwinjo Okay. jogi ok omean well for us as a community as young, young Kenyans jogo ok omean well for us I'm telling you nikech king'iyo history margi onge chieng' ma gisetimo gima omean well for Kenyans kineno Willy Mutunga Willy Mutunga en ema ne en chief justice kane ing'ado bura ka Okego Neya nomako kuche niwinjo duoko manogolo iwinjo tiende ni jok ma jogi wacho gi te jogi onge gima gibergo to onge gima gidwaro ne joma tindo Okay, okay. Yes. Sawa sawa. Philip, gin kit jotelo mage ma samoro joma tindo ma samwa wuoye kodi niendi winjowa to ineno ka gima mane ma gidwaro nikech imbe ni iyie koda ni adier wan e iye ka lakini nitiere kit gik moko mapok ochoponwa eh, inyanya bedo e mesa kanyakla kaka ojende mar mondo mi eh, gimiluongo ni bedo marom cha pok ochopo gin kit jotelo mage ma ineno ka samoro ojende gi eki dwaro to kata mana ka dipo ni gidwaro jotelo aina gi to be magi enti reflect kata mana behaviors mag ojende masani kaluwore koda kit duol ma gigolo e jotelo ma gidwaro Kafaya an gi kita en ni ahero mondo awach adieri to ahero mondo wawach gik matimore gi gik manyalo konyowa. Achwanyora ahinya seche ma awinjo kowadwa dwa ni oketwa e lweny ma pile pile. Lweny ma pile pile tiende niya, wan kaka oganda kaka joluo wang'eyo joma osiepewa gi joma ok osiepewa. Ok inyal biro e studio kawuono ti explain wa kaka ng'ata ang'ata ok dwarwa e piny Kenya ka. Kwani wan watimore nade momiyo ji te ok dwarwa? Awacho ni Gima leaders- kendo leaders ng'e ni ma bwana associate- puonjre debate leaders nikech ma seche mwa associate kode. wuoyo to ang'e. Koro ok inyal bet mos Ok mondo ni iwachi. riambo ni ng'ato ang'ata. Gima adwa ni wawachi Yes. en ni wawach weche manyalo konyo ogandawa gi weche manyalo konyo piny Luo gi joma tindo. Mokwongo kibiro e studio tiwacho ni joma tindo kia gima gidwaro. Apani ok ing'at monego bed ni bedo e debate machalo kama. Nikech joma What is tindo your point? joma tindo kaka asewacho Point ni en mane? chakre chakruok Wewe piny otieki, wewe otieki. nyaka kawuono joma tindo ema konyo piny joma tindo ema kelo paro maloko piny Kenya ni king'iyo from session of paper 10 molos gi Mboya gi Kibaki gi Obama senior gin joma tindo lilo kibiro e second liberation motelne gi Orengo gini gi Nyong'o gini kata mana Raila gin joma tindo kibiro kawuono e wach mar the third liberation ma we are talking about constitutionalism ere kaka rule of law katiba manyien ma nchi okelnwa ni konyo japiny gin joma tindo ma sani golo duondgi nikech pile pile wang'iyo ni siasa mwagoyo en siasa mar akwede kaka ng'ane rach kaka jok ok tinwa kaka ok oherwa koro wabed e situation mwanyalo wacho niya ka wawere gi joma ok oherowa te wadong' kora kendwa kaka joluo kata kaka oganda ere kaka wakonyo jowa ere ber mwakelo ne jowa ere solutions mwakelo koro kik wago siasa mar ni wan wakwedore akweda gi jomoko pile pile wakwedore akweda gi opponents wa pile what is the agenda ma wan go mar piny luo Okay, what is the agenda ma back wan to go? my question. yes Yeah. koro mano e gima adwa natiekgo mokwongo mondo kik wabed abeda kae ni wan watugo mana lweny bwana ni wacho ni joma tindo kaka Kasmuel gi Gaucho nie sirikal No. Gaucho timo ne sirikal Awacho ni iwacho ni jok moloso To Kasmuel timo ne Ah, sirikal. oh, oh, temo- So, no, no. wa- Ok wanyal dhi pile pile. Let me Watiyo come gi in. nying joma tindo. Emotions, No, no, no. wakone. Let's go to the facts. Ineno Na- ineno natemo- ineno owacho Kafaya. anemo pana ako gine Yes. debate Yeah. owacho niya gin jotelo mage Yes. ma samoro jogi dwaro mar mondo mi obed go piny ka jotelo machalo kaka Gaucho Kasmuel to gin joma samoro gin ojende to gin pod gin oko. Yes. Mano e gima No, no, no. statement ni. Ok owacho ni gin Yes. oko. Owacho niya, wadog e fact. Gaucho gini gi Kasmuel gini ni e sirikal gisebedo engaged gibedo engaged e portfolios magi Ok understand gima Yeah. owacho. Owacho. Okay, Waduoke, waduoke. Let's go. Waduoke, waduoke. Kafaya wadonje e details. Ineno Okay. Ok wariemb ka. osiepne- Gima Okinda, chielo we mowacho. otieki, we otieki. Adieri mar kende ma wawacho en ni king'iyo portfolio momi joma tindo e sirikal kawuono malemo ma ng'at matin ma is under 35 nigo en PS mar Youth Affairs Fikirini Jacobs onge machielo e PS level e cabinet level kibire directors kata chairs mag parastatals kata ibire mana e CEOs mag parastatals pok gichopo ne ojende To Koro gima wadwa ni jatend migawo mar pi en ng'a? Jatend migawo mar pi iluongo ni Muga Eric Ojahigni adi? ma wuod Meru Jahigni adi? Sani apano jahigni 36. Mano, kata ka ne en mana 35. He is 32 years Mano old. jana koso ok No, ojana? no, mano koro ng'ama kijana. Koro wawuoyo e details. Itimo maber kuom parono. Koro gima wadwa timo en niya, Yes. ok wawacho awacha niya, ojende ni e sirikal, joma tindo ni e sirikal. No, no, no. Wacho ni ng'atni omi portfolio machal kama, otimo kama kama. Mondo wawuog e rumbi moro mar niya, wan joma tindo wakowo sirikal kata wakowo ajenda moro matimore. Kwadwa konyo sirikal kawuono kata wadwa konyo pinywa kawuono to wapenjore niya, ere kaka wachopo ni joma tindo pile pile gin e streets? Ere kaka wachopo ni ng'anyo ng'eny moloyo kwe? Ere kaka wachopo ni ok wanyal deal gi situation matimore? Kanyiche ne onega Ojwang'. Kata an nawinjo lit. An nasewacho chakre 2017. Ok achak adog e ndara maandamano. But tho mar Ojwang' nobedo na malit mawacho niya, mae ka en maandamano, tadok. Nikech ok wanyal bedo niya, waseloso kwe, wakowo ng'ato wuoth, warwakore maber, tini wuon wuoth idhi njawori wuoth Kafaya. Mano ok timre. Koro wacho ni gik ma onego bed ni watimo en niya, waseyudo issues mwadeal go kaka Kenya machandowa, kaka ndiko tije mar joma tindo, kaka devolution onego otinwa, migepe madhi ne piny Luo, pesa madhi ne lechewa. Koro kwae mano, Mana to mapiyo wawacho piyo, mana details. Apenjo niya, ni to gin kit jotelo mage Ok onyal dwoko mano. ma ineno ka ojende dwaro? Koro kit jotelo ma ojende dwaro, ojende dwaro ng'at ma winjo wach ma vijana wacho. Ma ok- Namba achiel. Ok ochuno ni nyaka obed kijana. Ok ochuno ni nyaka obed kijana. An ang'ama kijana ase support Raila Amolo Odinga chakre nyuola nyaka kawuono. Ok ong'ama kijana sani. Kata kawuono kichak iduogo nago e ballot. Pod iyiere? Tachak ayiere. Gimomiyo ayiere nikech an gi conviction ni direction modwaro as a country align gi align gi gima owacho. Kaka Kowacho kijana. king'iyo kata mana chama mar ODM, momiyo an member mar ODM, ing'iyo ka ODM wacho niya, wawuoyo e social democracy, wawuoyo e pro grassroots movement, wawuoyo e devolution. Koro king'iyo devolution en gima dhi konyo piny Kenya. Koro wadonjo e siasa mar philosophy gi evidence gi gik mwadwa ni watim ne japiny, ok koko. Ok ng'ato bi wach ni ochung' e wi mitoka to owacho gik moko be timo to upamone. Mano e gimomiyo wan kama wantiere kawuono ni, nikech miriambo ng'eny moloyo adieri. But king'iyo one by one issues, kata mana gik mane wawacho 2027, azimio mar devolution, azimio mar vijende, azimio mar mine, azimio mar ugatuzi, gik machal kamano. So you go to the details gi issues madwa ni watim ne japiny kata konyruok madwa ni wakel. Koro mar ariyo gima japiny ma kijana dwaro, kijana dwa ni obed gi jatelo monyalo gogo mbaka e wi mesa. Kwa hivyo achiel kuom jogo eko ma bende waneno sani kaka vijende dwa dok kore en Fred Matiang'i. Okay. Adwa wacho Opogore ni gi Fred Matiang'i gi temo wacho David Maraga. Koro adwa Ei wuo- ji ariyo gi eki bende in kaka kijana kaluwore gi penjo mana penjo ni ineno ka en jogo gin jogo eko ma samoro align kod dwaro mar ojana. Ok kata matin. Ok anyal biro kawuono kaka kijana yiero Matiang'i kata yiero Maraga. Tabiro nyisi gimomiyo. Wasebedo gi telo mar President Uhuru Kenyatta. Mwaseneno kaka Matiang'i nyalo tiyo gi telo kokete lwete. Sani wan kaka oganda Luo wang'eyo ni nitiere wuod Luo ma Jakano manobedo deported motere piny mar Canada kowacho adieri. Iwinjo? E lwet Matiang'i. Tadwa wacho ni niya, an samoro ok ahero Matiang'i. To chieng' moro nje nalor Kisumo ka a Kampala gokinyi saa aboro to ja bodaboda moro oting'a. Otiyo e dho Oile Market. Koro kwago mbaka pinje kaka piny dhi. To owacho ni en pache e 2027 oneno nodhi gocho ne Matiang'i. Tapenje ni gocho ne Matiang'i nang'o? To onyisa ni kong'iyo reforms mane Matiang'i oketo e sector mar education to oneno ka more. To chako penja ni wan kaka joluo kata kaka oganda, nyithindo mwatero skul kawuono gidhi tiyo karang'o? Ka jok ma nosebedo ministers mobedo governors oserve 10 years emochako duogi obedo obedo minister. Penjono nodonjona kaka ng'ama tin. Okay. To ang'iyo ka en be solution ne mar the other candidate mokelo cha to nok solve na gima nadwaro nikech an an gi gimoro mamako kuome. Okay. An gi gimoro mok mora kuome. Nikech ni yie yes. ni yie ni ojende ong'eyo gima dwaro. Yes. Aparo ni in an kodi gi lweny mang'eny ahinya. Yes. Ahinya ahinya penjo mang'eny. Yes. Kata kamano we wadog anena ir Okinda kaendi mondo Okinda onyiswa ni to nikech achiel kuom yorego eko mag kata function maduong' mar nyakalondo Yes. kata media en ni at least ji owuog gi gima iluongo ni the right information Sure. kaachiel koda puonj. Yes. In kaka koro ka wawuondre ni wamiyi kanyo endo voice mar ojana sani nikech iwacho ni thothgi okia gima gidwaro. Kabisa, kabisa. Now, chal ka gima itemo wacho indirectly ni some of the things ma ojende push issue based gin issue based koso gin personality driven ma iyudo ka samoro ng'ato emochung' e tokgi to gin giwuon ok ging'eyo gitimo mana gima ng'acho wachone ni gitim. Kafaya kanya duoki penjo no. Ojende masani ni To ere by the way ere kaka wanyalo wanyalo inyalo miyogi paro mar mondo mi gibed gima ging'e maber ni ma to margi ma en agenda ma margi wuon. Ema duoki osiepe. Yes. Penjo penjo maber kabisa. Kendo ang'iso owadwa ni ok take time mare. To history mowacho mar Bob James Bob Agri Orengo no and the team mwagik nyaka kuma wachopo sani ni gik ma, values mane gidwaro kod mwatimo kanya chalore. Ing'e ni kane James Bob Agri Orengo, Raila Amolo Odinga and the team ne nie pap e sirkand Moi Kafaya ne gidwaro gimiluongo ni multipartism. Edwa ni chama obed modhuro mondo oganda ng'ato ka ng'ato nyalo dhi e chama modwaro mo obed jatelo. Nidwaro chama modhuro. Mission mane gin go ne en very clear ni wan wadwa ni Kenya obed Kenya mar uhuru manyalo bedo gi chama modhuro. Okay. Right? Ka wachak wabedo gi makoro wamanyo decentralized system of government, the devolve. Nwadwaro ni pesa oa malo to biro ne japiny. Iwinjo? Ne en clear objectives. In gi gima igorine ma iluongo ni olemo ma awacho cha. Iwinjo? Kopo ni in an ape awacho ka ni nitie jatelo ma ok dwar ojana gi jatelo manyalo welcome ojana. Emomiyo a mention Gaucho kod Kasmuel Makoure. Sirikal mar broad based government ni en sirikal molos gi Raila Amolo Odinga kod William Samoei Ruto. King'iyo Raila Amolo Odinga's political party, Kafaya, ibiro yudo Kasmuel kod Gaucho kobedo e mesa kanyo giwuoyo gi Raila Amolo Odinga. Tiende ni ginyalo wacho interest mar joma tindo cha e mesa kanyo. King'iyo sirikand Kwa hivyo Kasmuel ni endi ma samoro kata mana Gaucho kuom ranyisi Yes. ineno ka gin jok ma koro onego bed ni samoro ojende chako neno kaka no, jok monego en telne. one of the representatives. Okay. Ing'e ni leadership dwaro experience be. Then, Nitie joma then, mol, then nitie- question, Yes. question en niya. Itama. Ok atami, adhi miyi. The question en niya. Yes. Nikech adwa na direct it toward the right direction. Yes. Ka Kasmuel ni ema kaka ise accept ni neno ka ojende onego bed ni samoro nene kaka achiel kuom jotelo. Gima atemo wacho. To now, Yes. why is it that the same youth Yes. ema kokalo kata mana e social media gichako troll kijana ni endi ni nyathini mbesore ahinya. Ema ang'isi niya, min miwach nyaka chiel kanyo. Ni ineno youths madhi e street gi. Magi youths makia gima dwaro. Nitie ng'ama nie ng'egi. Madwaro destabilize government. I'm telling you. Koro gimomiyo I mention nying mar Kasmuel Gaucho. Yes. Ni broad based government wan go ni otelne gi ji ariyo. En Raila Amolo Odinga kod William Samoei Ruto. To wapenjo Raila Amolo Odinga ni chama ne ni be onyalo accommodate joma tindo. To kwang'iyo ni e table ma chama ne nitie ni inyalo yudo Gaucho kata Kasmuel. Kichak idhi e sirkand William Samoei Ruto iwinjo Kafaya ibiro yudo Eric Muga ma jameru cha. Ibiro yudo kata mana Raymond Omolo ni ok ng'ama duong'. Ibiro yudo kata mana nyie miluongo ni Julius Korir. Ing'e Korir mar Foreign Affairs ni. Yes. Ibiro yudo kata mana Veronica Nduva. Mago joma tindo. Tibiro yudo kata fikiri ni Jacob Mosip nyiene. Tiende ni sirikal ose absorb joma tindo ma ready to learn. Kidwa bedo ng'ama tin, kidwa bedo a leader, nyaka ibed ready to learn. Kibedo of ambitious, tidhi kethori kaka owadwa ni kora kwere. Mar ariyo Kibedo? Kibedo ng'ama tin mok oyie mondo learn from elders, tikethori. Kiluongo ni of ambitious. Ma siasa ni ruma ruma kabisa. Nitie joma beyo ma were born leaders, but gima nokethogi nikech they were over ambitious. Mano reality. Waduoki. King'iyo history mar Tom Mboya, michak ng'i history mar Agwens Kodhek. Agwens Kodhek ne en achiel kuom lawyer me piny Luo manotelo nyaka Mau Mau. Kane jok oyudogi ka jok none ka gimoro timore kuome. Tom Mboya atemo ng'ise nitie leaders mok dwarwa kata ok dwar joma tindo. Tom Mboya ne ng'ama tin. To jok mane nitie otiyogo nok dwar joma tindo. Nineno reforms manoketo kata kane loso sirikal ni. At long run, Tom Mboya nodhi kure. Ma gik ma wiye onya wilo kata mana Philip ne. Sani language mowacho no kadang' wach ma jogo miyo obed deputy president. Samoro ok onya chamo kata higa ariyo. Nikech mwan e Kenya mwang'en to wadili joma nade. Emomiyo kawacho ni nitie leaders moko mean well for us as a community. To nitie leaders ma kata kwariworego to kata ok gi mean well to 100% to nitie gik mwanyalo kwano kuomgi. William Samoei Ruto ni kafaya. Kane Raila Amolo Odinga ochung', Raila nochung' to represent the interest of Luos. Ineno? Nwaneno kano kedo Raila Interest Odinga. of Luos. No Koso the represent country. The countries, but ne en wuod Luo mano represent the country. But Nwaneno ng'ato kochung' bedo jatend piny ok represent interest Ing'eni ok mar understand. mar Ang'eni- jodal mar jo ang'eni sama sama wuoyo jodalau. kani. Ineno sama wuoyo But mar kani. the whole country. Ineno sama wuoyo, ineno sama wuoyo kani. Because Joma winjowa mang'eny. Ok adwa ni gin get oganda away, Luo. ok adwa ni get away gi a lot of things. Yes, but joma winjowa gin Nikech oganda Luo. itemo cha mano ing'eni itemo wacho ni kane Raila chung kata po nono ni in ema ichung to idhi bedo president mar joluo. Awacho niya, kas joma winjowa sani gin joluo ema wawuoyogo. Raila ne en wuod Luo, nodwaro kom mar president, lakini no represent oganda Luo e table midware kom mar president no. Iwinjo? Nineno kaka William Not interest. Interest mar joluo be jo Kenya, ere problem. Joluo jo Kenya. Okay, sawa sawa. Iwinjo? Nineno kaka William Samoei Ruto nokedo ne lwenyno. Yeah, 2007. I'm telling you, mobedo prime minister. King'iyo Matiang'i, king'iyo Martha Karua, king'iyo nyie miluongo ni Willy Mutunga ni, king'iyo Wamunyoro ni, king'iyo jogo te, I'm telling you Kafaya onge gima jogi osemiyo Luo nyaka nwachak Kenya Okay, ni. erokamano ahinya. Yes. Philip, mana mapiyo piyo nikech adwa ni mondo mi akaw simu nikech dhano be ang'e ni koro gik moko ilo gidwa ni gidibet gini. Nyiera nyiera. Philip, social media ineno kaka achiel kuom yorego eko mojende sani tiyo godo e drive a lot of change kata dwaro mag gi. Yes. Bende iparo ni maendi en e gima nyalo translate into a reality mar yudo moko kuom gik ma gineno kapok giyudo, ahinya ahinya loro gap manitemo wuoye cha? En adier Kafaya ni social media nyalo kelo lokruok maduong'. Gimomiyo kawuono nitiere gimiluongo ni Gen Z revolution e piny Kenya ka en social media. Ka otami ok inyal go opira e pap, opira maler miluongo ni tikitaka ma ji go e pas maler. Mar Man U ni. Mar ma a Man U ok go mano. Macha Barcelona ma goyo. Yes, Arsenal. Ka Arsenal be ne dwa temo timo matin to otamogi. Okay. Koro tikitaka no kotamie to koro igo odhele yor anena. Koro social media samoro chalo kama igoye yor anena. To yor anena no ang' iloyigo. To ok wach ni joka ne go mana opira malo mabor mabor. Iwacho na gol Giloyo. otimore na odonjo koso ok odonjo. Mano e gima timore e piny Kenya. And that is what happened in Yes. June 25th. Yes. Kane gini nochakore, an ing'e ni I provide support at the highest policy level ne jotendwa. E gima wasetimo ne Azimio, e gima wasetimo ne kata mana Kisumu e county government, kata mana Nairobi kane ministers. Ne wanyiso joma ne waparo ni chiegni gi ker. Ni gini ok en aena yamo makudho madhi kalo. En yamo manyalo waro tado mokalgo. Koro kapok owaro tado, to watemane waduoke piny matin. To nitiere joma ne nie sirikal mane paro ni "Ah, jogo mar jok matindo ariyo adek madhi go koko kanyo to ru to rumo. To attitude no nomiyo wachopo e June 25th ma joma tindo donje parliament ma wabunge oringo ng'ato ka ng'ato dar. Ka ok wang'iyo the trend mar social media, ka pod wan gi paro, in fact litna ni Okinda ni chiegni gi jatelo moro to nyiso jatelo no ni joma tindo kia gima odwaro, tiende ni jotelo pod receive advice Advice mok owinjo from gi Okinda. madhi ka bed ni jatelo moro winjo Okinda onego bed fired kawuono nikech oketho ne jatelo Ah, no we- dhi gore piny we manyo ni But, wadu mondo oriemb Okinda e tich. nyaka bed gi mogo ma osiepa. Oh, oh, nyise. Koro gima timore- Yien aduoke mano. Ah, yo In a- matin. in a light Idhi note. duoke, idhi Ah, duoke. ah. Wang' ne yud thuolo. Ka ng'ato pod paro ni joma tindo kia gima dwaro, social media en aena cloud madhi kalo, ji are chasing cloud kaka giwacho, bro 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 buogogi. Kwa Koro- hivyo itemo wacho ni kata joma nie top leadership nyaka ng'e kaka gi handle social media. Companies madhi maber sani madongo mogik in the world tiyo gi gima iluongo ni social media analytics. Kendo gindiko ji ma kidhi tibiro yudo jok matimo social media analytics niya, ji adi ma kawuono nong'iyo product wani to giwacho ang'o, ka giwacho gichiwo reviews mabeyo, to reviews mabeyo gigo itiyogo improving product kata loso gima koro ber. Ka giwacho gik maricho, tiende ni gimiyo reviews maricho, to reviews maricho gidhi ong'e niya specifically en ang'o ma jogi timo, ang'o giwacho. Ka en simu, nitiere jok ma ineno simu kaka mating'e lwetane, kampuni omiyo gi mandate ni kogol simu ma every next stage, Samsung owuok e S24 odhi e S25, to gichiwo reviews mar S25 ni ochal kama, oyom, ogo picha maler, koro gimonego inyiewe, gimomiyo onego inyiewe en storage ne chalo kama kama kama, to japiny kawe, japiny dhi nyiewo simu. Kwa hivyo iyie Relate ane gi leadership. Ayie niya, Iyie ni- in iyie ni- leadership today social media Yes. nyalo loko gik moko. Social media oseloko gik moko. Kwa hivyo ojende odhi adhiya mbele gi tiyo gi social media mondo giyud dwaro gi cha. Bas, ka sirikal odagi bedo gi kijana e mesa mondo gigogo mbaka, mondo sume paro, mondo miye alternative, mondo miye creativity ma gin go, to kama onyalo rome kode en mana social media. Koro gigo mbaka e social media kanyo, ka kendo chako tamore winjo e social media ni mano yamo makudho madhi kalo, to rit mondo tate olok rataro. Okay, sawa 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 sawa. Nitie gimoro mane idwa ni mondo mi iwachi mana e bwo seconds kende Yes, nikech kabisa. wadwa kawo Igeno yweyo. Okila wene jopiny kia gima timore, jopiny riek molo kaka iparo. Ineno Philip mosiepna ne Kafaya. Gima ok odwa nyiso japiny maber. Japiny mawinjo sani penjo ni to dhi e ng'anyo ni olembe en ang'o? Ok ema ji dwa ng'eyo ka sani. To kapok wadhi kanyo Kafaya, inyiso japiny ni ka piny tek, ang'o moketowa kanyo? Mano be gik ma japiny dwa nong'e. Momiyo ja kijana nyalo dhi e ng'anyo. Gik manoketowa kanyo ni sirikal mantie sani ni no inherit a broke government. Mano hinywa gi previous regime. Iwinjo? Nyaka wach nitie gope ma nyaka chul. Iwinjo weche? Sawa sawa. Mar ariyo, gima nawacho ni kijana ok winj wach. Ok ni kijande te ok winj wach Kafaya. To kijana madhi e ng'anyo manie ndarani, to gima odwaro onge. Mane pogruok e koni. Sawa sawa. Maknaga maka gi kanyo mar mondo mi wakaw yweyo mana matin to waduogo bang' kinde machuok kende ka nyakwar Ramogi adwa ni mondo mi amake moko kuom simbeni mondo mi idonj e dibed ni endi. Ok ochuno ni nyaka ipenj penjo, lakini kama iwinjo ka samoro ng'ato wacho gimoro ma miriambo to siemnagi. Nyinga en Solomon Atita, ntiere kaendi koda Philip kaachiel kod Okinda ma bende aneno ka gin jogo eko ma wigi ochiew kabisa. En saa 2:45. Riekni mag ohala ka okelni koda Safaricom M-Pesa Business Credit. Koso stock kik moni uso. Ka in gi M-Pesa Business Credit, inyalo timo oda ne mwandu kanyo kanyo tibiro timo chudo bang'e. Di star 334 hash, yier kama ondik ni Loans and Savings, kaeto Business Credit. Royco Cubes nigi iron, ndhadhu mare mapile cha. Ober ahinya kitedo kode alot gi rech nikech obiro medo gi ndhadhu. Yude nengo mopwodhi mar siling 10 kende. Mondo idi ng'uono mower kod Rosemary kaka skiza tune mari, di star 812 star 784 hash. Mondo idi ng'uono mower kod Rosemary kaka skiza tune mari, di star 812 star 784 hash. Kidani Mabati loso mabati mag tado madak aming'a kendo ma nengogi ogonyore mitiyogo e gedo moro amora. Ne mathoth kaka inyalo timo oda mari, gochie namba mar 0709 11 8300. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. En ng'ano ma inyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma in-go gi yie ni inyalo tero nyithindo e skul kendo dwokogi kowuok e skul? En ng'ano minyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama inyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi e seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in go kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedogo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Ok, winji ne. Colgate osewuok oko ne gimoro. Mar keto pien lekewa obed mangima kendo lekewa obed motegno. Ya, gidhi mbele kendo gikelo lokruoge. En gima duong'. Colgate Herbal olos kod yiend bungu manyachon koriwore kod Colgate manyasani maketo pien mar lak bedo mangima kod leke motegno. Kendo onge buonjo mabiro dong' chien. Tem tiyo kod Colgate Herbal manyien kawuono. Hey, mano e laitwa. Ber makende. Chak okinyi e yo manyangafu gi kogwen. Kogwen. Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche ma piny orugo. Ramogi Baraza. Mana kamano nyakora mogi kapok amako simbi kaendi adwa ni mondo mi apar ni kaendi en achiel kuom yorego eko ma inyalo geng'o godo tuoche ma galagala kata maricho manyalo kelo tho eh, kaachiel koda neno bende ni nyathini obedo koda ngimano endo maber familia mari obedo koda ngima makare to kata mana jogo eko mantiere e alwora mari ni koda ngima makare en kokalo e wechego eko mag chenjo. Kwa hivyo timo chenjo en achiel kuom manyalo miyo ibed koda magiek. Ang'o miyo wawacho maendi? Nitiere moko kuom chenjo mageng'o tuoche mopogore opogore. Kuom ranyisi wan koda uh, eh, BCG vaccine mageng'o tuono endo mar TB, polio vaccine mano OPV eh, ma indang' e dhok ni endi geng'o tuono endo mar polio, rotavirus bende geng'o kanyo endo eh, pre, wechego eko mag eh, iluongo kanyo ni ambululu masasa. Eh, kasto wan gi IPV mano polio injection ma bende geng'o tuo noendo mar polio to bende wantiere koda mageng'o tuo mar pneumonia kata tuoche go eko mag athung'a mag kor bende nitiere kaka vitamin A ka osemi nyathi kata omiye seche ma onyuole noendo to ibiro yudo ka eh, biro konyo weche go eko mag eh, keto roteke mage bedo e yo makare koro owinjore mar mondo mi ng'ato ka ng'ato oyud chenjo gi eki e yo makare kendo mowinjore Kuom ranyisi HPV vaccine eh, mano endo biro konyo eh, nyithindo manyiri eh, geng'o tuono endo mar kansa mar nyodo. Eh, nitie nyaka chenjo mar malaria, typhoid eh, bende nitie koda mar yellow fever e kind measles kaachiel koda mamoko. Koro eh, gima nyaka ing'e sani endi ni timo chenjo en gino endo maber koda ngima kendo en safe, onyalo konyi e kinde duto ahinya ahinya ne in nyithindi joodi to kata mana in iwuon. Ote ni endi okelni koda migawo mar thieth komakore koda UNICEF kaachiel koda jokel uh, sir mamoko. Okay. Eh, ogai mar rowere nyisa kae mm, ogai mar rowere eh, Peter Tianga nyisa kae endi ni ojende manie studio go nyaka ng'e ni ogai mar rowere kwayogi Otiang'no osiepna. ni gibed very sober mondo umi jopiny eh, twak ma samoro nyalo kata mana eh, gero ngima mar ojana mantiere oko kacha cha. Sawa sawa. Mano Otiang' wuod Rongo. Ah, ing'eye maber. En osiepna. Erokamano ahinya. Aya, gi kinde ni endi mana mapiyo piyo adwa ni mondo mi amaki simo mondo awinj anena ni to piny kanyo endo bende ji ong'eyo bende en adieri ni ojende ok ong'eyo gima gidwaro koso en adieri ni ojende ong'eyo gima gidwaro. Maramogi. Kafaya. Yes. Oyawore? Oyawore ahinya. In jaduong'. Eh. Otieno Jawaya. Otieno Jawaya machiegni. Oh, Kafaya neno kijende gi. Aseno ka gitimo ndalo campaign. Gima da advice gi. Yes. Kapod gionge pesa, ok ginyal loso pesa, to giriwo bang' jodongo, jodongo man gi pesa. To pod kijana odwa telo onge. Kijende gima ging'iyo handout ema gidwaro, mano mono giyudo telo maber. Kiwewa handout gilo bed joma loso pesa gi, iyiero the right people to ni iyiero. Okay. Ka pesa pod ing'iewo gi kalombe. Ok gibi telo Kenya ka pod giorwa. Erokamano. Maramogi. Pole sana, pole sana. 0 7 2 2 kata 0 7 3 3 nendo mapiyo piyo mar mondo mi wayud pachi in bende. Maramogi. Yes, sir. Oyawore. Oyawore ahinya baba, mosna welo mosisi jowego. En adier ni wan kaka rawere pok wang'eyo gima wadwaro. Nikech dwang'eyo gima wadwaro to dwa neno gima notimre e higa mokalo 25 dwe ma koro wantiere ni. To dwa wabedo piny mos, e wang'iyo to wanyalo kawo kura nade. Yes. Telo marach igolo kod kura. Telo marach ok gol kod maandamano, nikech maandamano miyo kethruok mag mwandu bedo mang'eny kod lal mar ngima kendo kelo ng'ol e kuonde e kindwa kaka wan ojende. Kuom mano anyalo advise ojende kapo ni gidwa dhi e ng'anyo tarik 25. Yes. To gidwa bedo kod gima iluongo ni candle lighting. Mokwongo ka msuma e streets moro amora mantie Kenya ka. Wuotho ka peacefully koting'o msuma go koto kiko ji dhi e ng'anyo moko makelo lweny moko mago ji gik moko e dukni kande. Ok aneno ka dhi wuok maber. Erokamano ahinya. Kuom mano wakoro ka kura 2027 biro biro. Erokamano. We will make our right choices ma wadwaro. Thank you. Erokamano mano Lubunya Rumo Majengo. Maramogi. Hello Kafaya. Mos na ma ogai mar Owero Otieno wuod Rongo. Machiegni. Erokamano. Awinjo kendo emomiyo ineno ka awinjo ka ing'e ni ng'ama kijana ng'ama rembe ringo matek. An adwa nyisi ni kaka Otieno en ogai mar Luo Council of Elders. Yes. Nitie chike mane e Luo kacha chande king'iyo chike ochiko. Wan gi chike ochiko mane Luo Council of Elders. Nitiere siasa iye, nitiere weche modok korka pur gi weche mag peace. To ka nineno wach moro chieng' tich ariyo, nineno ka nyocha arakora gi jomoko ma nyocha timo maandamano, to nanyisogi ni wawe timo maandamano. Gimomiyo, naneno ka awinjo ka jal moro owacho kanyo maber. Naneno ka vijende matindo moko nitiyogo komora kane imiyogi iolo fuel mar siling 300 tichako imiyogi siling 500 to gibiro e chuny town. Koro nikech ikawo ni vijende gin joma onge nweng'o, koro ng'ato yudo yo machielo mondo oti gi joma tindo. Mano e gima ok wadwar. Gima adwa wacho kanyo kendo mawinjo ka giwacho kanyo, wadwaro ni matindo wang'iya ni to our future ni nang'o. Wawe ng'iyo nikech ing'e ni sama wadwa bedo joma tindo to wadwa ng'iyo siasa, wadwa dwel e siasa ahinya. Manyiso ni nitie jomoko ma joma tindo ma siasa no ok gihero. Gidwaro gima nyalo kelo lokruok kata mana e gweng' kocha. Ang'o gini mwanyalo puonjore kaka mwanyalo nyiso joma tindo niya, kwawe wach mar siasa no, nikech awinjo ka giwacho wach mar Gaucho, Maxwell, Makoure. Adwa ni mondo wang'i ane kaka oganda matindo ni to ere gima nyalo kelo lokruok, nikech iwacho ni joma tindo gi magi jotelo makiny. Be nitiere ng'ama tin manyalo loso kata mana puodho moro, kata mana gimoro, kata mana manyalo puonjo oganda matindo ni magi mwanyalo loso go pesawa mondo kik watim ang'owa, kik wadhi e gima nyalo terowa andaki. Koro kwatimo gik machalo kamago to nyalo miyo, nyalo kelonwa lokruok. Mano nyiso ni sama apuonjo kijana man e gweng' mondo kik dhi e maandamano, abiro nyiso ni maandamano nitie chik andiyo, but nitie kidhi e maandamano nitie gima onyalo hinyego, gima wadhi e maandamano nitie gimomiyo wadhiye. To kapo ni gimomiyo wadhi e maandamano ok nyal kelonwa lokruok, wang'iya ni to ere gima wanyalo timo kaka joma tindo manyalo loko ngimawa makiny. Asante. Erokamano. Erokamano ahinya. Maramogi, pole sana, pole sana. Nitiere moko kuom ote kaendi maneno. Kuom ranyisi koduo Clinton owacho ni taking leadership positions are not to our interests. The most important thing is that the, uh, the present future leadership should work and uh, reign according to the law and constitution. Lastly, the government should look on the possible ways to create enough jobs for the youth. Akia ni uwinjo gima kijana ni endi wacho. Mm. Ok ang'e kata en kijana. Yeah. But the moment motiyo ni awa, mm. mano manyiso ni en kijana. Yes. Eh, nyaka sirikal rang weche ojande maandamano ni lazima. Mano ratiro marwa, mano Baba Ramsey. Ojendego eko ong'eyo gima dwaro ne ojendego di, do, eh, di ong'e gima dwaro ojendego endo di koro pod waonge kwe koro wek pingogi mano endo wuod nyaseje okay sawa sawa okay an kerich ojende mokwongo owe aole kendo gin joma beyo manyalo ging'i joma beyo manyalo tiyo ne piny kenya to mana uh, kaka gineno mos kata kaka gineno mos gi rieko kaachiel kod kwe mm -hmm. mm. Aparo ni uh, mago mana moko kuom eh, ote maneno kaendi ma odonjo ging'eny wadong' mana gi dakika adek kende koro akia ni dakika adek ni endi wang' watim godo nang'o mano momiyo nok adwa penjo uh, mang'eny to nadwaro ni mondo mi uh, ji okaw okang' uh, mar uh, samoro bende golo pachgi uh, kaluwore koda gik mopogore opogore Mm, uh, kwachako kodi uh, kata kwatieko kodi nani uh, Okinda yes. eh, adwa ni mondo mi wachna wach mari moro mogik mm. momakore koda uh, samoro kopogore koda weche mag siasa yes. bende nitie gimoro ma samoro ojana nyalo timo mm. uh, kata kete pache nikech ok ojende te mm. bidhi e maandamano ok ojende yes. te ohero siasa mm. mar mondo mi onyis godo lokruok moro mm. momakore koda weche mag telo mm. yes An gima anyalo nyiso ogandawa mawinjo dholuo mantie kani, jothurwa kin kijana to nopuonji mibiro town ka. Mama kata baba nokochuloni school fee ni mondo ibi gori gi bunde e police station ka. Dhi tim gima nyalo loko ngimani kata idhi many tich kata go ohala kata wadog dala to wapur. To gima duong' kabisa en nyaka wang'e wach Nyasaye. Kwang'e wach Nyasaye to wabiro dhi mbele. To mogik manyiso jowa koro oganda Luo mate ni kik wago lweny mok lwenjwa. Okay. Wago lweny manyalo loko ngimawa. Okay. To onge emomiyo walamo Nyasaye nomiyo Raila Odinga ngima moriwo jagodni moketowa kanyakla mwanyalo neno gik moko e piny Luo. Okay. To jok moketowa lwenygi to ok dwarwa. Eh, Nicholas Ademo wacho ni mondo amos ne senator gi in waiting eh, Pande akawo mos eh, wacho ni pod piny nigi geno erokamano Nicholas nitiere bende koso osiepe kamano e kaka mos. kamano e kaka ojende bende wuondo wuondo joma chung' Ah, mago osiepe mawacho adiera okay Dini tiyo gi dakika achiel modong'. Ok adwa tiyo gi dakika ni achiel, gima adwa natim, dakika ni achiel ni adwa miyi. Nikech inyisa kaendi ni akawe simbe moko adek ang'wen Okay. eh, tok weche manyien. To ok adwa ni mondo acham bende sa mar jaweche manyien. Koro No in problem. make mana kaendi wabiro duogo mar mondo mi watieke e yo Okay. makare. Do. Okay. Nyakwara Mogi waduogo kanyo endo bana bang' kinde machuok kende nikech aneno ka ka sa gore koda nyawadgi bang' kinde machuok kende to Vincent Otieno biro miyi kaendi weche mago matuch e kor gwenge. Mano timore e odiechieng' machal kod mae higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich abich tarik 20 dwe mar auchiel higa 2025. En odiechieng' mar 171 e higani kono ndalo 194 to higani rumo. Odiechieng' machal gi kawuono e 2002, Supreme Court mar USA kucho nolando ni ogolo oko twech mar nek kata death penalty ne jogo motimo ketho to fweny ni wigi ombachni. Be ing'eyo? Be ing'eyo ni guok neno maber kata nikod eyesight maber mohingo dhano? Mae en kaluwore gi mbui mar bootstrike.com. Maling'ling' mopondo iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo? E Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Romo kaendi saa adek mar okinyi. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyawore ahinya nyakwar Magajuang' kamoro amora ma intie kendo arwaki ni machiegni. Riwruok mar okinde e pacho ka kata The Law Society of Kenya ojimbo mokalo apedha mar kolo oko okinde ma bandia ma en koluwore gi medruok mag ripode ma jopiny ochiwo e wi okinde ma bandia ma bende giwacho ni osebedo ka wuondogi kendo koto omenda kuomgi. Jakanyo mar riwruogno mano Stephen Mbugua ne owacho ni buche mag koto omenda kuom jopiny e yor miriambo gi achudhego odwa medore mokalo. E wi mano koro jiwo jopiny mondo mi koro obed motang' kendo gibed ka gichiwo lipot moro amora motenore gi wuond ma itimo kod achudhego ne apisa mag obila mondo mi kawnegi okang' mager mar chik. We have been receiving a lot of complaints, not only in Uasin Gishu, but in various parts of the country. And the Law Society of Kenya has made it a core business to weed out these persons. We have visited various towns. We were in Siaya the other day. We have gone to Bungoma. We were in Webuye and also Kajiado regions. It's a nationwide operation which is mainly geared to protect the public from this kind of incidences, to ensure also we protect our space of practice from infiltration by unqualified persons. Jodongo mawuok Muhuru Bay sani koro wuok tung' mosuo gi jotelo moko mag siasa ma osebedo ka nyayo siasa mag athuwe kendo ma pogo oganda. E wi mano, jakom buch jodong Luo ma Aba Muhuru mano Simon Orondo okwedo mokalo moko kuom jotelo ma bende ne oyier kama oting'o MCA moko mawuok e kaunti ma Migori kuom nyayo siasa mag akwede gi ayany e kinde romo moro bende ne otimore e gwenge ma kono chieng' tarik 15 mar dweni. Orondo ywak ne jotelo ma bende ne odhi e nyasi mar solo omenda kata harambee e gweng'no ne oloko siwandha mar harambee no kar yanyo jotelo mamoko kama oting'o nyaka MCA mawuok e gwenge makono. Bende ne owacho ni ok gimor gin kaka jodongo mawuok Muhuru Bay kendo koro gikwayo jotelo mondo mi owere kod siasa mar athuyi e gwenge makono. Ka jakomno ne odhi nyime ka owacho ni jotelo nyaka koro ket maino margi e chwalo chenro mag dongruok ma ok luongo romo moko mag siasa manono maonge tiendgi ma gichwe giloko kuonde ma giyanyo jotelo wetegi. Oseyo mokalo wachno ka bende olero ni jotelo moko ma bende ne one ka nie lai ma nyime e dhir ayany ne jotelo wetegi onge kata mana chenro moro amora mar dongruok ma gisetimo e kuonde ma giwuoke ma ginyalo kwano. Ka bende ne gidhi e gwenge makono yanyo jotelo ma bende osetimo chenro mag dongruok ne oganda manoyierogi. Gino ma bende owacho ni ok onego bed ni timore kata matin. Iluongo jogi mondo obi onyier gi opam sama giwuoyo marach kuom jotendwa. Ok en gima ber. Waneno ka jotelo machalo kamagi gin jotelo maonge dongruok. Ka ng'ato oweyo gweng'e, to gwenge gi bende onge dongruok ma gisekele. Ma dang' giwach ni gin gisekelo dongruok ma gweng'gi maloyo ma wan go ka. To gin joma outside Nyatike South. Ok ne ka jogi gin joma biro mana kelonwa chandruok. Gibiro mondo githuw ji. Ka ng'ato a oko obiro oyanyo MCA e gweng'gi to ng'e ni gweng'gi ka bende en nie gi supporters kata MP bende nigi supporters. Ka koro jogi ang' no react donge okelo lweny marach. Wan jodongo wakwero wachnie. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Komachielo nyakwar Mogajwang' en ni Boniface Mwangi Kariuki jal ma bende ne hono gik moko kata hoka mane ochiel gi lisasi ma owe gi hinyruok marach mokalo kinde ng'anyo mane obagi boma ma Nairobi. Ng'anyono mane isundo godo Eliud Lagat ma en jalup ogai mar obila ma thur kamoro mi ogwe tawo. Gikone to notimne bero mar ariyo mar golo lisasi mapod omoko kuome mapod omoko e wiye nyaka gie sani. Mwangi lipot yango ni ngimane koro nie kind akuru gasumbi kendo en e kama ikete jotuo ma chunygi gudo kata ICU e od thieth maduong' ma Kenyatta. Anyuola mare koro kwayo sirikal mondo mi koyie to tim mapiyo kaka nyalore mondo mi kaw okang' mager mar chik ne apisa mag obila manyalo tud kod tim mar chielo Mwangi gi lisasi kendo giwacho ni dwaro nitie mondo mi koro Mwangi owuon oyud ratiro mare. Anyuola ne koro oseyo mokalo sirikal kuom bedo ni ne giseyo apisa mag obila mondo mi oti gi teko modhuro kuom jong'anyo mabende ne onge kod ketho moro amora ka gin bende ne gitemo mana keto e tim gino ma bende opuodhi gi chik mar opuodhi gi katiba ma pacho ka. Komachielo en ni seneta mogwel Beatrice Ogola ochako chenro mar kedo kod lwenje ma kit chwech mag oganda e gwenge ma kaunti ma Homa Bay ka koro bende okwayo jokanyo mamoko mondo mi onywak lwedo e chenro machalo kamano mar duoko chien buche ma kamago ma sani koro odwa jimbore mokalo e gwenge ma kono. Seneta Ogola nyosidho ayanga chenro ma kamano e ward ma Kanyamwa Kosewe mayudore sub county ma Ndhiwa mar thiro timbego mag lwenje mag kit chwech mag oganda. ma sani koro kelo luoro, mo, luoro ahinya e gwenge makono kendo koro geto mana joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri e kaunti ma Homa Bay kaka ileronwa gi jafwambo marwa e kaunti no Ali Abich. Kane oloso Ndhiwa e kinde mane ochako kampen mar kedo kod lwenje mag kit chwech kod rocho ratiro mag nyithindo manyiri kaachiel kod mine e kaunti ma Homa Bay, Seneta mogwel Beatrice Ogola ne okoni en sama koro jotelo nyaka ti kanyakla gi jokanyo e sectors mopogore mar manyo kaka inyalo duok chien lwenje mag kit chwech kaachiel kod rocho ratiro mag nyithindo manyiri kod joma mine ma osebedo ka jimbore e kor gwenge. Wach ma koro nyayore e Kenya ka mag mine minego, mag nyiri matindo minego, mag nyithindo mibambo, nyaka chuo be wan gi chuo mihinyo. And mano emomiyo waluonge ni gender based violence. But e puonj ma wantie ni DCC ne nitie kaka jakom mar security. Ne wan gi OCPD mochung' ne the police, ofisa mar children, ofisa mar jo gender. Wakae ma wane gi numbers maricho nyithindo mawe skul, de wakae ma wane gi numbers maricho nyithindo mibambo. Omiyo naparo ni kaka achiel kuom wabunge ma mine manyocha obedo piny moneno ni mondo wawuogie oko mondo wamedie duondwa ne oganda, wago kodgi mbaka kanyalo kelo ber. Nachako gi wards matin. En plan madwa bedo go gi joma nie boda boda transport, en plan madwa bedo go gi mine matindo, en plan madwa bedo go gi jogo mwaluongo ni religious bodies, gi chife, gi village elders kawuoyo go kodgi e wach gender based violence. Seneta Ogola ne okoni chenro ma kamano ne ochako gi e kar chund bura ma Ndhiwa e chenro mar chiwo puonj mane okelo kanyakla bad migawo mar obila, jogo manie sekta mar apiko e sub county ma Ndhiwa, apisa mag thieth e kind mamoko, kama ne gigoye mbaka kaka inyalo duok chien lwenje mag kit chweje kor unge ma kono. Sani wa cover wards abich, kiny kendo wadhi e wards ariyo kendo wabiro dhi kodgi mos mos nyaka watieki. To wadwa ni wapuonjre gi jowa nikech ung'e ni puonj ema kelo gimoro. Samoro nitie jok matimo gik moko to ok ging'e rachgi. Gima duong' madwa wacho ma winjo kendo kawuono ka ni jo osiptal owacho ni thieth mar nyathi mobambi gi ng'ama miyo mobambi kata ng'ato ang'ata mobambi nyaka ndikone e P3 en nono. Oganda wa mondo owinji ni magi gik mok bed charge nikech jomoko nitie moluor samoro ni ka ang' odhi osiptal tidhi kwaye pesa to wakwedo joma umo gigi nikech sama iumo richo in eminyari. Adwa nyis oganda wa niya, wawuoguru oko mondo wakwed gik maricho. Oganda madongo en oganda ma nyaka kwed gik maricho. Bende ne ojiwo jotelo mopogore mondo oti kanyakla gi piny owacho e kedo gi lwenje mag kit chwech e kor gwenge. Report man Ndhiwa ka ok ober. Urge all leaders ma wan go to kendo ok ochuno ni en mon kende, ochimo ji te nyaka chuo. Nikech ok wadwa wuoth miwacho ni mon watimo gigi kaka mon. Aa, to bende wakwedo violence duto te. Ok mana ni mon kende, nyaka ne mon manyalo bedo ni timo violence kuom chuo. Wakwedo. Ka jalup komisona e sub county ma Ndhiwa Lucy Ndemo ma bende noyuoro e kinde chenrono to ne ogolo siem mager ni achudhe marocho ratiro mag nyithindo manyiri e kor gwenge ma kono mane okone ibiro kawnegi ondamo mar kum. What are you doing as a man or as a woman? It is until we each take responsibility individually that our collective behavior will give us the end of GBV within the sub-county. Ne Redio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, an Ali Abich. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko nyakwar Mogajwang' en ni ojende mathoth ka ojiw mondo mi koro oriwre gi kuonde tiegruok tije mag lwedo kata, eh, kata TVETs ne chenro mar somo e ngas mar diploma kod certificate. Ma en koluwore kod jakom mochung' ne weche somo e komiti ma timo nonro e weche mag lony manyasani mano Julius Mmeli ma bende wacho ni TVETs eh, koro biro konyo ojendego gi riekni ma biro miyo gibedo jogo makonyore kendgi giwegi e weche mag tije e ngimagi mabiro. We are not saying they can't teach. What we are saying is that we have a lot of technical and vocational training centers across the country that can be able to offer diplomas, certificates at a more cheaper and accessible cost. Not this. In Mombasa County here, we have four technical colleges. Why do you have students go to Technical University of Mombasa to do a certificate? Yet they can easily do it at a local technical vocational college, where a student can walk in and go back home. Ne bende omedo ka olero ni okang' ma kamano po ni inyalo ket e tim to mano biro duoko chien dhungruok mag jopuonjre e mbalariany ma opogore opogore ma pacho ka kendo mano biro konyo e neno ni jopuonjre mathoth oyudo somo mantiere e rang'iny madwarore. Instead of traveling a long distance to a university, go and it's expensive for him or her to look for a room to Ma odak e chula ma Migingo koro ywak mokalo e wi wach kuo mag gige lupo ma sani koro giwacho ni giwacho ni odwa timo newa ahinya e nam Lolwe ka koro gikwayo sirikal mondo mi kaw yie to ochiw ne apisa mag arita mantiere e Migingo yiedhi kaachiel kod petrol manyalo konyogi e timo kachero mar, mar mondo mi giduok timbe mag kuo machalo kamago piny kaachiel kod timbe mahundu mosebedo ka nenore e alwora mar nam, nam Lolwe. Kowuok e kaunti ma Migori, jafwambo marwa George Juma gi ler mathoth e wachni. Jolupo gi mag Kenya modak chulano ma Migingo ma bende nyaka sani koro ywak ne gionge kod kony moro amora wach ni mwandugi mopogore opogore ma oting'o nede mag lupo koro osebed ka ikwalo e nam Lolwe. Ka otele kod jagoro margi Juma Mbaya, giwacho ne gintie kod obila go mong'e kaka Border Patrol ma bende koro onego konygi. Kata kamano, konyogi ok osebedo mayot nikech obilagi ne oket e chulano kod piny owacho. Kata kamano, ok omigi gigo mag tich ma oting'o yiedhi ma ginya timogo kachero e nam Lolwe. Problem mantie ka ing'e ni wan gi border patrol to jo border patrol magwa gi onge yie. In short, onge kaka ginyalo patrol. Nikech gin okelgi ka wan kodgi ka gionge engine gionge boat. Security gi koro onge kaka ginyalo konyowa kendo nikech apart from bedo gi kano ne ber ka giringo nyaka e nam. Kit mwanduwa ka koro wan kodgi ka kendo wanindo kodgi ka to wacho wakawo mwanduwa watere nam to mwanduwa koro onge ng'ama rito nam kod. Koro ing'e bedo gi ka ok wane bergi. Koro nwaywak ni ka sirikal ne nyalo miyogi yiegi engine koro wan wamany mana Juma ni kuom kinde malach gin giwegi kaka jolupo ema gisebedo ka koro gikodesa yie kendo yieno kendo itiyogo obila gi mag border patrol mondo okonygi e chenrogo mag kachero. Jolupo wane kuom kinde mar dwe achiel mokalo gisewito mwandu mopogore opogore ma oting'o nede gino bende kosemiyo thothgi nyaka sani ok nyal kata timo chenrogo mag lupo e nam Lolwe. Ma koro scare ji ma neno mana ka chuny ji nitie mar dar Migingo ka. Kuo mar tol ma almost everything yiedhi wito tol. Koro wasetemo weche mag patrol gi to pod ok waneno ka pogruok moro nitie. Gige lupo masani tambo los tol achiel nitere nam en mana siling 4,000. Tonde gikwalo ei nam kumochiekgie. Waparo apara ni tijni ok en tich mar ni ng'ato achiel ema dhi nam to ginene. Ochalo group ma ka jomoko odhi kawuono koduogo to jomoko be dhi kiny. Giwane gi chich ni achudhe gi koro wuok oko kendo koro biro e gwenge mag Migingo kama koro kwalo mwandugi kinde ka kinde. Gombo margi en ni mondo koro piny owacho mar Kenya koro wuog oko kendo koro konygi e kedo kod jokuogegi. Ne nyakalondo mar Ramogi kowuok e kaunti ma Migori, an George Juma. Imedo winjo weche matuch e kor gwenge gi Vincent Otieno. Gi lipot mar Jojuma kowuok e kaunti ma Migori nyaka Ramogi mochopo e giko mar miyi weche manyien kane gin mago ma otuch e kor gwenge. Watudre ka oromo saa 7 thuolo mabuduka kendo mar miyi weche manyien adimba ka ok kamano saa 4, saa 5 gi saa 6 weche manyien e yo machuok. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne matuch e kor gwenge gi Vincent Otieno. Kidani Mabati loso mabati mag tado madak aming'a kendo ma nengogi ogonyore mitiyogo e gedo moro amora. Ne mathoth kaka inyalo timo oda mari, gochie namba mar 0709 11 8300. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Mondo iyud siku njema mower kod Silas kaka sikiza tunu mari, di star 811 star 414 hash. Siku njema, Mungu akiwa mbele takuwa njema. Uwe na siku njema. Mondo iyud siku njema mower kod Silas kaka sikiza tunu mari, di star 811 star 414 hash. Ne lendo mag kuyo, lendo mag ohala, kaachiel kod lendo moyiedhi ka intie e boma ma Oyugis. Chop Telakok Merchants Limited mantiere wang' apaya maduong' mar Oyugis, Kisumu momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay, chop Legacy Plaza, ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge mag Awendo, chop Ramogi Hair Salon mantiere wang' apaya ma Posta. Kata ywa tol e namba mar 07 01 26 12 97 kata 07 27 46 94 48. Royco Cubes sani yudore e paket manyien. En gi ndhadhu mamit mar ring'o mabiro miyo obedo gi ndhadhu mamit. Yud mari e duka mantie machiegni kodi kata ka mama mboga. Nyakwaramogi, bende isebedo koda lek mar bedo koda lowo kata mana nyadalani moro machiegni kod boma ma Kisumu kata Kisumu City? Bas, kik ibed gi wasiwasi nimar sani endi koro Usanem kelo ni The Domain Kisumu Dala. Magi eki gin lope mabecho mayudore Kibos e apaya ma Mambo Leo Miwani, mana dakika 20 kende kiwuok e dier boma ma Kisumu kata Kisumu Airport. Gin lope mabiro koda ber mathoth nimar osechielgi chuth, gintiere koda pige, nitiere sitima e kind mamoko mathoth. Kuom mathoth ahinya, chik iti e chenro mar Kogwen wuok tich nyaka tich abich e Radio Ramogi mondo mi iyud kaka inyalo yudo yo ma ibed godo koda plot moluongo nyingi kokalo e chenro niendi mar The Domain Kisumu Dala. Kik bai. Ber makende. Chak okinyi e yo manyangafu gi kogwen. Kogwen. Mana kamano nyakwar Ramogi, dakika mosekalo tok saa adek mar okinyi en dakika 17. Wabiro dhi kaendi achiel kachiel mar mondo mi watiek twagni endi koda joga gi eki nikech aparo ni ng'ane to nosetieko mare motieko gi lemo. Okay, sawa sawa. Kapodi adwaro ni mondo mi apar ni kaendi ni chenjo en gino endo mochuno kabisa e ngima mar nyathi sa ahinya ahinya to piny masani wadake ni endi nimar obiro konyi e geng'o tuoche maricho manyalo tieko ngima nyathi kata nyalo inye ma ketne ng'olno endo ma osiko. Kuom ranyisi tuono endo mar COVID-19 inyalo timne chenjo, tuono endo mar cervical cancer, tetanus kaachiel koda measles kata mana polio duto te inyalo timnegi chenjo mar mondo mi nyithindo odong ka gin jogo eko makare kabisa. Mano emomiyo sani endi e bwo chenro mar Catch Up Initiative kata mano endo mar neno ni ka nitiere chenjo moro amora ma samoro ne ikalo ma ok iyudo, bed ng'at mang'ongo, samoro ne ikalo chenjo mar COVID-19 ne ok iyudo, yude sani mar mondo mi okonyi e kinde mabiro nyime. To kata mana mago eko ma samoro nyathi ne ok oyudo, owinjore mar mondo oyudi. Kaw okang' no endo sani nikech vaccines te gin mago eko ma reso ngima. Sawa sawa, nyithindo manie bwo higni 5 oyienegi kata owinjore otimnegi chenjo ma kamae. Nyiri ma bende nie kind higni 10 kaachiel kod 14 ber ka imiyo chenjo mar HPV vaccine mabiro konyogi mar mondo kik giyugo tuono endo mar cervical cancer. Kata jok ma mine ma bende pek owinjore oyud chenjo ma kamaendi mar tetanus mar mondo mi okonygi. Joma dongo bende ma samoro tuo mar COVID-19 nyalo ketelo owinjore oyud chenjo ma kamae. Catch up sani mar mondo mi kik idong' chien. Okay? Ote ni endi okelni koda migawo mar thieth komakore koda UNICEF kanyakla koda jochiw sir mamoko. Ber makende. Chak okinyi e yo manyangafu gi kogwen. Kogwen. Bas mana kamano gi kinde ni endi mana mapiyo piyo kaendi Okinda. Yes. Ichani wacho ni ja Migori ng'e Wilberforce. Wilberforce ang'eyo osiepna kabisa. Wuod Urere to kendo lap dhoge chwer ne North Urere. Oh, an pok onyisa ni lap dhoge chwer. En moro norwak wuoche Omamba memba. Ng'ama lap dhoge chwer cha ok apani samoro ng'at matuo ya. Koso chunye gombo. Chunye gombo. Oh. Lap dhoge chwer otuone komno. Onyisa ni mondo apar ni gik moko adek mane onyisi e kinde machien. Yes. Apani ing'egi, ok adwa nawachni. En osiepna. Erokamano ahinya. Awinjo. Asante sana. Aya, in nisetieko kendo nitieko gi lemo. Pok atieko, Koro, Trump. we watiekre anena kaendi kod wuod Kisumu County, Philip. Wachni moro mogik ma samoro nyalo konyo kijana oko kacha chande. Nikech aneno ka ji ne nitiere koda ote mathoth ahinya kae. Kuom ranyisi ng'ato kae iluongo ni Dickens Makwero owacho ni ojende could be having good ideas but they keep on fumbling. They don't have defined strategy on how to achieve what they want. They think causing drama and unnecessary noise is the way. No. Just what Dr. Matiang'i advised them yesterday. You need to be calm and engage with everyone in a bid to provide a solution. Sure. Erokamano Kafaya. Mokwongo adwa duoko Oh, sorry. Erokamano ne jowinjowa kuonde mo, ma giwinjowa sana sana asewachone ni thuru loyieng'o jo, jowa ma Kisumo, jowa ma Kisumu East, wetena gi nyiminena ma Kajulu. Aneno ka mos ng'eny gi orona ote ka mondo amosgie. Dagombo na mosgi te to thuolo koro tin. Gima dawach mogik en ni japiny ma kawuono opogore gi japiny manyoro. Oneno gik moko mopogore. Ok inyal yiero ne ng'at mohero gi ng'ama ok ohero. Koro adwa nakwa jowa ni ka nitiere wach moro machandowa ma ochuno ni nyaka wawache e social media kata wawache ne jotendwa to wamed wache. Kiyiero ni dhi e ng'anyo Wamed wache irrespective of language mwatiyogo. No, no, no. Respectfully. Ki communicate tiwache wach ma inyalo winji ok mana yanyo. Mar ariyo en ni nitiere maandamano ma samoro dhiye, ji dhiye. Kiyiero maandamano ing'e berne gi rachne. To kiyiero mar dong' chien to kik idong' chien tichak inyiewi itiyo kodi ni ibiro kelo tulo kata ibiro go ng'ato. Nyineno gima nyotimore ne vijana moko manyochulgi. Nyoro ka nyatieko buche ga e town ka Kafaya tadhi Eastlands nyantie Umoja gi Donholm for a good part of the day. Nyobedo na malit kafwenyo ni jowa nogol koa Kayole, koa Donholm, koa Fedha ni ne keto arita kwe kuonde mamoko kata ochung' Jogo Road moko nochopo ei town to ketnegi mana fuel e apiko to migi ludhe kwer gi siling 500. Mano kelo lal maduong' moloyo kata ng'at modhi e maandamano. Koro yier kama ibete, bed dala kata kiyiero ni idwa chiwo pachi e yor mar maandamano tichiwo pachino. To ka ji nie streets to wadwa neno kwe, ok ni polise marocho kwe. Mago e gik manye watamore. Nikech kata king'iyo broad based, king'iyo gima nye ODM party osign gi UDA, achiel kuomgi ni ok wadwa weche mag nego ji kata mako ji ahoyaye ni ilal gi joma tindo kata ilal gi jok mapingi kata makwedo gik ma itimo. Gima biro miyo wadok e yiero mar 2027 gi ng'ato ang'ata e piny Kenya madwaro kom mar ker en niya, ere paro ma in go makonyo ogandawa kaka joluo, kaka Luo counties kawuono kwa wacho ni en magi magi mae mwadwaro. Ng'at mwabiro miyo support ok en ni ng'at ne rach ng'ane ber. Onge ng'ama ber e piny Kenya ka kaka waseneno, to onge ng'ama oherowa ahinya e piny Kenya ka kaka oganda. Ihero mana niya, idwa miyowa deputy president, idwa miyowa ministry adi, mondo memorandum manyo waneno ka ji sign mantie gi shares ka. Wan be wang'ni wadwa sign e moro man gi shares, man gi positions mwang'eyo ni koa malo nyaka piny. To wan gi ministers 10, kata wan gi deputy president, kata wan gi gik machalo kama. Kaka wan joma tindo, kik imi ng'ato support nono. Akwero jowa matindo pile pile ma blog kata ne sirikal kata mana ne leaders kata mawacho chiwo pachgi mopogore opogore ni en tudruok mane mane kindi gi ng'atno, nikech pile pile wachiwo gimiluongo ni lip service, ichiwo gimoro nono maonge gimiyude. Owadwa Okinda ka oluongo nying Gaucho gini gi Sol, Makoure gini kaka jok ma sani ema nitiere ODM samoro ma jotend yudhe ma yudo gik moko. An a life member mar ODM party. Kama wadhiye maber wawacho, kama wadhiye marach wawacho. Wasebedo piny gi jotendwa mwanyisogi kama nyawo nitiere gi gima wadwaro kaka joma tindo gi gima nyalo ketowa mbele. King'iyo jotendwa mantiere tich kawuono kata mana governors wa, ing'iyo Orengo, ing'iyo Nyong'o, gin jok manokale mentorship mar Jaramogi Oginga Odinga moketogi e Ford, momiyogi party ma gidhi gibedo go wabunge ma gibedo joma dhano kawuono. Wan be gima wacho ni seche mwatiyo gi party wa mar ODM, seche mwatiyo gi jotendwa, en ni igolo ng'ato piny ichore mbele. Kane en dala timiye gimoro motiye. To chutho chutho joma tindo ni nyaka ibed gi gimoro mimake lweti. Kata en mano tong'o to go tong'o in gi silingi moro 100 ka ang' ochopo odhiambo. Ka ing'e tich in fundi tim tiji mar ufundi no. Kinyalo loko ohala to lok ohandi ma ka wang' godhiambo koro wabet e bunge. La Wananchi kamoro amora ma wantiere tiwuoyo tinyalo be nyiewe nyuka moro ma mari mok ni ng'ato emomiyi nikech koro iwacho wachne kata iyalo wachne e kor mbui. Erokamano. Erokamano. Erokamano ahinya. Imbe pod Bwana ni idwaro- osetieko bwana. Kech awinjo ko onyisa ka ni Okinda delivers. Kata kamano kitieko Yes. mana wach ma omakore koda tarik 25 dwe mar auchiel nikech ni wacho ni thoth ojende ok dok ong'eyo gima gidwaro. Yes. Ang'o mowinjore gitim? Inyalo advice ni gitim tarik 25 dwe mar auchiel maneno ka gima samoro wakia ni en ng'anyo, akia ni samoro dhi bedo mana rapar. An akwayo ogandawa, ojende mawinjo Luo sani, ni lweny ma wadhi goyo ni, king'iyo kata jok ma organize lweny ni, gin joma ok dwar Luo mondo obed sirkal ni. Gineno ni Luo nok oloso sirkal ni. Koro wagoyo lweny ma ok lwenjwa. Okay. To maduong' mogik, ni polis kagore gi japiny, to wawito ngima. Nyithindwa manie boma kagi, majority margi gin joma nobiro as students, ma jonyuol no spend kuomgi. Akwayou, kaka ng'ama tin wadwa, wetenu, weteu, ni kik wago lwenyni, to kik wadhi e street. Kopo nitie yo mwanyalo wuoyo gi President William Samoei Ruto and Raila Amolo Odinga, kaka joma oloso broad based government, to wang'i other channels than the street mwagore gi polise. Nikech an gima litna kabisa en wito ngima. Ngima e nguvu Nyasaye e piny. Mok wanyalo wito ngima ne lwenje moko maonge olemo e kuma oaye. Erokamano. Yes. Brilliant. Aparo ni watieko gi kanyo endo. Kadwa ni mondo mi adhi e gik mang'eny. Ero uru kamano ahinya kuom chopo mar mondo mi watwak kod ojende kendo wamigi paro mopogore opogore odiochieng' ma kawuono ni endi. Donge kare? Asante sana. Erokamano Kafaya. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Nyakwara Mogi gie kinde ni endi gie sama lose ni endi aneno kanyo ka osekalo dakika 28 kanyo endo ma osekalo dakika 28 tok saa 3 mar okinyi. Tielo mabende koro en tielo mogik kabisa mar chenro ni endi. Ne antiere kanyo endo koda Okinda kaachiel koda Philip mabe joduto ogo kodwa mbaka mamit mamit malich mokalo. Ma Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ber makende. Chak okinyi e yo manyangafu gi kogwen. Kogwen. Parfait Tukuzu. Tielo mogik e Ramogi Kogwen. Professeur Joseph Yav Kachung. Yong'o gi ngolo mayom to muol. Kipindi cha Lala Salama. Adek tatu. Dr. Wuod Phoebe. Baba yao. Barikiwa Studio. Hera hera kakinena nino. Hera hera kakinena nino. Baby ni hera hera kakinena nino. Hera hera kakinena nino. Wai ni hera hera kakinena nino. Hera hera kakinena nino. Mama. Oh. Superback. Bosinga, Bosinga. Wapi Prince Inda the Doyen. Asekale tuche magera matuchu. Asekale tuche magera matuchu. Anasenyo no kupe magera matuchu. Nugasenyo no kupe magera matuchu. Bibi senyo no kupe magera matuchu. Aseywayo tonde magera machalo riba. Aseywayo tonde magera machalo riba. Aseywayo tonde magera machalo riba. Asekale tuche magera weko. Anasekale tuoche magera we apimi. Anasenyono kuthe magera nyamama. Sir Anthony. Asenyono kuthe magera machweyo chuny. Wapi Engineer Bonke. Asekale weche magera madiko chuny. Asekale weche magera madiko chuny. Asekale tuoche magera we apimi. Anaseywayo tonde magera machalo ringa. Aseywayo tonde magera machalo ringa. Ii, mama. Kolo Spice Wodrongo. Dakte kiloso mami. Chunyi kende gi herani mama. Onigini tekite to to. Chunya kende gi herana mama. Mag piny nyalo dino wang'i. Kik igo mabeyo boche mag piny mama. Kodi mag piny nyalo dino wang'i. Kik igo mabeyo boche mag piny mama. Eric Ouma, CMP. Wuod Opelo. Baby ni era era kama. Chunya kwayo ni era era kama. Baby chunya kwayo ni era era kama. Eri chunya gombo ni era era kama. Minjaki. Ni chunya gombo ni era mama. Wapi Shali Mobweka. Baby kakinwang'a ni era mama. Koni kakiyuda ni era era kama. Idi kakiyuda ni era era kama. Kiki kel maneno ma. Brenda Cherop. Kiki kel maneno ma. Gales Finest. Hani kiki kel pingamizi tot. Kiki kel pingamizi ma. Jane Alanji wapi Maendi koro en mana kindi gi tiendi. Kindi gi tiendi chwadore kabisa. Eberi luonge baby karo luongo baby. Iluongo ni kaka talanta tielo mogik kabisa mar chenro mar Kogwen. Baby karo dendo baby. Friday, Friday. Iketo pachi kuome to pache to miyo moro. Iketo pachi kuome to pache. Nanyisi ni sama lose ni endi ibiro yudo ka nitiere ng'atno endo ma odwaro kanyo endo apiko ma onyalo chulo mos. Kiol gi apiko moko ma ichulo silings 300, 400, kia 500 odiochieng' kodiochieng' ka an ka gi solution. Amiyi apiko kaendi ma onge koda gimoro ni sijui fuel orume. En apiko ma bende nigi teko malich mokalo. Ang'o miyo awacho ni onge gimoro ni fuel orume? En apiko mar stima, stima emotiyo godo ichaje. Kwa hivyo ka idwaro apiko ni endi mar Spiro to sani endi di anena star 225 hash to ibiro kawe kanyo endo gi shillings 95,000 kende 95,000 kowuok 162 ma en beche. 95,000 ni endi en mar promo. Kata kamano, ma endi en mar promotion madhi nyime ni. Kata kamano, ka ok inyal chulo cash to pare niya, in gi thuolo mar chulo mos mos siling 180 odiochieng' kodiochieng'. Itimo nang'owa? Many siling 9,500 kende. Kiseyudo 9,500, dhi e bengi mar KCB nikech Spiro ni endi omakore koda bengi mar KCB mar mondo mi ogoli e todo mar iluongo ni ichalo ng'at motwe ma ni in ithagori ma sikigo apiko to pare ni ichake ichulo wuon apiko pesa mang'eny. Koro siling 9,500 ni kise deposit to bas ibiro miyi apiko to koro ichulo 180 odiochieng' kodiochieng'. Donge ber jodalawa? Spiro boda ya power kwa bei ya power sana. Dakika 25 toromo kanyendo saa 4. Nitie gimoro madwa penjo kaendi. Ing'e ni dak gi joma wede en gino endo ma ber kabisa. Dak gi wede en gima ber nikech samoro ng'at ma idak gi idak go ni chieng' moro nidak gi kothi moro e, nodak gi kothi moro dak gi wede en gima ber kabisa ahinya nyaka in e boma kaendi e, ndalo moro babwa ne nyisa ni Nairobi kiyudo ng'ama oyie dak kodi mi ng'ano luor kabisa Nairobi dak e tek e ji gi ji dak gi wede en gima ber to mana ne ng'atno endo ma samoro wawacho ni eh, odag kodi eh, to in bende inyiso luor kata kamano nitie jok ma bende wacho ni dak gi wede en e gima tekie mogik dak gi wede en gima tekie mogik watni idakgo ni tek mogik ma samoro ichwanye tikia ni ichwanye ma ineno ka dalili monyisi ochalo ng'at manyisi ni wuog e oda ka indirectly nikech kaluwore gi kit kaka ibiyo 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 toothpaste ok more kaka itiyo gi sukari ok more kata kaka kigonyo wuochegi tikete ei ot ok more Experience mari mar dak gi wede en mane? Esika otikaki ngai. Dak gi wede tek koso dak gi wede mit kendo ber? Bombay Grand Lac. Restaurant Schengen chez Balendoi. Kodeko Bongwalanga. Bongo zala ngo lwemba ye bilamba tona nango be sandoko zombi nazangi mayele ya kosepelisa yo te nalamuki ya batungu etana nakotisa mbara nabukisa nkilo bafleur na maboko manga moko nabaki pungu pungu misato mpo nayebi olingaka banyama lwemba ye zwa pe chapuyo nalakisi ye maloba ya bolingo alobelaka yo na absence nanga adam kombole Très fort, les boss. soki exlava moni epekisaka te mpe na mitie mowumbwa jampi bolava bwatareka eno ya paembeza karese Ya loboko mbenga. Otineli na maloba lobi na ndako ya kotala ngai batandelaka mokonzi topi ya rouge ya lokumu natandeli yo Ramogi FM. balabala ntina ya ndako na ngai butambolela edo e Maître Israël Matone. Yoga leki ndenge azopasola. yoza vraimen na linia ya baplibo joyo vivant jipe mindia Julie Bolia. atobombi elongi lokolo nwa pamba eza na vale Ya parke ya Virunga. mbongola binanga na sekonde moko tanda maboko gigi makumbi Fredo Mopatibi. Papi Sakamoto, Guy Montana, Sengondo. Hiro Godard. owili tembela e Martin Zana. jetride ya nzaka na edo otsotsa e Ya Gisèle Poto. nakosala nini kilwemba oboyinga o jaki watunda e na jose kongolo nakosala nini kilwemba oboyinga Jacques Longa Bato Martins. Patou Kuso. kaprisa fifi nekure ebendakaki elamba na ngai ya fete ezala mposo na yo ntango koya ekozala le plus grand festin Chéri, kola ye. Ne tombera jamais. Caprice na yo ndekura ebendaka ngai elamba na ngai ya fete ezala mposo na yo ntango koya ekozala le plus grand festin Wewe kawuono ni en weekend mineno kanyo no eh, kidhi e Facebook live mineno no en Ken Apudo Arsenal lokolo nwa pamba eza na vale kare nyocha ong'e fixture kaka nosegol ne giseyudo maling'ling omiyo koyo ne nege mokolo mosusu ozongi na noseyudo maling'ling ne ging'e gima gidhi romo go omera la rach rach olobi esine na yo epurtant naye nyakwara mogi gi e kinde malose ni endi ng'iyo maber ni um, Nanyisi kaendi wach momakore koda wechego eko mag timo chenjo. Sawa sawa. Kwa hivyo ne ni ing'eyo ni chenjo en gino endo ma nyalo timo gimiluongo ni rito ngima. Orito ngima mar familia mari, mari wuon, to koda ji duto te ma samoro timnegi chenjo ni endi. Kwa hivyo ne ni itieko chenjo duto te kata doses te madwarore kaluwore koda wechego eko mag neno ni ngimani obedo makare kendo ibedo ng'atno endo manyalo konyo e community development kaluwore koda ngima ma man koda chia maber. Mano emomiyo sani endi kokalo kanyo e chenro ni endi madhi nyime mar catch up campaign, tem ine ni chenjo moro amora ma samoro ne ok iyudo, iyudo e yo makare sani endi. Vaccines te gin safe kendo giber koda ngima, kendo bende gibiro reso ngimani. Nowacho kanyo ni gibiro konyi e wi tuoche kaka malaria, yellow fever, measles, rubella, HPV, tetanus, COVID-19, rotavirus, penta valent kaachiel koda kata mana tuoche mag polio, BCG e kind mamoko. Koro kaw okang' sani endi kik ibed ng'atno endo moluoro timo chenjo ne nyathi kaluwore koda yie mamoko ma samoro untiere godo ma ok odhi kare, kata ni in iwuon ok timnu chenjo. Aa, magi eki ibiro yudo ka samoro iketo ngimani kama rach. Bed ng'atno endo ma responsible mar mondo mi familia mari oyud chenjo duto te madwarore. Kasto bende bed ng'atno endo manyalo keyo wach maber e wi gima ber mar chenjo en sawasawa ne nyithindo. Chenjo te ber koda ngima kendo nyalore ne dhano duto te, obiro rito ngimani. Ote ni endi okelni koda migawo mar thieth komakore kaendi koda UNICEF kaachiel koda jochiw sir mamoko. Bomoi nanga ezotambola na makila na yo e, makaro ya Bosco Oleya, Merci vraiment, na merci. Lukasa e. Basi ministre olobi nini na souffrance ya vi nanga? Modèle mabanga e, la mama e. Guilain Mondabi. Nakosala nini, Guilema oboyinga? Le bonheur des uns fait le malheur des autres. Ber makende. Chako okinyi e yo manyangafu gi kogwen. Kogwen. En ang'o malit ma samoro wat ma idak godo ne osetimoni ma wiyi ok ne wil godo, mamiyo samoro iwacho niya, dak koda wat en gima rach? To en ang'o maber ma wat ma samoro idak godo ne osetimoni mamiyo iwacho ni dak gi wat kafaya en gima ber? Maramogi. Kafaya. Yes. Jatega mor ka winjo duondi kanyo endo kendo luonga ni Chade Oji Jaja Kindu Baya wuod Konyango wang' adonji. Machiegni Chali. Dak gi wede Nairobi. An maber. Nairobi en kama tek ma mokwongo. Miyudo ka ji achiel achiel minyalo yudo ka nyalo konyo jowadgi, lakini dak gi ji to ok yot ahinya. Be isedak gi watni in? An awuon an adak Nairobi kendo nadak Mathare 20 years. Idak gi watni? Ne ok adak gi watna, nadak kenda. Erokamano, erokamano ahinya. Adwa ng'at mosedak gi watne. Ng'at mosedak gi watne manyalo wachona ni kafaya dak gi wat ber, kafaya dak gi wat rach. To samoro rach nyalo bedo ni in ema ni rach, nitimo marach. Kata samoro bende rach nyalo bedo ni adier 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 notimni marach. Kata ne ok otimni maber. Sawa sawa, dak gi wat, dak gi wat chalo nade? Dakika kaendi maneno ka gore gi nyawadgi, nikech en sa kaendi sa adek gi dakika prang'wen kod abich, ka bende sa okelni ka, kata riekni mag ohala ka okelni kaendi koda Safaricom M-Pesa Business Credit. Be ing'eyo yore duto mag omenda manyalo konyi dongo ohandi? M-Pesa Business Credit biro miyi tego ohandi e yor yudo hola maromre gi dwaro mari ne ohandi. Di star adek adek ang'wen hash mondo ichak safar mar tego ohandi kawuono. Ber makende. Chako okinyi e yo manyangafu gi kogwen. Kogwen. Jaber nyaro nagi. Nyajuluo wane. Barikiwa Studio. Elele. kama Olamide toma Ajuma de la rue Inolamide toma Aparo chene kaka nwaromo lando lando di Aparo chene kaka nwaromo lando lando di Barado na Mombasa na mchumi mama Nyathini nwarado gono kawago ya mbal Kevo Budukwala Wendo nwarado gono kawago ya mbal Aneno wendo chalo Mombasa na doli Daddy cool Aneno wendo chalo Mombasa na doli Bogo nikeneno mtie kama Wapi felo wenyamburu Kani bonyoko na manyama mora Akwata misinga Kani bonyoko na manyama mora Hey. Aneno wendo silimu notoya Maluda dimeja Kaka kono chuna choko chirma Mita choko chirma luongo wendo Yaya choko chirma luongo wendo Wapi mazembe mazembe Simna nigonyo chunyi mbibiro kama die hey. Igonyo chunyi mbibiro kama die Apenyo wendo nyingi ngawa Uchuno luni back Apenyo wendo nyingi ngawa MC Jakalo Amanya tu nyingi ngawa Yani neno kani nongarozi Ay, yani neno kani nongarozi Oga Owina Imano nogo mora Imano nogo mora Imano nogo mora Nyani nyajulu Eh Ulo yuwe nyani nyajulu Motorolo do Mamo nengo nanga nyani nyajulu Ayaye Mamo nengo walo nyani nyajulu Mami tumo kisungu nyani nyajulu Eriko Gudukani Jabero nego singare Lando nego singare Kapulo nego singare Lando nego singare Jabero nego singare Lando nego singare Yatino nego singare Nyani nyajulu Apenyo wendo ni nyayo kanye Mama Nyani neno kanya nyakach kukuta Emilia yieko nyathi nyakach Mami neno kanya nyakach kukuta Ikaw namba na hindi amagi Friend request ni oro naga Ah, WhatsApp kanyo ne wachati kodi mam Ansa biro picha ni adwoko gi mara An kiluonga dadi taluongi mabi Eric Omondi An kiluonga dadi taluongi mabi President of African Comedy Mama kiluonga bibi tandeni ani Mama kiluonga bibi tandeni ani Iluonga chocolate luongi lollipop Eh, iluonga chocolate luongi lollipop Eh, era no chako pole pole Era no chako pole pole Mam, era no chako pole pole Biero mama matiri dala Josifuyo Kinodonje wiya matiri dala Kinodonjo kuma matiri dala Jeff Wunyolande Nyathini ne penjo jawaya ere mami Ipenjo jawaya ere dadi Jaber ko bahati mbaya mama onge Wapi Collins Adedo Bahati mbaya mama onge Adongo kenda kakinena ni kinolitnaga Adongo kenda kakinena ni kinolitnaga Lakini kibendo mutata onge luoro Kefas Oko Mami kibendo muta wasiwasi onge Kibendo muta stress onge mami Nikech hera mimi ya oro mama Yae Hera mimi ya oro mama Yelele Hera mimi ya oro mama Hera mimi ya oro matoto Shike pole pole Hera mimi ya oro madoli Hera mimi ya oro mama no jaber kimula tawinjo maber. Shika yeye pole pole. Imam mula mula kakimula no jaber kimula tawinjo maber. Imam ila ila kakigida no jaber kigida tawinjo maber. Imam ila ila kakigida no jaber kigida tawinjo maber. Ulifidi wewe mula mula kakimula no jaber kimula tawinjo mamit. Wapi Heavy J baba. Hey, hey. Jalas. Shu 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 shu. Nono abiriyo ariyo ariyo kata nono abiriyo adek adek. Experience mari en ang'o ma samoro dak gi wata omiyo ami chich ni inyalo dak gi watni koso idak gi osiepni waketni gini e yo mayot kare ke jomoko biro wacho ni Kafaya dwa thuowa gi wedewa. Apudo ise be isedak gi watni? Kanyo to idwa thuo jopiny. Ng'ama nyalo go sim kanyo onge. Koro emomiyo adwa penjo gi Ing'e ni niya. osiep kata ka uchwanyore to sawa to wat. Ah, yes. Nikech ka ng'ato chako kamano to ibiro winjo ka ng'ato wacho niya, oh, Odhiambo mogo sime Ramogi no, an ema owuoyo e wiya. Adak kode koonge anything. To winje sani koro wacho ni nariembe e ode, e oda. Tich motiyono. Ne en gweth moa e oda. Eri dak gi watni koso idak gosiepni? E kind dak gi watni gosiepni, ere minyalo yie kata samoro nyathini oluong kata mana e university Nairobi ka. Inyalo manyo ne watni emodago koso samoro ibiro nyise ni aa manya manyo osiepni moro midaggo. Maramogi. Kafaya Maramogi. Oyawre. Oyawre ahinya. Iluongo ni ng'a? Iluonga ni Brian Otieno, wuod Otieno Gai. Watni koso osiepni eminyalo dago? Eri dak adaga gosiepni we wat. Nang'o? Mondo udag higni mang'eny gi osiepe gi wetni. Mondo itim ang'owa? Mondo udag higni mang'eny ka uherru. Oh, okay. Kik ujogru piyo. Maramogi. Kafaya. Yes. Ema wuod Kochogo. An matie, an maber. Ma Ishmael Olang'o wuod Ingo Nyamonyo. Aha. Iseneno ka idwa oyuech kik inyiedho. Idwa yudo ang'owa? E kaka dak gi wat tek, tek ka nyiedho oyuech. Kwa hivyo eri dak gi watni nini osiepni. Weche minyalo budhogo to wat ing'e ni en mare ema oriwou. Dak kudak aming'a to dhi cham. Okay. Maramogi. Alo, Kafaya. Antie. Antie maber osiepna, an Siaya, iluonga Justus Sudi Motuoro. Kantiere Siaya. Kik itimie mistake ni dak gi watni. Kik idak eh? Kako en wat ma ok anyuola ma kata ne wadu. Kafaya yore ni dhi kethre pep ma onge gima dhi timre. Mano gima aseneno kuoma. Koro dag osiepni ema ber. Ipamalo. Sante. Okay, sawa. Mbongo ya libala esilaka te. Adolphe Moto ebacila mwina. Elobi esengi ke tobina. Louis Blaise Londole Nkoi Nyama. Alors avant ke tobina, esengi ke motu to azwa charisme. Tala charisme. JR Kuba. Sala charisme. G Motingia. Beta charisme. Alebitaki yo vraiment. Sala charisme. Na mokolo lelo, esengi ke motu nyonso azala kaka kosekaseka. Na mokolo lelo, esengi mpenza ke moto nyonso abeta monzele. Biso nyonso tu charisme. Sala charisme. Ginoel Goya. Beta charisme. Beta charisme. Yamba chérie. Dis-lui je t'aime. Fais-lui bisou. Jura bolingo. Maître Tony Mwaba. Paolo Tudilo. Tete Kabwa. Jean-François Ndengue. Mère Tiaki Tembe. Père Tikazoa. Eloise Libanas. Christian Melos Mounene. Alade Inoel Ngoya Charisme Elote Charisme Boutique Aloha Nathalie Bouba Vincent Gomez Ika de Young International Procureur Djamala Jean-Jacques Moutouale Alfred Ngoyina Suisse Olivier na Luanda Ebendanaka Bento Kangama Chirac Makayabu Ebendanaka Docteur Egide Nakola oyo ya stretch epasukaka te Dis-lui je t'aime. Dis-lui que abongi. Dis-lui qu'aleki bato tout. Fais-lui bisou. Allez, sikoyo toleka. Jean-Jacques Malolo. Jean-David Kiambote. Jean-Jacques Bayonne. Jeudi Bilomba. Shu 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 shu. Wewe. Iluongo ni Le Grand Mopao Koffi Olomide. Ting ting. Il est Lolo. Vincent dichung' achung'a akicha yawa. Wayie ni en Friday, isejok gi tich chon manade. Akicha to en chung' Ichalo ng'ama dwa dhi. Wadeki. Ok awinjo ka pod igo lengra, iwacho ni lengra ang'o? Le Grand Mopao. Lengra go pao na. Okay, sawa sawa. Nani ap Ken. Yes. Nitie gimoro wadana wego jende kae. Nikech nwa discuss ga gojende sana kawuono. Ang'o waro discuss gojende? Gik mathoth. Lakini nitie social life moro madwa ni wawegi go ka. Sani adier ok wadwar yambo. Thoth jok maserore madwaro ni mondo mi obed gi joheragi kata ibed gi ng'atno endo ma idwa ni idag go Yes. kaka dhako gi dichuo. Thoth ji yudore e social media sani. Mano emomiyo Kane ka romo. Mano emomiyo kidhi e TikTok tibiro yudo ka nyiluo ondiko keto pichane gi slides, pichni mang'eny. Yes. Ki slide kineno mokwongo to ndik ni my name is Atieno. Ki slide I'm from Siaya. Kisa ki slide Alego to be specific. Kichaki Mano koro slide. nonro Mano mare. ero mi nonro mare. Yes. Koro kidhi e inbox tiwacho ni idhi nade Nyalego. Yes. E ok ni how are you nyingi ng'a a a. Iseng'e kata ka en Ose solve minu. ni. Yes, kata ok en. Yes. Mano madwa dak. Yes, I'm a nurse by profession. Kamanye kaka nyiri sani menye TikTok. Kata e social media. Yes. Now, ki isero ng'ato ma iyudo e social media mi kendori godo mutimo arus osetimore sindio? Yeah. Maonge jagam. Maonge jagam dong. Jagam en Facebook. Donge. Sama intie kode e ot cha bende in gi luoro moro ni kaka ni sere mo oyie e social media cha e kaka ng'at machielo be weuru nyiero e kaka ng'at machielo cha Solo. bende nyalo masere Solo nyalore. Nyalore. In fact, ipare social media ji adi maneno. Momiyo ibe ni nene. Yes. To ka isekele e ot, pod osiko gi social media nikech ok ibi koni ni ae Facebook, ae TikTok, ae Eh. pod osiko gi gigo. Eh. Ah, Nikech nyalore. ng'ato kaka koro kaka koan tija mathoth so thothne nyaka ti gi social Wan media. kodi. Gi Dong Ken. nyaka wati gi social media. Yes. Koro kadipo ni nasero nyako through social media Ei. modonjo e boxi ma waromo ma wakendore of course an mara ne ok wan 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 wagine wachung' tie yien ma wapono it oboke kete opono it oboke Oh, noguro piny. Oguro piny gi tiende. Koro kama otimore na kuom ranyisi koro asedak kode e ot ka madhi manyombo matiyo gimoro amora to sa asaya ma in e Facebook Tinene. Itimo gigeni to oparo mana ni iyudo moro Imenyo. ibolo ne bando. Vincent. Koro ng'ama is insecure ka. Tim niya, somno weche manyien e yo machuok mondi. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Nyakwara Mogajwang' kendo machiegni mar yudo moko kuom weche manyien ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono kochako gi kaunti ma Mombasa kama jafwambo marwa e kaunti no en George Aoko ka onyisowa ni jogo ma bende gedo mar olalo ma Gateway ma biro timore e kaunti ma Mombasa kuno jogo ma gedogo nyalo biro kelo negi ng'ikruok koro biro bedo odiochieng' ma kawuono biro kawo pachgi e romo bende biro kelo kanyakla apisa mag sirikal kama oting'o nyaka apisa mawuok e duol ma ochung' ne gero apeyni madongo e pacho ka Kenha. George Aoko oluwo wachno e yo makare kopogore gi mane kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa en Ali Abich koluwono wach motenore gi bura ma ibiro twagi kotenore kod weche mag yamo maler kata clean energy kata teko maler. Chenro ma bende olosi kacha gi jogo mochung' ne weche mag rito alwora. E kaunti ma Migori, jafwambo marwa George Juma luwono wach ma otenore kod muoch mar tuo moro bende lipot yango ni muoch e gwenge mag Awendo. Kapod wang'iyo mago bende waluwo odiochieng' ma kawuono chenro kata mana romo makelo kanyakla mine kata ma idendo ni duond mine bende biro timore e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono ka jafwambo marwa e kaunti ma Siaya en George Amolo obiro luwo wachno e yo makare. Weche mamoko nyakwar Ramogi gin mago ma bende wamedo chokoni e mesa mar fwambo. Kik iwe makitudori koda ka oromo sa 7 thuolo biro miyi wechegi gi kukugi kaachiel kod moko mathoth wamedo chokoni. Nyinga Vincent Otieno. Duoge wacha. Iwacho ni kik awe. Kapok oduogo e wach. Ang'o momiyo Josia okwalo nying ng'ani? Chenro mar duond, chenro mar Winnie nyaka puonj. Duond mine. Ing'e nade kata Winnie ema gigwelo dhi kuno. Wan ema ikopo wago. Ok okopi, ok okopi. Manyiso ni gima Winnie nying mar ng'ama nobiro gi nying mar duond mine no. Yes. Notimo gima ber, okelo gima inya kopi. Kata okelo gima samoro osene ber mare. Koro idwa ni otigo to influence other things. Talking of Siaya, erokamano ahinya Jojo Jakaleo producer. Owachona kaendi ni mano ing'e ni wuod Alego owadgi Lydia Koth. Onyisa kaendi ni oseyeng'o ma Umala Chiefs Camp East Alego kacha ema kinye ji ogoye tach, ji dwa chamo kanyo Afro Folk Music Fest, ngolo malich ahinya mag Nyatiti, Dodo, Orutu, Otieno Aloka gini ka live. Gore mamit kabisa. Solo duoge wacha. Erokamano ahinya, mano kiny. Erokamano ahinya Jojo Jakaleo. Koro, nyako sika sika ka chich nikech oneno ni yo mane yudo go namba ne WhatsApp Inyalo chak group. yudo go moro. E WhatsApp group cha machielo. E kaka inyalo yudo godo WhatsApp group machielo. Nikech waseneno situations ma nyako wacho ne dichuore, wuog e delete page mar Facebook no, ma ging'eyi go no, mondo ilok nyingi, iyaw machielo ilok nyingi ibed gi machielo. Kafaya. Kendo gino go michendi saidi kineno ka pod madam samoro en e jikon oloso kata migago moro kata sapa. To en gi sim, maybe en e Facebook kata WhatsApp, to onyiero. To niyude kanyo. Dong samoro nyiero gik ma trend. Ng'ato lombe. Ang'o ma trend kanyo? Bas, koro kanyo kama chuo bende timo go marach. Apenji. Who overthink? Apenjie. Ayudo apenjo Ken. Ken, tudruok mari gi weche mag social media gi ber ahinya. Isebolo ne ng'ato bando e social media? Ai. Hata mano kata an ok anyal duoko. Ng'ama dwa duoke. Victims. Are, an ok anyal duoke. Ng'ama dwa duoke. Ah, in be koro ok iduoke. Hata Mano mano ok skip. anyal duoke. Aya. Mano ok anyal Koro, duoko bwana. gima kamano to Samoro adier. mar Ken bwana winjo radio bwana. Koko ogeni kare. Unless kidwa duoke to i retract back ni kane pok akendo. Pod onge tiende. Ni kane pok akendo. Okay, sawa sawa jakwan mogi. Lakini era mag social media is very much insecure. En gi insecurities mang'eny. Mang'eny. Mamiyo samoro ji nyalo negore do. Kwanza kata thoe mang'eny ma Kwa hivyo thoro timore. ojende owe wach moro ni Idwaro dog nyako, giwinjore. Lakini not all. Gin bende opogore. Nitie ng'ama be inyalo yudo kanyo to en very mature adier. Ba utim arus budag, ba udu kanyo udag adaga maber. Yes, ok en duto. Kata joma nigamo chon ka. Moko be ne chwanyre achwanya. Ng'e ni in e daktari, in e Dr. Love. In e Dr. Love. Emomiyo na Kik kendo. rule out ni koro ji ok nyal romo e social media. Ji nyalo romo anywhere kata mana e catering. Ji nyalo romo Kata mana anywhere. e mama migago. In fact, Nitie joma oseromo nyaka e liel. Ni to aneni kiywak sama aywak. Ineno jok moko moro ma kuonde michayo ichayogo. Jogo kendo dak moloyo kata jomoko mane orumo e business trip. Ah. Oh, kwa hivyo kata Madwaro- uromo mana rita gotieno. Exactly. Koro it Onge doesn't wach. matter kamurome. Oh, it doesn't Maduong' ni en yo mise ma ugere e rauni. Exactly. Exactly. Ka uduto un joma chwo to uikre mar dak. To Adieri bro- makende Nyakwara Mogi, en- mano en apa- niya. we pingo daktari, daktari Ok apingo- osetieko. ok Wadwa apingo weyo daktari, adori. Ok apingo daktari. En mana niya. Gima wawachi. Ojende mapok okendo. Kapok ikawo thuolo mar kawo nyako e kokalo e weche mag mbui. Ah, bang' kiseng'e nyinge, time timo nonro, tim background check. Yeah, yeah. Eh, kapok i settle down gi nyako. Nikech en gima lit Tim ahinya. background check. Nitie nonro moro mogol kae ni nitiere kata mana kwan mamalo mag ojende. Yes. Ema sani iwacho ni ogamo tuoche mag ayaki. Yes. Eh, bro, mi- Mano nonro mane ogol Nikech uromo gi kanyo. ng'ato to Nikech ok udhi pimo. nitie jok ma sama walose niendi giromo. Giromo nikech gisebedo ka ging'ere e social media. Yes. Giwinjo radio sani. To e rombgi ni gimoro dhi wuoke ma ok ni kare, ma ok Yes. owinjore otimre chieng' mokwongo. To tokeno endo koro ka ng'ato fwenyo ni ah, ato kane mana nyar nerwa. Gigi gigi internet timore Eh, mapiyo. ya kare mana wuod waywa moro mane otedo uyoma to tho ka ok aneno. Solo. Iwinjo gini? Gigi internet timore mapiyo. Kwa Iseketo hivyo, bundle motamore load. Oriti. En Friday bwana En onere. Friday nyakwara Mogi erokamano ahinya kuom bedo koda e chenro mar Kogwen chakre okinyi nyaka gi e kinde ni endi Oriti Masani. Thank you so much. Adori nyalo kumu donjo kae. Kafaya kawo mos kowuok kuom Rael. Mano nyar Ogunja. Rael nyar Ogunja. Inyalo luonge ni Recho kata Rael. Ing'e. To Erokamano ahinya Rael. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nitiere Remi Emmanuel Remb Yesu Ochwer kapar Ruoth chuny oluoro rembi. Nitiere mo manosechwer.